Dwe manyien wan kaka dhano wakwayo akwaya Ruoth Nyasaye otimonwa ng'uono kendo waneno odiechieng' ni endi wadwoko ne mana erokamano. Ma en chenro mar Kogwen Sabato itayi kod an Winnie Oduor nyaka puonja tudri kodwa kanyo endo kokalo yorewa mag tudruok mano kokalo kanyo endo Facebook page marwa en Ramogi FM wantiere live kae chande wabro tudre e yo makare kabisa kinyiso jogo eko mikwayonegi sabato maler. Ka bende okalo kanyo e yorwa mar WhatsApp inyalo oro ote mari machuok e 0722 209 9 7 7. Inyalo oro ote mari machuok e 2 2 9 5 4 kata bende inyalo oro ote mari nyakwar Ramogi kokalo e yor X handle marwa at Ramogi FM kata Instagram mar at Ramogi underscore FM. Gi thuolo niendi nitiere kwaya maeko kaendi madwa ni mondo mi amiyi iluongo ni Victory SDA Choir Migori kod wer kanyo endo mar Jamani. Emodwa ni mondo mi wawinj gi okinyi machalo kama endi kwagwedhore kamoro amora ma intie nyakwa Ramogi machiegni e chenro. Jamani, msinihukumu nikija mbele zake Mungu, ni mimi ninaelewa alichonifanyia Yesu, nimeonja rehema zake, acheni ni mwimbie. Jamani, msinihukumu nikija mbele zake Mungu, ni mimi ninaelewa alichonifanyia Yesu, nimeonja rehema zake, acheni ni mwimbie. Amjue alotenda, amjue alonifanyia Mungu, amuelewi matendo yake kwangu, amuelewi alikonitoa mimi, nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kama sitajuta kutumia mali yangu kwa kazi yake, ni kwa neema nimefika umbali huu. Amjue alotenda, amjue alonifanyia Mungu, amuelewi matendo yake kwangu, amuelewi alikonitoa mimi, nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kama sitajuta kutumia mali yangu kwa kazi yake, ni kwa neema nimefika umbali huu. Ya kale yote yamepita, utu wangu ule wa zamani umezikwa, nina utu upya, kwani mimi ni kiumbe kipya. Bwana Yesu yu ndani yangu, aishi moyoni mwangu. Ya kale yote yamepita, utu wangu ule wa zamani umezikwa, nina utu upya, kwani mimi ni kiumbe kipya. Bwana Yesu yu ndani yangu, aishi moyoni mwangu. Amjue alotenda, amjue alonifanyia Mungu, amuelewi matendo yake kwangu, amuelewi alikonitoa mimi, nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kama sitajuta kutumia mali yangu kwa kazi yake, ni kwa neema nimefika umbali huu. Amjue alotenda, amjue alonifanyia Mungu, amuelewi matendo yake kwangu, amuelewi alikonitoa mimi, nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kama sitajuta kutumia mali yangu kwa kazi yake, ni kwa neema nimefika umbali huu. Amjue mimi, nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kama sitajuta kutumia mali yangu kwa kazi yake. Ni kwa neema nimefika umbali huu, hamjui alotenda, hamjui alonifanyia Mungu, hamuelewi matendo yake kwangu, hamuelewi alikonitoa mimi. Nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kama sitajuta kutumia mali yangu kwa kazi yake. Ni kwa neema nimefika umbali huu, hamjui alotenda, hamjui alonifanyia Mungu, hamuelewi matendo yake kwangu, hamuelewi alikonitoa mimi. Nitamtumikia Bwana kwa moyo wangu wote, kama sitajuta kutumia mali yangu kwa kazi yake. Ni kwa neema nimefika umbali huu. Mano kanyo endo iluongo ni Victory SDA Migori, Victory SDA Migori kod wer kanyo mar Jamani ema kelo dakika 22 mosekalo tok sa 12 manindo mar okinyi. Wacho ni weuru mondo mi awerne Nyasaye kuma Nyasaye osegola mochopa ka kama Nyasaye ogola an ema ang'eyo. We apak Jehova Nyasaye. Lwenje duto te ma Jehova Nyasaye oseloyoni, tuoche duto te ma Jehova Nyasaye osechangi, matek machalo nade ma Jehova Nyasaye osekalo kodi, pake kinde duto te. Pake gi tekreni, pake gi wer, pake kilame kinde duto. Mana kaka wawacho pile ka pile ni gimoro achiel ma ditimne mana Jehova Nyasaye en mana duoko erokamano. Wacha wacha ni erokamano Nyasaye kende ema Jehova Nyasaye dwaro irwa. To ng'i ane madongo mang'eny mosetimo e ngimani. Aneno kendi ote mag sabato, ote mag jowinjo mopogore opogore. Gi thuolo ni endi abro kawo gi achiel kachiel kinyisa kanyo endo ni en ng'a ma diher oro ne sabato maler okinyi ma kawuono ni. Aneno ote wacho ni Winnie happy Sabbath, maendi Enos Oguto Pash mar Makumba Mishomoroni. Sabato maler obedna kodi kanyo, obed kod shemeji Audrey Owino, jakwath Josephat Randiki kaachiel to kod Redemptor Atieno Otieno. Erokamano ahinya kuom ote mari. Happy Sabbath Winnie, odhi ne min Lydia mar Olare, min Pilot, odhi ne Mr. Luambo the Reformer kaachiel to kod Sophie kanitiere Homa Bay. Mano kanyo ote mar Felix Ochare kanitiere Kanga. Erokamano. Sophie mar Homa Bay wacho ni Winnie happy Sabbath, awinjo makare kabisa. Sabato maler odhi ne nya John, Pastor Jonas Sola Ogolo Rero kaachiel to kod Onyango Puro gi Felix Ochare kaachiel to kod Mary Ouru. Erokamano ahinya. Lilian Akoth Owino mano kanyo no Mama Owino, Mama Wendy wacho nyaka puonja. Happy Sabbath ne min Small mar Sondu, Purity Wendy, Randy Owino kaachiel to kod Elvin Atieno kod Sophie mar Homa Bay. Erokamano ahinya osiepa. Happy Sabbath. Sabato maler obedna kodi. Odhi ne Waziri Opiyo Wandayi, Ochieng Riako, Engineer Samuel Alima, Aaron Senior Pilot kaachiel to kod Honorable Martin Owino gi jowinjo duto te. Mano ote mar min Pilot kanitiere Ndhiwa. Asante sana. Happy Sabbath. Shemotho, aneno ote mari makare kabisa. Wacho ni Winnie sabato maler ni antiere kodi. Luambo the Reformer wacho ni Winnie sabato maler ne Any Ben Bella kaachiel to kod Justus Otuol, Antonio Dondi wuod Obama kaachiel to kod Honorable Walter Owino MP Mawendo kod min Pilot mar Ndhiwa. Erokamano ahinya. Iluongo kacha chande ni japuonj Luambo the Reformer ma wuod Awendo. Asante sana. Machielo kaendi wacho ni Eriko Makoracha, Winnie happy Sabbath, awinjo makare kabisa. Odhi ne ofis mar Cardinal Okeyo Gwago, Chege Rabuor, jadond koke Mr. Onyango Nena gi Mr. Otewa Okwach gi Ojwang' Sule gi Jonath Kamagambo duto tero kamano ahinya. Eriko Makoracha. Kansila Caleb Oyeyo wuod Kakelo wacho ni Winnie sabato lero bedna kodi. Bishop Ombogo kaachiel kod jagod kwach David Koko gi mwalimu Brighton Elda Ogola kod min pilot. Erokamano ahinya kuom ote mari. Dakika 26 tok saa 12 mano mar okinyi. Adwa ni mondo mi wayud kaendi kwaya machielo iluongo kaendi ni Tieng're SDA Church, Tieng're SDA Church kod wer mar Nyasachwa man malo. In wateko duto Nyasachwa man malo dwaro ni ema mondo timre. In gi nyalo duto, in gi rieko bende. In gi nyalo duto, in gi rieko bende. In wateko duto Nyasachwa man malo dwaro ni ema mondo timre. In gi nyalo duto, in gi rieko bende. In gi nyalo duto, in gi rieko bende. Nyasachwa mani malo, dwaro ni kende ema mondo timre. In emichweyo piny gi polo duto, dwaro ni kende ema mondo timre. Makata sama waneno masiche, dwaro ni kende ema mondo timre. Nyasachwa mani malo, dwaro ni kende ema mondo timre. In emichweyo piny gi polo duto, dwaro ni kende ema mondo timre. Makata sama waneno masiche, dwaro ni kende ema mondo timre. In michweyo nembe koda gode duto, onge moro mipimo kodi. In gi ng'eyo duto, in gi teko bende. In gi ng'eyo duto, in gi teko bende. In michweyo nembe koda gode duto, onge moro mipimo kodi. In gi ng'eyo duto, in gi teko bende. In gi ng'eyo duto, in gi teko bende. Nyasachwa mani malo, dwaro ni kende ema mondo timre. In emichweyo piny gi polo duto, dwaro ni kende ema mondo timre. Makata sama waneno masiche, dwaro ni kende ema mondo timre. Nyasachwa mani malo, dwaro ni kende ema mondo timre. In emichweyo piny gi polo duto, dwaro ni kende ema mondo timre. Makata sama waneno masiche, dwaro ni kende ema mondo timre. Nyasachwa mani malo, dwaro ni kende ema mondo timre. In emichweyo piny gi polo duto, dwaro ni kende ema mondo timre. Makata sama waneno masiche, dwaro ni kende ema mondo timre. Nyasachwa mani malo, dwaro ni kende ema mondo timre. In emichweyo piny gi polo duto, dwaro ni kende ema mondo timre. Makata sama waneno masiche, dwaro ni kende ema mondo timre. Tieng're SDA kanyo endo kod wer mar Nyasachwa mani malo en ema mondo dwarone otimre. Sama wantiere niendi nitiere yawa mathoth ahinya ma samoro sama iwinjo nyakalondo mar Ramogi kamaendi okinyi ma kawuono chunyi parore ikia ni ichom kanye. Ineno ka gima koro ichopo e giko mar ngima. Jehova Nyasaye ema mondo otelnwa. Kwa mana Jehova Nyasaye nikech king'iyo gigo eko matimore Jachien kwalo nyaka jo Nyasaye. Gik matimore, dhano kawo ngimagi oko, nitie jogo eko ma bende iyudo ka ng'ato nigitiere kod stress mokawo kata mana ngima nyithinde oko, ngima jogo eko modak godo. To wakwa mana Jehova Nyasaye ni kinde ma iparo paro mok owinjore, Jehova Nyasaye ma mondo mi otelnwa, kendo kik itim gino endo marach ne nyawadu, ne in iwuon, ne nyithindo, ne jogo eko ma intiere go machiegni, nikech samoro ineno ka ikalo e gino endo matek ma in kaka dhano ineno noingore kod tekreni, to inyisowa ni Nyasaye ok miyi gino endo matek mong'eyo ni ok inyal kalo. Kata mano mineno ka tekno, Nyasaye ong'e ni mano owinjore kodi, kendo mano en gino endo ma ingo. To anyalo mana inge kwasiko kwalamo kinde duto. Ok ochuno nyakwar Ramogi ni nyaka otimre mana seche midwareno, to seche ma Nyasaye owuon en emochano. Dakika 32 mosekalo tok saa 12 mar okinyi, wadwa ni mondo mi wayud kaendi nonro mar oboke. Aneno ka Collins Okaka oseikore e yo makare kabisa. Yangi kendo ing'e adier e yo mong'ith kichako odiochieng' gi nonro mar oboke okinyi masani. Oyawore kaka. Oyawore ahinya, ichiew nade? Maber mana in. An be achiew kare. Ah, neno, machiegni. Erokamano, nanyiso jawinjo ni dakika 18 bang'e aduogo kaendi. Ichamo dakika na ariyo, onge mana wach. Kata kamano nyakoro Mugajwang' kamoro amora mintiere oyawre kendo warwaki ni machiegni mondo amiyi nonro mar oboke kawuono tarik 6 dwe mar 9 higa 2025. Oboke osechopo kaendi, mag oboke ariyo mag The Saturday Standard kod Saturday Nation. Mana mapiyo piyo abiro lidho ni weche momi pek e obokegi kachako kod mano mar The Saturday Standard. Ka bende wach ma omi pek kaendi kigo wang'i en mano motenore kod ywak mawuok kuom jotuo ewi okumba mar thieth mar SHA. Infants detained. Mano e thor wach momi pek kaendi kigo wang'i ka bende nitiere tipo mar jatend migawo mar thieth Eden Duale kod jonyuol ma bende gin joma mine ma gi thuolo masani lipot yango ni odinegi e kuonde yudo thieth mopogore opogore wira ni ok ginyal chulo omenda mar thieth ka gitiyo kod SHA. Lipot yango ni nitiere nyithindo matindo 132 ma gi thuolo masani ok nyal dok pacho ba kata bang' kosetimnegi thieth mano e osiptal ma Nakuru level 6. Nyaka sani gisebedo kanyo kuom juma achiel mangima. Kata odoko ni jatend migawo mar thieth Aden Duale to wacho ni ma en lipot maonge kod adiera kata matin. Ma en wach momi pek ito oboke mar 8 nyakoro Magajwang'. Kwadonjo iye kanyo wach mar nek mag oganda ma bende gi thuolo masani luoro pod nitiere ni nitiere jogo manowito ngimagi ma oyiki ka ok ong'e e yor mopondo mane bungu ma Kwabinzaro, kaunti ma Kilifi, ka gin nek mitudo kod alam magalagala ama bende moko kuomgi nyaka sani jochiwo neno kaka Paul Mackenzie ma en jagono ma bende itudo kod alama ma kamaendi ma bende gi thuolo masani nitiere e lwet obila e od ang'ech. Nitiere jago mawacho ni nowito familia ne te, ji 12 e familia achiel kokalo e alama ma kamaendi bende ne gidonjo e tweyo maonge chiemo ma gichweyo giwito ngimani. Mackenzie's cult robbed me of my entire family, man tells court. Ibiro somo kanyo nyakwar Magajwang'. Magi timore e kinde ma bende chenro mar kunyo liete mathany thany ma bende pod iyudo e bunguno ma Binzaro pod dhi nyime. Seche gogo bende bero mar ringre mosegol e bunguno ma kwa Binzaro bende igeno ni biro chakore machiegni ka nyaka sani osegol ringre ji 34 kod fuon dend ji maromo 102 nyakwar Mugajwang' ibiro somo kanyo mathoth. Wach mar buch mibadhi ma omieno mane en gavana machon mar kaunti ma Migori Okoth Obado nitiere it oboke mar auchiel kaendi. Odiechieng' manyoro apis jamin buche ODPP duol makedo kod mibadhi EACC nyo koro orakore e nyim doho kama bende ywaruok ne nitiere mapek ka EACC wacho ni kaluwore kod neno ma gin godo Obado itudo kod mibadhi mar omenda maromo silings milion 235. ODPP EACC clash in court over Obado's 235 million graft case deal. Ka seche gogo be nitiere moko kuom mwandu ma Obado oseketo e lwet sirikal what Obado o surrendered. Mano gin kuma oting'o koda ka Loresho Ridge House ma en maromo ma nengone romo silings milion 40. Nitiere kanyo Sunrise Center Commercial Bank mayudore Suna East ma nengone romo silings milion 88. Two 5-story residential blocks with 40 units Suna East ma nengone romo silings milion 57.6. Two apartments in Greenspan, Nairobi ma nengone romo silings milion 18. Residential property Kamagambo ma nengone romo silings milion 10. Two single story residential blocks with 8 one bedroom units, 81 bedroom units in Suna East ma nengone romo silings milion 7.7. Two Land Cruisers mano nyamburko bende ose surrender. Ma en bura ma pod dhi nyime nyakor Mugajwang' e do odiochieng' manyoro nyaneno gik mane otimore e do ma Milimani buore Nairobi kaendi. Wach mar nyithindo ma pod ogeng'negi e osiptal ma Nakuru kaluwore kod digni mantiere pek ma jonyuolgi kaloe e chudo kokalo e bwo okumbano mar thieth mar SHA nitiere it obokeni mar aboro ibiro somo mathoth. Komachielo riwruog osuptende kata kuonde yudo thieth mag ji giwegi mayudore e bombe kod e kor gwenge mano rufa koro bwogo bolo gige tich piny ka koro gichiwo ndalo 14 kende mondo mi ochulgi gope ma pod gibandho sirikal. Nitiere it oboke mar 9 ka bende KICC battles KRA in court over 1.1 billion tax dispute. Ei, ma bende wach momi pek it oboke mar 9 kaendi. KICC wacho ni omenda no ma idwaro kuomgi kowuok ma KRA dwaro kuomgi gisechulo ka gisebedo ka gichulo silings milion 5 dwe ka dwe. Kata kamano, KRA obwogo mar loro agulu mag KICC kaluwore kod gowi ma gibandho KICC. KRA bandho KICC bilion 1.5. KICC wacho ni gisebedo ka gichulo omenda no milion 5 dwe ka dwe. Koro KRA wacho ni okay, kuwacho ni usechulo, koro wadwa nyisou. Wabiro loro koro aguchu te. Ka KRA wacho ni okang' ma kamaendi bende kidek keto picha moro mok kare mar Kenya nikech e nyim pinje maoko nikech KICC ni kwa koro lore biro nenore nade nikech kaendi mibage romo mopogore opogore kata mag sirikal mag riwruoge kata pinje maoko ka nitiere kod romo makelo Kenya kanyakla kod pinje maoko iyudo ka iketo kaendi koro ka olor dhoudi mag KICC biro chalo nade. It oboke mar 10 kaendi the broad-based CS at 1 ODM quartet Mount Kenya trio and the betrayal of Gen Zs. Higa achiel nyaka ne chuog sirkand Manywanda ma bende jokanyo mana gin jokanyo ang'wen mag jodito ang'wen mag duond bura mar, mar ODM mano jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi, John Mbadi mar omenda, Ali Hassan Joho mar mwandu manie bwo kaachiel kod Wycliffe Ambetsa Oparanya mar riwruoge mag Saga. Irango kaendi ni to gisego okenge machalo nade kata lony mane ma gisekelo e sirikal nyaka ne walgi. E seche gogo bende irango moko kuom jotend migepe mawuok e gwenge mag masawa mar Kenya kod wach mawachore kaendi ni nitiere kaka nondhog rowere mag Gen Z nyakoro mag Ajwang' ibiro somo kaendi mathoth kotenore kod wach ma kamano. Katun ma kawuono kaendi en weche mag arita e chuny boma ma Nairobi. Ng'ama onego bed ni jiwo arita luwo janjore to janjore be chal ka gima ochung' e toke dwa muonye. Ibiro neno kaendi to koro biro chalo nade. Pach jondiko e weche mopogore opogore mano kuma oting'o koda procure, e-procurement ma bende nyaka sani pod kelo ywaruok mapek e kind governors kod sirikal. Chutho to migawono mar omenda ibiro somo kanyo nyakor Magajwang'. Weche mag dusruok bende omi pek e it oboke ni kaachiel kod tuke wabro rawe bang'e kabro nywando gi dichiel tuke omi pek weche mage. Kwa mapiyo piyo kwa donjo oboke ni mar Saturday Nation en kanyakla mar kweth makwedo sirikal ma bende koro chal ka gima koro dwa payo yo ma gibiro luwo motelo ne yiero maduong' mabiro mag 2027. Opposition crafts new road map ahead of 2027 polls. Kaendi nitiere tipo mar Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, Martha Karua, JB Muturi. Ibiro nitie somo kaendi it oboke ni mar abiriyo. Kigo wang'i kanyo bende wach mar mibadhi mar mamako kata ma chind mibadhi momieno mane gavana machon mar kaunti ma Migori Okoth Obado nitiere it obokene mar aboro. Kwadonjo iye kaendi wach momi pek kaendi nitiere nya Kenya mano Profesa Mary Abukutsa Onyango ma bende nyoyudo mich e piem mag motenore kod weche mag chiemo. Kenyan Don wins 2025 African Food, Africa Food Prize. Mary Abukose Onyango en jalony e weche mag science kendo ma mich manyo oyudo kaluwore kod weche mosebedo komako motegno chutho to pur mag chiemo ma nyaluo man indigenous ibiro somo kaendi chutho to kotenore kod weche mag alode alode osebedo ka ogo poro ahinya jopiny ochame alode pith mag alode chiemo makelo lokruok e ngimani ok chiemo ma bende kisechamo kendo koro miyi pek kaluwore kod tuoche manyalo gore kuom dhano. Wach mar rufa riwruogno mag weg osiptende mag ji giwegi nitiere it oboke mar ang'wen. Hospitals issue Goslow notice over 76 billion debt kaka niwinjo e weche manyien mano en wach ma pod omi pek kaendi. Weche mag Kwabinzaro bende nitiere kaendi. Seven suspects sought in probe into Kwabinzaro Shakahola links. Nitiere kaka achije abiriyo madito ma itudo kod nek ma Kwabinzaro bende nyalo bedo ni ni kod tudruok gi nek mane otimore Shakahola. Ibiro somo kaendi en report mar arieya kaendi ibiro somo mathoth nyakwar Mogajwang'. Wach mar opposition masani koro chako keto chenro magi makare mar neno ni kachopo higa 2027 yiero maduong' to giikore nitiere it oboke ni mar abiriyo kaendi. Unity bid former UNCTAD Secretary General Mukhisa Kitui to head Secretariat of the United Opposition. Mukhisa Kitui ma bende ne en jatend migawo machon ma ochako odhi obedo jagoro riwruogno mar UNCTAD koro ema biro tayo secretariat mar United Opposition motelo ne yiero maduong' mabiro ma 2027. Ok ane mathoth kaendi gin weche gin mana maka maka how Kidero who's Sonko fall Sakaja chaos jinxed City Hall nitiere kaendi wach motenore kod telo mar kaunti ma Nairobi kama bende nyaka sani irango moko kuom governors mose telo ne kaunti ma Nairobi ma bende osewuok e telo mano kuma oting'o koda ka Laktar Evans Kidelo Kidero Sonko gi gavana masani Johnson Sakaja kaka gisebedo kaka ne gitayo Nairobi kod nyaka sani ma bende Nairobi kaluwore kod jodak kata MCAs ywak ni Nairobi thimbo athimba. Ibiro somo ka nyakwar Mogajwang'. Aparo mana atieko weche mag pur e yor lony manyasani omi pek e iye kaendi ibiro somo mathoth how Obunga fish mongers are beating climate change. Sigana nitiere kaendi mar jodak ma Obunga. Jadak ma Obunga ma bende nitiere e weche mag pith mag rech kaendi kaka okelo okonyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi kanyo nyakwar Mogajwang'. Paw tuke Harambee Stars nyo oneno ma ok olwer e lwet Gambia Kasarani e manyo otiko mar FIFA World Cup 2026. Harambee Stars nyo odi kanyo gonde 3-1 ka ji mathoth johera mathoth wacho ni aa Benni McCarthy ne owinjore owe aweya yawuoyi manyocha ne otugo chan ka ema dinyo otugo ne Harambee Stars. Giwa giywak ni professionals chal ka gima koro tiendgi osebedo mapek. Mano e wach momi pek e it obokni mar tuke kaendi mar Saturday Nation. Touring Gambians expose weaknesses in Stars setup. Where it went wrong for McCarthy's Harambee Stars. Mano the Standard, the Saturday Standard. Mano timore e kinde ma kanyo Gambia chwado Kenya pacho kaendi gonde 3-1. Gabon nyo chwado Seychelles 4 ling' thi. Inyalo paro ni tich ariyo Kenya rakore kanyo kod Seychelles. Atieko nyakwar Mogajwang'. Nalidhe ni alidhe. Ibiro somo mathoth e oboke ariyogo mag Saturday Nation kod The Saturday Standard. Dong wantiere international break. Koro kwaduogo tibiro ng'e gima Manchester United biro timo ne jirani. Gi thuolo masani waruom kochopo saa 4 saa 1 e wang'e. Giko nonro mar oboke. Mwasetelo e yango ni weche mowuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod adier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo go gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, smooth payments from fans and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Mondo irina chiwo ngima moher kod nyar town kaka sikiza tune mari di star 812 star 784 hash. Mondo irina chiwo ngima moher kod nyar town kaka sikiza tune mari di star 812 star 784 hash. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Nyakalondo mar Ramogi kwayo ni Sabato maler. Nyako Ramogi aneno kaendi ka dakika odong' aboro kende to romo saa achiel mano endo mar okinyi dakika gin aboro modong' kaendi to romo saa achiel mar okinyi thuolo niendi abro miyi kaendi wer machielo ka wasudo nyime kod chenro wang' naduog kaendi mar mondo mi akaw otegi mag sabato med mana chwalogi kokalo kanyo e yorowa mag tudruok Facebook Ramogi FM inyalo like page marwa kanyo endo inyalo share live marwa no endo inyalo nyisa kanyo jogo madier oronegi sabato maler e sabato malerni Rongo West Spring SDA kwaya kod wer mar Paulo gi Sila. Nyakalondo mar Ramogi kwayo ni Sabato maler. Kendo wer ne Nyasaye e od twech. Jomotwe mamoko ochiko itgi, girito neno teko Nyasaye maduong'. Eka ne gipo ka piny oyiengni matek, mi mise mag jela ondekni. Gikanyono dhoudi duto noyawre, nyororo mag jomotwe nogonyore. Paulo gi Sila nolemo, kendo wer ne Nyasaye e od twech. Jomotwe mamoko ochiko itgi, girito neno teko Nyasaye maduong'. Eka ne gipo ka piny oyiengni matek, mi mise mag jela ondekni. Gikanyono dhoudi duto noyawre, nyororo mag jomotwe nogonyore. Walemuru matek kinde duto, waweruru makata e masiche. En adier ni Jehova nigi teko, enolonwa lwenje duto. Nyasaye makedonwa, en adier ni onge gima ditame. Gitek e chunyu, Nyasachwa biro lonwa lwenje duto. Walemuru matek kinde duto, waweruru makata e masiche. En adier ni Jehova nigi teko, enolonwa lwenje duto. Nyasaye makedonwa, en adier ni onge gima ditame. Gitek e chunyu, Nyasachwa biro lonwa lwenje duto. Nyakalondo mar Ramogi kwayo ni Sabato maler. Nyakalondo mar Ramogi kwayo ni Sabato maler. Duto ma wan e kuyo, waneno maricho e ngimawa. Oganda mang'ongo ochiko itgi, girito neno teko Nyasaye maduong'. Ka wachung' motegno kuom lamo Nyasaye, ji mathoth biro ng'eyo Jehova. Gin bende ginichiwre ni Nyasaye, gibiro pake kuom gik mosetimo. Kinde duto ma wan e kuyo, waneno maricho e ngimawa. Oganda mang'ongo ochiko itgi, girito neno teko Nyasaye maduong'. Ka wachung' motegno kuom lamo Nyasaye, ji mathoth biro ng'eyo Jehova. Gin bende ginichiwre ni Nyasaye, gibiro pake kuom gik mosetimo. Walemuru matek kinde duto, waweruru makata e masiche. En adier ni Jehova nigi teko, enolonwa lwenje duto. Nyasaye makedonwa, en adier ni onge gima ditame. Nyasachwa biro lonwa lwenje duto. Nyakalondo mar Ramogi kwayo ni Sabato maler. Tendo kinde duto, waweruru makata e masiche. En adier ni Jehova nigi teko, en olonwa lwenje duto. Nyasachwa makedonwa, en adier ni onge gima ditame. Giteke chunyu, Nyasachwa biro lonwa lwenje duto. Walemuru matek kinde duto, waweruru makata e masiche. En adier ni Jehova nigi teko, en olonwa lwenje duto. Nyasachwa makedonwa, en adier ni onge gima ditame. Giteke chunyu, Nyasachwa biro lonwa lwenje duto. Walemuru matek kinde duto, waweruru makata e masiche. En adier ni Jehova nigi teko, en olonwa lwenje duto. Nyasachwa makedonwa, en adier ni onge gima ditame. Giteke chunyu, Nyasachwa biro lonwa lwenje duto. Walemuru matek kinde duto, waweruru makata e masiche. En adier ni Jehova nigi teko, en olonwa lwenje duto. Nyasachwa makedonwa, en adier ni onge gima ditame. Giteke chunyu, Nyasachwa biro lonwa lwenje duto. Walemuru matek kinde duto, waweruru makata e masiche. En adier ni Jehova nigi teko, en olonwa lwenje duto. Nyasachwa makedonwa, en adier ni onge gima ditame. Giteke chunyu, Nyasachwa biro lonwa lwenje duto. En adier ni Nyasaye biro lonwa lwenje duto. Inyisowa kanyo endo jorongo West Spring giwer kanyo mar Paulo gi Sila. Teko mar lemo kaka Paulo gi Sila nolemo ma dhoudi ne oyawore. Omiyo walemuru alema, Nyasaye biro kedonwa lwenje duto te ma wakale. En Nyasaye mok wit joge. Omiyo bed gi yie, bed gi geno Nyasaye ok bi witi, Nyasaye ok bi witowa, Nyasaye ok bi jwang'owa. To ka walamo kinde ka kinde, pile ka pile, ka walamo ma onge ola, ka walamo ma ok wamedo gariyo, ka walamo ma onge kiawa, Ruoth Nyasaye biro duoko lamo marwa nikech onyiswa ni en Nyasaye mawinjo ywakwa kendo en Nyasaye ma jang'uono kinde duto. Aneno ka endi koromo sa achiel mano mar okinyi nyaka Ramogi thuolo mar yudo weche manyien e yor adimba kod Collins Okaka. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, kar chuny Radio Ramogi. Radio kar chuny Ramogi. Weche manyien gi Collins Okaka. Obila e boma ma Nairobi wacho ni gibet akicha mar rakore kod timbe mag maundu e chuny bomano. Komachielo ni ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koro jiwo oganda jo Kenya mondo mi kik yie donji e obadho mar siasa mar akwede mag dhoudi. Kod jodak e gwenge ma Muhuru Bay ywago reyo kaluwore kod mudho ma pod gidakie higni 5 nyaka ne tudnegi weyni mag sitima to stima onge. Oyawore nyakoro Mogajwang' kamoro amora mintiere, ageno ni iru makare machiegni e winjo weche manyien e yono mar dimba e lak sechegi. Obila e boma ma Nairobi wacho ni gisebedo akicha kendo gisemako achije Maromo 241 mag maundu mosebedo ka sando jodak e chuny bomani ma bende mayo ji odiechieng' alanga e yor ang'enge. Mano en kaluwore kod ler manochiw gi jatend obila ma Nairobi George Seda. Eric Owenga miyowa ler mathoth. Jodak e kaunti ma Nairobi kuom kinde osebedo ka matek e lwet jonjore ma yande oporo e chuny boma Nairobi. Jonjore go osebedo ka mayo oganda odiechieng' e lela gi otieno ma onge luoro kendo gitiyo gi agoko ka gihinyo jogo ma gimayo mwandu magi. Tumekuja kwa huzuni kusema ya kwamba iko insecurity. Insecurity in Nairobi is just wanting. Watoto wanaua wengine, wanapiga wengine, wananyang'anya wamama na wananyang'anya wamama in broad daylight, mchana peupe. To kaka okang' mar kedo kod timbe maundu e chuny boma, riwruok mar bodaboda bende koro ochiwre maneno ni timbe mag kwalo oganda kaachiel kod hinyo jopiny oduok chien. Zile bodaboda ambazo ziko CBD ambazo haziko kwa steji zao, sisi tunajua steji zetu na zile steji ambazo tulipewa na governor tunajua. Kwa hivyo tunaomba Johnson Sakaja our governor uwe utie mkazo vile tulikubaliana na mobility na operation directors, bodaboda zile ambazo haziko kwa sako ziondolewe CBD. E twak margi gi jofwamb weche kotel kod jatend obila ma Nairobi George Seda, obila oketo e lela okenge ma gisekawo ne achije ma jomaundugo. But nonetheless, it is not late. We are on top of issues. In the CBD, we have enhanced our operations by so bringing more of the officers. Since the other time you saw by the night time and daytime, there are a lot of crackdowns we have done. We have got a lot of people who are idle within this town, having no any other work they do. Theirs is to time those people who are very innocent. Jodak ywak ni jonjorego gin rowere maraga ma ng'enygi osebedo ka kwecho e chuny boma Nairobi, to moko bende gin jogo marwakre maler mang'eyo kapo ni gin jonjore mageto gi tek. Kaluwore kod jatend obila ma Nairobi mahewo achije 200 osendhi kendo ibiro chwalgi e doho. Polisi ndio wamejaribu, lakini sasa polisi na sisi pia activists tumewaweka rada. Wakishika hawa wakipeleka ndani, tunaenda kuwatoa. Ile kitu nashangaa ni kwamba wewe mtoto ameua, mtoto amefanya dhambi, unaenda kumtetea. Wakora wametokea from nowhere all of a sudden, inakuwa ni kama ni goons ambao wanatumika. Tim maundu osemiyo chuny oganda ahinya to johala goyo kibikibi matamre gi nono. As we speak now, and as can be visualized by other people, CBD is safe. That's my assurance, CBD is safe. Businesses are going on as usual. Police visibility is enhanced as usual. And the police visibility contains all agencies of police which are supposed to undertake the various aspects of ensuring this city is very safe. Eric Owenga, Nairobi. Erokamano Eric Owenga. Ka warango weche mag siasa en ni ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koro jiwo oganda jo Kenya mondo mi kik yie donjo e obadho mar siasa mag akwede mag dhoudi. Odinga oluwo ni siasa maket kod mago nyalo luto Kenya e bugo matek wuokie ka otiyo kod ranyisi mar piny libamba ma Somalia. Chris Owino miyowa ler mathoth. E nyasi mar iko jaod bura machon ma Laikipia North Samuel Lempurkel e gwenge mag Ilpolei, ogai mar ODM Raila Odinga osiemo josiasa manyayo siasa mag akwede ni siasa ma kamago nyalo tero piny Kenya kama rach. Kile kitu muhimu zaidi ni kwamba mpaka kwanza tuwe na Kenya moja. Kenya ikisambaratika, tutakwenda kama njia ya Somalia, tutakwenda kama Somalia, tuna nchi. Haya ndio sababu mimi sema nipige breki. Raila mane oten kod jotelo mawuok e oganda jo-Masai kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna oparo ne jopiny ni Kenya biro mana goyo okang' e weche mag dongruok ka ji duto orwako siasa mar achiel. Lakini msimamo yangu juu ya haki ya Wakenya yote bado haijabadilika. Mimi nataka Kenya itimuke, itoke pale iko kule chini iende juu. Kenya inaweza kwenda juu kama Wakenya wameungana pamoja, lakini tukiendeleza siasa ya ukabila hapa na pale, hakuna Kenya ambayo tutakuwa nayo. Weche mag Raila osir lwedo kod gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku mane opako Raila kuom kelo kwe pacho kae kaluwore kod tiyo mare ma kanyakla kod jatend piny William Ruto. We know there is a lot of pain in many places, but Kenya must continue to stand strong, na wewe umekuwa mwakilishi wa taifa. Kama Wakatoliki tumekerwa sana na jambo ambalo tuliona waziri anasimamisha yule askofu wa Kakamega Bwana Ubani anamparade hapo kama mtoto na kumsomea kwa sababu father ama bishop ameenda kuitisha pesa ya ile hospitali ya St Mary's. Tunaambia Duale tuheshimiane bwana. Nakumbuka tukiwa na President Uhuru alikuwa anafinywa finywa, alikuwa ananiambia Ngapiyo, hata nikiwa peke yangu Nitasimama na hawa Wamasai. And that is what Lempurkel stood for. Mkiniona mimi niko hapa, sitawezi kusimama nikiona kama dhuluma inazidi kufanyika dhidi ya watu wa Maa. Tutasimama imara. Lempurkel mane oyier kod otiko mar ODM e yiero mar 2013 ne ong'ielo orengo bang' jariembo mar nyamburko moro tuom e gwenge mag Rongai kendo tomo ng'wech e giko juma mokalo. Ne nyakalondo mar Ramogi an Chris Owino. Ka odhi nyime kod weche manyien nyakwar Magajwang' gi lak sechegi en ni jodak ma Muhuru sani koro ywago reyo kaluwore kod mudho ma gidong'e higni 5 nyaka ne tudnegi weyni mag sitima kata odoko ni nyaka sani teko sitima to pod onge. Jodakgo wacho ni ma en ywak ma gisechwalo ne kambino ma ochung'ne keyo teko sitima e pacho kaendi mar Kenya Power kata odoko ni onge dwoko moro amora ma giseyudo. Kane oloso e logi jaduong' Simon Orong ma bende en jakom mar jodongo ma Abama Mohoro wacho ni ma en ywak ma koro gidwaro mondo mi kata migawo nogo mochung'ne keyo teko e pacho kaendi owinje mondo mi ochwalnegi resruok. Gi shida mar sitima. Sitima nokelnwa ka more than 10 years ago. To line nokete aketa mana mfwano. To gima rach ni en live. Koro gima miyo kelnwa chandruok ni sani koro pika muoch matek kendo kelo luoro irgi. Ma koro jopiny luor. En line ma Moro Dawat Kowet nyaka kodhi school Lisori. Wasebedo ka wa apply mondo miwago otine jogweng' to nenore ni jo power ok osetimo gimoro. Koro stima no ok ti, tich ne en mana kelo chandruok gi luoro ne ji mwaparo ni nyalo kelo wach moro marach. Awacho ma nikech ok onego warit nyaka chieng' moro gimoro kel chandruok koro eka iwacho ni pole pole. Weche gi medo chopo ni kamoro amora mintie nyakoro Magajwang' mana kokalo e nyakalondo mari miero mar Ramogi wadhi nyime bang' nyiriri machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Bad migawo mochung' ne riwruoge mag saga e pacho kaendi koro riwo jiwo oganda jo Kenya mondo mi oriwre kod saga mondo mi giyudie sir mawuok kuom sirikal. Mano en kaluwore kod kwayo michwalo gi jalup director e bad migawo nogo mag riwruoge mag saga Peter Okun ma okoni en ni ji mathoth oseyudo lokruok e yore mag dongruok kokalo e saga ka oluwo ni thuolo nitiere kowuok kuom sirikal ma ginyalo tiyo godo e yo makare to mana ka giriwore kod saga mopogore opogore pacho kaendi kaka imiyowa ler kod ripota marwa e kaunti ma Migori George Juma. Jalup director e migawono ma Saga e pacho kae Peter Okun mane oriko wuoyo e kinde tieko grube mane obag e kaunti ma Migori kod Eliud Owalo Foundation e kaunti ma Migori ne ojiwo oganda mondo koro obedi e grubego mag Saga. Okun wacho ni ka okalo kuom grube mag Saga ema koro piny owacho nyalo yologo oganda e miyogi omenda mar timo chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o ohala. Giriwore kaka koro giriwore e sacco ni, gin kod thuolo mondo mi giket pesgi kanyakla matin matin kaeto giolore gi nengo mayot kendo gibedo gi thuolo mar loso thuolo mag tije ne jowa mane ground ka, the locals. Wadwaro ni uchumi ni owuothi to ki empower ng'ama miyo to mani konyo oganda mangima. Owane gombo mare en grubego mag saga ma bende koro oselos e kaunti ma Migori mangima. Ber ka koro kinde mabiro nyalo bedo mago motegno ma koro losi kata bengi. Omiyo ma is the only way ma we can have a banking system in our Luo land. Ing'eyo ni as an individual entity kidwa form a bank to nitie a lot of processes and a lot of money midhi keto piny. To sacco registration mare is very cheap. Kendo government orite gi seria mang'eny. Mae nosi kod Beatrice Oranga kaachiel kod Bevin Boke matayo chenro mar Eliud Owalo Foundation e kaunti ma Migori mane ojiwo mine mondo koro oket maino e wechego mag hola kaachiel kod kungo. They are here because they want to understand more about the SACCOs, how to manage the finances, how to loan themselves, how to do bookkeeping and all this. It is because we don't want to just leave the women alone in the streets and let them run with the SACCOs. It is because somebody somewhere sat and realized that we have to ensure that the women of Migori County are well trained and understand the importance of running their own affairs as women. Orango ni riwruok mar Eliud Owalo Foundation dhi chiwo omenda mar timo ohala ne grubegi ka bende koro jiwogi mondo gidhi ne ni koro gitiyo makare kod omenda ma ibiro migigo. Mine chako winjo maber, gichako yudo pesa kowuok kuom Eliud Owalo Foundation. Obiro konyowa e yore mopogore opogore. Koro sani kaluwore gi trainings mosemiwa, kama wagike kawuono ni ok anyal wacho ni kendo koro wadwa timo trainings mang'eny. Wagik kama koro wadwa chako chamo olemo. Saccos matiyo man nyaka gi account number mikete pesa ma mine holo to gikungo en gima dhi mbele. Koro adwa nyiso joma mine niya, ok onyiso ni koro ka in e foundation, foundation omiyi pesa, iloko gi pesa, koro icha ng'ama idak godo. Lok aloka gi pesa ni yo mowinjore nikech en be kong'eyo ni in gi pesa to chako kelo wiyi, mano ema koro ang' ogoyie to sirikal bedo gi tich matek mar control GBV. Ti gi pesa ni e yo mokue, e yo mowinjore mondo odongi. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an Joe Juma. Jakono mga jwang' gi lipodo mar Jo Juma kotenore kod weche mag saga bende machopo e giko mar miyi weche manyien e yono ma adimba dakika osekalo 12 tok saa achiel. Kata kamano katieko magi thuond weche mana keloni kaketogi e yo machuok. Obila ma Nairobi wacho ni gibet akicha mar rakore kod ah, timbe maundu ma nyaka sani koro kelo pek ne jodak chutho to e boma ma Nairobi. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga jiwo oganda jo Kenya mondo mi kik yie donjie obadho mar siasa mar akwede mag dhoudi e pacho ka. Kod jodak e gwenge ma Muhuru Bay ywago reyo kaluwore kod mudho ma pod gidakie higni abich nyaka ne tudnegi weyni mag sitima ka giwacho ni stima ma kamano to pok odonjo e utegi. Aduogo saa adek e wang'e kod weche manyien e yono madimba ka thothgi gin mago motuch kowuok e kor gwenge mopogore opogore saa ariyo wang'e weche manyien e yo machuok. Med mana kete nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Okaka. Eh. Eh, awinjo kanyo kendo weche manyien. Nitie gik moko ariyo ma Iwuok go. ma wuok go kanyo. Mokwongo en uh, en kanyo endo uh, weche matimore kata arita e boma ma Nairobi ka. E, wik ah, achiel mokalo wige ariyo wik achiel mokalo kaendi Yes. uh, ji osebedo oganda modak e boma ma Nairobi osebedo ka golo ripode ni ooyo kuwuotho e town beduru akicha E, videos moko be aseneno e mbui kaendi mag jogo eko jo, uh, nyithindo ma uh, koro gin jonjore ma monja monja ji Eh. e dier town kata odiochieng' to awinjo ni e weekend kama endi koro godhiambo e, to koro o, kar archives kaendi e, gidhuro ahinya ma ka in jalnindo ma samoro kibeti ni ema gineno gibro kwanyo wigni mar pesa miketo nindo gibro yudho gibro dhi godo koro ema nyiche ja, uh, ja Kenya ahinya modak e boma ma Nairobi owuok e social media wacho ni a beduru akicha Eh, Nairobi osebiro marach. obiro marach to achiel achiel arita achiel ni be naneno ncha neno e joma niendi gwenge ma Kitale kocha chande bende yudhe ma mayo ji ma koro gin eh, joma iluongo ni jonjore maya maya ji kendo gi Aching. gimayo mine Wang' matek. to kidhi Kisumu be the same same thing koro akia ni ang'o matimore E, giywa, ji ywak boma, buore Nairobi kaendi jodak ywak chutho to e chuny boma e, nikech e, yawuoyi gi nitie kaka bende gimanore ok gibi abiya nono kamano nitiere moko momanore kod pelni moko nitiere ma bende wuotho gi sindan e, ichuoyi moko be nitie ne ma wuotho gi minyaga e, kingeno ng'ef to Kibayigo. itang'oni kama endi koro ibo ng'eyo ni "Ah, koro adwa idho gari kadung' ah, kawa kawa uru Ah, taparo ni weche mag arita gin gigo ma bende ka nitiere kod rochruok to ngima nyaka bed mana kod pek ing'e ni nyoro kamanda mar obila kamanda mar obila ma Central Philemon Otieno nyokwedo lipode mag kuo mag ang'enge ma jodak ma Nairobi chuny boma osebedo ka kaloe. Otieno nyowacho ni gin kaka obila pod ok giyudo ripot moro amora ni oma ng'ato. Ing'e ni obila bowach biro yie ni, ni adier imayo ji to mana ka ogo ripot. Mano kaluwore kod Otieno. Ah, jatelo jatend obila koro e kaunti ma Nairobi Seda to kiwinjo kowacho ni giseketo okenge makare mar rakore kod timbe maundu gi jo maundu gi eh, gi thuolo masani nitiere achije maromo 241 uh, ma gisendhiyo kendo ibiro chwalgi e doho. Penjo maduong' en ni fuok ni kanye ma ji chopo kama koro imayo ji odiechieng' alanga mm. Kech nyaka bed nitiere kamoro ma fuok moro nitiere ma ng'ato ni nitiere eh, fuok moro e eh. town kaendi ma gini koro wanyalo anyala time to be nyala e to onge gima biro timore nikech ing'e Nairobi kaendi en kamoro ma kata kideyi odiechieng' to be ji dhi adhiya nyime gi shughuli magi ba onge Kila ma biro ng'ato dewo rita arita, Eh, ng'ato kila- rita arita kwanza areas ma gintiere go gin areas ma kuonde ma ng'ato be koneno ka gimoro otimore ni be ok odonje nikech be ikia ni be kidonje be idhi dhi bedo achiel kuom kuomgi eh, inyalo lokruok kodi koro ing'icho kata king'iyo to ing'icho ting'e ni wuotho Ah, to gi wach mosegol kod obila ah, gendo ni koro arita kwe en gino ma idhi kel e chuny boma ma sani endi ki- o- o- kiko ok wadhi bedo ka wawuotho e town ka ikia ni en ng'a winjo ni jomoko kuomgi orwakore maber Ai, ok ding'e kata ni en janjore ong'we Ogo ng'ar suit moigo perfume moro ma- perfume madum ma moro ma tss, tss, moro moro mi- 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 ma- ma- Eh, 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 refill refill dwa negi to kare en jambas Ah, ageno ni idhi ng'i mano Eh, ma mana ma wach wacho. ma nyaka to ng'i Mar ariyo en mar Muhuru chande Eh, stima ma osetudnegi higni Weyni. abich weyni osetudnegi higni abich to ling' aling'a Eh, en gi mach Aha. en mach to en godo okay to koro pok omoke ni bwana koro odonjo e udi ji odak gi odak e mudho e utegi higni abich ng'eny higni abich ng'eny wacho ni telo ber ka ni gweng'u Ang'eyo ni waziri dhi ng'iyo wachni. Ah, ma waziri ang'e ni winjo winjo nyakalondo. Eh, ma ang'e waziri ni Opiyo Wandayi. eh, jo Muhuru Ah. odade odade anyuok ang'eyo Ma ni wach ma kosechope e komb waziri kaka wanyise ni kaka bong'e ni owinjo nikech owinjo ga nyakalondo mar Ramogi. eh, mesa ne koro osechopo Ma en wach ma idhi rie. idhi rie Higni abich ng'eny To joluo nowacho ni telo ber e, kani e, e, E dala. e, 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 e dier dala ah, to ma, ma, ma e dag teko Eh. ma e dag teko Eh. sani ing'e ni si en sitima Eh. kok owe gi sitima Eh. to en nuclear Mhm. ah, dong piny ber Erokamano ahinya kaka. Eh, Oriti. oriti. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ah, mana kamano endo nyakwa Ramogi dakika 19 tok saa achiel mano endo mar okinyi wasudo nyime kaendi kod chenro ni mar kogwen sabato koromo saa achiel kod nus wabro yudo kanyo endo jipo ma bende wabro jiwore godo kanyakla achiel nyaka romo gomiyo kete mana ka kimedo chulona ote magi mag sabato nyisa kanyo jogo madier oronegi sabato maler kokalo e Facebook page marwa Ramogi FM kokalo kachande X handle marwa at Ramogi FM kata ote machuok 22954 ka in jalendo mohero tiyo gi WhatsApp inyalo tudri kodwa kanyo e namba wa mar WhatsApp en 07 22 inyalo tudri kodwa kanyo endo e namba mar WhatsApp e yo makare kabisa nyakwaramogi. Yana mar mondo mi dakika achiel kende ang'i wach moro ka kasto wasuda suda nyime. En ng'ano ma nyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma nigo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod adier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro e namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Eish, nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando anadai mimi rent na mwezi iko kona, mshahara ndiyo kungoja wiki mbili. We, mimi ni government lakini kimeniramba. We? I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya ma civil servants kama mimi na yeye. Una apply saa hii na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga star 531 hash sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu star 531 hash na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi iko sorted. Jawa limbe kik ikalwa medwa geno jawa samitimo limbe kik ikalwa wan nyithindi jawa samitimo limbe kik ijwang'wa medwa geno jawa samitimo limbe kik ijwang'wa wan nyithindi waluongi ine lwandawa waluongi inosiepwa wadendi inohingawa wadendi inengaiwa waluongi ine lwandawa waluongi inosiepwa wadendi inohingawa wadendi inengaiwa inengai makwang'owa amakager inebekwang'owa ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wana chope dala inengai makwang'owa amakager inebekwang'owa ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wana chope dala waluongi ine lwandawa waluongi inosiepwa wadendi inohingawa wadendi inengaiwa waluongi ine lwandawa waluongi inosiepwa wadendi inohingawa wadendi inengaiwa inengai makwang'owa amakager inebekwang'owa ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wana chope dala inengai makwang'owa amakager inebekwang'owa ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wana chope dala. Nyakalondo mar Ramogi kwayo ni Sabato maler. Jahochwa osiemo hoyowa samane tosieko to jiwo wapile ene jahochwa osiemo hoyowa kamere mager to ywayo pi wang'wa luonge sama in e chandruok en gi nyalo ok noweyi luonge sama iyudo chandruok en gi nyalo en osiri duong'ne sama iyudo masira en gi nyalo en owinji duong'ne sama iyudo masira en gi kwe en oyawni waluongi ine lwandawa waluongi inosiepwa wadendi inohingawa wadendi inengaiwa waluongi ine lwandawa waluongi inosiepwa wadendi inohingawa wadendi inengaiwa inengai makwang'owa amakager inebekwang'owa ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wana chope dala inengai makwang'owa amakager inebekwang'owa maritowa Jehova ritwa nyaka wanachop e dala Waluongi ine lwandawa Waluongi inosiepwa Wadendi inohingawa Wadendi inengaiwa Waluongi ine lwandawa Waluongi inosiepwa Wadendi inohingawa Wadendi inengaiwa Inengai makwang'owa Amakager ineme kwang'owa Ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wanachop e dala Inengai makwang'owa Amakager ineme kwang'owa Ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wanachop e dala Waluongi ine lwandawa Waluongi inosiepwa Wadendi inohingawa Wadendi inengaiwa Waluongi ine lwandawa Waluongi inosiepwa Wadendi inohingawa Wadendi inengaiwa Inengai makwang'owa Amakager ineme kwang'owa Ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wanachop e dala Inengai makwang'owa Amakager ineme kwang'owa Ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wanachop e dala Waluongi ine lwandawa Waluongi inosiepwa Wadendi inohingawa Wadendi inengaiwa Waluongi ine lwandawa Waluongi inosiepwa Wadendi inohingawa Wadendi inengaiwa Inengai makwang'owa Amakager ineme kwang'owa Ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wanachop e dala Inengai makwang'owa Amakager ineme kwang'owa Ine lwanda maritowa Jehova ritwa nyaka wanachop e dala Iluongo kanyo endo ni Sifu Gospel Ministers kod wer kanyo mar Jalimbe Nyakwara Mogi Jehova ema ritowa en e ngai makwang'owa wer mantiere kod teko kabisa okinyi ma kawuono dakika gin 28 mosekalo tok sa 1 mano endo mar okinyi en mar mondo mi akaw ote mag jogo mosemolo kaendi e chenro ni mar kogwen sabato kapok wayudo kanyo endo jipo mokinyi ma kawuono Helen Shadrack wacho ni amen Winnie erokamano ahinya Alan Tindi wacho ni Winnie happy Sabbath ne mama na Mary Tindi min oda Jemima nyithinda kaka Junior Melvin kaachiel kod Marian erokamano ahinya Eriko Mondi Eriko Mondi wacho ni Winnie happy Sabbath ochopo ne baba na Wilson Ogada Mbo kaachiel kod mama na Helida Ogada kod familia duto mar Jekton Mbo mag Kisumo Nyahera erokamano ahinya happy Sabbath Winnie happy day mano kanyo ote mar Odhiambo Rambo erokamano ahinya kuom ote mari kasto ote kaendi machielo wacho ni nyaka puonja happy Sabbath Babu Wuod Komburo Siyo wacho ni odhi ne jowinjo duto te erokamano ahinya magi tim Facebook Christine Lili wacho ni Winnie happy Sabbath with good news erokamano ahinya Mark Musasia happy Sabbath Alex Ochieng Okay, happy Sabbath Winnie chenro awinji kantiere chulembo mano Chelsea Wood kuoyo Patrick wacho ni Winnie happy Sabbath awinjo makare kabisa nyaka puonja amor gi chenro mano ote mar Aurora Sanchez erokamano ahinya ote mar GK Moses GLK Moses wacho ni Winnie happy Sabbath day Paul Omoro odhi ne japuonj Paul Omoro kod jowa duto te erokamano ahinya mano Kech Moses wuoda Jakadhola asante sana Elekaya Atiang bende wacho kende ni Winnie happy Sabbath awinjo yo makare kabisa Tieno Debora wacho ni Sabato maler obedna kodi Winnie awinjo yo makare kabisa ote kendi machielo wacho ni Winnie happy Sabbath Reverend Charles Odinde Jagwasi Nyatambe wacho ni Winnie awinjo yo makare kabisa Sabato maler obedna kodi e Sabato ni odhine Min oda kaachiel to kod jogwasi Nyatambe duto te. Wacho ni ote weuru Nyasaye oluong ni Nyasaye. Erokamano ahinya. Winnie happy Sabbath. Mina japuonj Ben Koero, japuonj Jane Koero kaachiel to kod Eunice Koero, Gillian Koero kaachiel to kod Abuja Jamtumba gi Jackie Nyarmodi. Mano kanyo endo en ote, mano kanyo endo en kanyo endo ote mar ng'awa ni endi ya jowa. Okay, ok omiya nyinge. Ote kaendi machielo wacho ni Winnie, en adier sani kata kiwuotho iromo gi ng'ato odwa ni omayi gima intiere godo. Otek ahinya Nairobi kaendi. John Apidi wacho ni to Sabato maler ochopne jaode Josephine, familia Walter Apidi, kantiere Agoro Nyakach, Honorable Dr. Iro Odinga kaachiel to kod Mary Osuri, Ken Kombura Wuod Saiko Nyango. Happy Sabbath. Wacho ni Winnie, Sabato maler obed kodi, obed kod jokombura mag Saiko Nyango, Sae SDA, min Gai mar Otula gi jaduong' Monica gi jaduong' Maurice Odeny gi mama Monica Ngutu mag Uyoma Kobunga Gra School. Erokamano ahinya wuod Saiko Nyango. Kasto ote machielo kaendi Misobala mar Mbita, happy Sabbath. Aneno ote mariyo makare kabisa. Mami Mako Sele, good morning, happy Sabbath. Waria ma wuod Nyakach wacho ni Winnie, happy Sabbath. Ochopne jakwath Robert Ochieng' Ongoro, Horace Adero, Linda Ojenge, Benson Sigu kod Jokabete SDA Church duto te. Erokamano ahinya Waria wuod Nyakach kantiere Nairobi City Kameja ka, erokamano ahinya. Yana nyako Ramogi mar mondo mi akale duka dakika achiel kende kasto wayudo kae jipo mar Sabato. Iluonga ni Winnie Oduor nyaka puonja. Jodalawa, amor ni kawuono ne waneno ni mondo wabed kanyakla. Osekawo dweche buora kapok waromo donge. Mano adier kabisa. Iparo nyoro nyoro kae gika duto te oula ne oywero. Oda mokwongo nokethre ma gika oke yote. Pi ne odonjona kamoro amora pare. Aparo maber ndi. Ma idhi dak kanyaminu. Brayo nopowa gi matres gi kitanda machielo. To Kevo to ne obiro gi law goyo abal konyisowa ni kik wachak waket ne pool party e dier ot kendo. Kevo to wiye be ber ga yawa. To Martha Nyaburi nobiro gi thamos gi chai. Yawa, notimre malit. Kuom adier, kinde ma kamagi, achiedh nade mayudowa kod bedo mamor kanyakla nyisowa gima osiep madier en. Koro, in osiep machalo nade? Britam, Africa's friend for 60 years. Mondo idwar rom Jerusalem wer kod Millicent Ogonda kaka sikiza tune mari di star 860 star 416 hash. Warom Jerusalem, ka piny opogowa. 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 Mondo idwar rom Jerusalem wer kod Millicent Ogonda kaka sikiza tune mari di star 860 star 416 hash. Jipo mar Sabato ei Radio Ramogi. Jowinjo, wakaw thuoloni mondo ago erokamano ne Nyasachwa manyalo gik moko duto, kamosou ni Nyasaye ber. E thuoloni ayudora an jayalo miluongo ni Ferdinand Omondi Magero, mae kanisa mar Opanga SDA Church e bwo Opanga District. Wayudo thuolo mondo wawuo kodi kokalo e weche mag tudruok mag mbui gi, ka Nyasaye telonwa e weche. Yie mondo wasom wach moro wajiwre godo e thuoloni. E buk mar Chakruok 39, wesne 2 Biblos wacho maniya, to Ruoth Nyasaye ne ni kod Josef, mi nogwedhe e yorene duto. Nodak e od ruodhe ma ja-Misri no. Wes 3 be siro ni ruodhe no noneno ka Ruoth Nyasaye ni kode, kendo gwedhe e gik moko duto motimo. Jahera, wachni nigi nengo, we walam kapok adhi malach. Nyasachwa, wagoni erokamano kuom miyowa kinde gi thuolo mondo wawuo gi nyithindi kokalo e duondi iwuon e Mumbi maler. Iwacho ni ne in kod Josef. Lernwa tiend wechegi. Gikone, wabed gi geno ni ka in kodwa, to onge gima waluoro e sigand pinyni, e nying Ruoth Yesu. Amen. Nyasachwa nyisowa maler ni ne en kod Josef e buk mar Chakruok, kendo ka Josef ni noyie wuotho gi Nyasaye, to Nyasaye noyiere e kind oganda. Bende wayudo ni Josef ne achiel kuom nyithind wuon-gi ma kachogo kocha ma bende ninyalo cha, bende ninyalo buon. Afwenyo ni Nyasaye nyalo yiero nyaka gik ma piny ochayo mondo okuod godo wi joma roteke kaka ondiki e Jorumi. Johera biro mondo ajiwi niya, Nyasaye nitie moseyieri kamoro amora ma intie. Kik chunyi a, kik iol kata ikadh e pek machal nade, Nyasachwa ni kodi gi dwaro kendo chano timoni gik madongo e ngimani. Gima duong'ie madwarore ni be Nyasaye ni kodi, mano e wach monego chandi, ni be in kod Nyasaye, nikech chutho Nyasaye to oyie wuotho kodwa ka wan bende wayie wuotho kode. Ondiki e buk mar Jorumi wach machak miya geno ni ka Nyasaye oyieri to ok olok pache kuomi. Jahera, ka Nyasaye odimbo ng'ato e kind anyuola kata e kind wede ni mondo owuothgo, obiro chung' gi nyathineno kata piny chal nade ok nojwang'e. Bende Nyasaye nyalo yie mondo ngimani obed barua ma jomamoko nyalo somo kineno godo ng'wonone gi tekone gi ber mare kochung' kodi kata piny tek. Aneno kondiki e buk mar Jorumi 11 wesne 29 Biblos wacho wach moro niya, Ka Nyasaye oyiero ng'ato kendo ogwedho, to ok olok parone kuom ng'atno. Johera kare ka Nyasaye oyieri to ok onyal loko parone kuomi. Kochung' kodi jahera tibedo gi teko, ibedo gi nengo kata piny chal nade, Nyasaye biro chung' e bathi seche te. Aneno ka Josef owetege nomon go nikech Nyasaye nochung' kode kata obedo ni ne gimon kode, onge gima lich mane ginyalo timo Josef. Ne ging'ado nyaka bura ni wite e bugo. Neno ka Josef idiro e bugo kendo pacha miya ni e bugoni gik moko mabith nitie manyalo bedo nochuo Josef. Josef moa dalagi ka onge gi mbala, yudo mbala e wuodhni. Jahera fwenyo ni e wuodhni piny nyalo chuni gi mbala, piny nyalo chuni gi sigu gi nyiego ma ji kwedi nyaka jood wuoru. Magi nowetege, yawuoyi monyuolgi godo gi wuoro achiel, omon kode kendo dwa timone marach. Ma ka ok Nyasaye mane owuotho kode, johera Josef ne ngimane rumo e bugo. Ok mano kende, Josef ochak ogol iuse e lwet joma ok ong'eyo. Johera en gima kare ni koori e piny jomoko to ionge ratichi. Josef yudore e piny moro ma onge ratiche e piny Misri kuma ouse ka othege gi jodalagi. Pinyni nyalo keti okang' ma jodalau ithegigo. Piny nyalo keti okang' mitswani wach kendo iteri kata e jela. Ji nyalo ng'adoni wach mariembi e thuru kaka noriemb Jeftha. To abiro koni jahera, kata ka ji nomonji in chi liel moro momayi nyaka lowo mane chwori oweyo kosetho, abiro koni ni nitie Nyasaye ma jadong' gi nyithinde mojwang', Nyasaye ma jayier nyithinde e kind oganda. Donge alemo ni mondo oyierna ni e thuoloni. Oparna iyi, omakna iyi, ochung'na kodi. Josef nochung'go kotere e od Potifa. Chi Potifa ong'adone moyangone wach mowacho ni mondo odwa terore kode, to Nyasaye ne pod ochung' kode. Omiyo kata ka noyangne wach, Josef pod noloyo aloya wechego motere nyaka e jela. E jela kucho kar oyudo thuolo mondo odhi oyud thuolo mar dhi loko lek ne jatelo ma en jatend piny Misri. E thuolo mane oyudore e jela, nodhi moloko lek. Afwenyo ni kare nitiere kinde moko ma Nyasaye nyalo yie iluw kata mana yo mineno ni rach, to en e yorno pod otelo atela kodi. Nyasaye yie telo gi Josef, kendo koa e bugo to ouse e lwet jomokia. Jomokia gi otere mouse e od Potifa. Potifa ka chiege mirima donjo kuome, Omiyo ka gineno ni Nyasaye ni kode to odwa noketh teko mar Nyasaye kuome. To afwenyo ni ka Nyasaye oyiero ng'ato johera, ok nojwang'i. Kata wasigu ne bi matemi gi yore mage, Nyasaye pod ne chung' mabed mana Nyasachi. Jahera, donge abiro mondo ajiwi ni kik iluor gigo ma dhano timoni, kik iluor weche mag anyuola, kik iluor weche makwedi, kik iluor jogo matimoni marach. Afwenyo ni ka ji timoni marach, kare giteri mana ir Jehova Nyasaye. Miyo ni nok ong'eyo ni yango ne Josef wach matere jela ne dhi losone thuolo mondo olok lek ne Farao, ma bang' loko lek ne Farao, none teko mar Josef. Kare johera ka Nyasaye ni kodi, tinyalo ne kata tekoni e kitanda mar midekre. Ka Nyasaye ni kodi, inyalo ne teko Nyasaye no kata ka in e jela. Omiyo kik iluor dhi adhiya. Neno ka Josef wacho wach moro e chakruok 45 wesne 5 okono owetege manotimone marach niya, to kik uluor kata kik une marach ni ne ung'iewa ku, nikech Nyasaye ema noora motelonu mondo ares ngimau. Jehova Nyasachwa kare nyalo telo kodi jo nyithi Nyasaye. Onyalo telo kodi e yo manade, nyalo telo kodi kata e sand, onyalo telo kodi kata e chwat kata akweda e gik mineno timore e ngimani no. Nyasaye motelo kodi jahera. Ji nyalo swani wach makethni tich, ka Nyasaye motelo kodi we luor, kech Nyasaye maloko gik maricho nitie, oloko maricho mabed mabeyo. Josef notelo godo moyie owite bugo, oyie chako ouse lwet jomoko ma ok ong'eye, pod notelo atela kode. Kare Nyasaye nitie maloko gik maricho mabed mabeyo. Ne gik maricho ma ji osechano godo ngimani, ne gik maricho ma ji opango timoni, ne gik maricho ma ji dwa tieko godo dalani. Nyasaye singoni e thuoloni niya, ka obedo ni backup, kaka Biblos nowacho ni Ruoth Nyasaye ne nikod Josef, Jehova ka ni kodi jahera to in e lwedo maber. Donge asemi ni iwuog e timni mar richo, asemi ni kuma diring idhiye en lwet Jehova Nyasaye. Anene e chakruok 50 wes 20. Wetege notemo gi yore te mondo ondhoge, mondo otimne marach, mondo otiek kare ni ok onyal bedo jatendgi. To kare ka Nyasaye obedo okumbani, ka en backup mari, to ok nirem kata podho. E chakruok 50 wes 20 Biblos wacho niya, Biblos mora kawacho niya, ne undhoga mondo utimna gima rach, to Nyasaye noloke gima ber, mondo ores ji mang'eny ma koro ngima mana nikech wachno. Johera fwenyo niya, nitie Nyasaye manyalo loko gik maricho ma ji ochikigo mabed mabeyo. Jomoko nomonji moriembi kaka chi liel ni ok gidwari e gweng'gi. Kare ne gidhiri mondo iyud thuolo mar dhi kama chielo mane giterie ma kawuono ni iloso ohala e taon kuma nidhi kapango mi ilame Nyasaye. Kawuono Nyasaye noyawo rodegi, nyithindi nogwedho bende moko ni nyaka Amerka gi e thuoloni. Nikech ang'o? Nyasaye noseyieri kendo nochung' kodi. Kata anyuola timni ang'o, kata ji mon kodi marom nade, ka in e lwet Jehova Nyasaye johera, in e lwedo maber. Donge alamo ni Nyasaye omakna nyathine moro makadhe pek, kik chunyi ol, kik ikaw tol, solution ni kuom Jehova Nyasaye. Dog adog iywag ni Nyasaye, Nyasaye ang'o momiyo iyie mondo akadhe malitgi? Ang'o momiyo kayuocha sanda? Ang'o momiyo an chi liel ok nyal ng'iya gi wang' maber? Ang'o momiyo ji mon koda an nyathi kich? Jahera Nyasaye yie mondo ikal e situation go mondo tekone onere kochung' kodi koloko historia ni. In mane ji owacho ni kia e kitanda mar midekre to kiawa. Nyasaye noyie mondo ikadhe mogo mondo ji one tekone. Emomiyo Joseph wacho mamit niya, wetena nundhoga, nutimona marach mondo utiek ngimana, to Nyasaye noloke mondo obed gweth makoro reso ji mang'eny makoro ngima nikech wachno. Kare en adier ni Nyasaye nitie manyalo loko historia mar ng'ato. Jahera, kata obedo ni anyuola noserundi gi kong'o, moko norundi gi mer, moro wacho ni kata an gik matimogi akia kumoaye, akia kaka obedo. Mise moko nyalo bedo maricho e dalau ma kata in nyako maber igombo ni dhi tedi to tedo tamore. Wuoyi moro gombo nonyombi to ok nyombre ne. Jahera kelo geno e thuoloni ni Nyasaye nitie manyalo chung' gi nyithinde. En ka en kodi to weche ber. Omiyo atieko gi buk mar Jorumi 8:28. Wach moro nitie Jorumi 8:28 adwa natiek godo ka ajiwi niya, Donge Nyasaye obednwa okumba? Donge Nyasaye emobednwa Nyasaye e yorewa duto te? Jorumi 8:28 Biblos wacho niya, Wang'eyo ni Nyasaye omiyo gik moko duto tiyo kaachiel mondo joma ohere oyud gweth. Jogo gin joma oseluongo kaka odwaro. Kizungu wacho ni for all things work for good to them that loves the Lord. Ni jogo mohero Nyasaye, gik moko te tiyo maber. Kata in ineno ni dhi e jela rach, Nyasaye nyalo yie mondo idhi e jela kanyo mondo pod duong' gi tekone onere. Nyasaye noyie tiji notho mondo in idong' kingima. Ji nohangoni nyaka wach moriembi e tich. Kare Nyasaye yie mondo oriembi e tich mondo oyawni yo ichak iyud tich moloyo mitimono. Donge ineno ka en adiera ni nyithind Nyasaye moko nyocha oseriemb nyaka e tich, to kawuono Nyasaye noluoro kodgi mochako oketgi e tije madongo molo mane ni gin go. Moro Nyasaye noyie nyaka ode nowang'. Ka ode nowang', Nyasaye nochako mede teko mogero ot malich ma dinok ogero ka macha ok owang'. Jahera ang'o matemo semi? Atemo mana nyisi niya, Nyasaye ni kodi, en omaki, en ochung' kodi. Dongo lokna gik maricho man e ngimani obed maber kobedo Nyasachwa ndalo duto e nying Ruoth Yesu. We walem. Nyasachwa, lor gi tekoni mar polo, imakna nyithindi moko maonge geno. Yie ichung'na e bathgi kaka nichung' e bath Josef. Yie gibed makare kilochonegi e yore te. Ka nitiere mago ma wedegi mon-go, mago ma ji sin-go mochan-nigi gik maricho, lok obed mabeyo e nying Ruoth Yesu. Amen. Motieko wuoyo kodi en Jayalo Ferdinand Omondi mawuok Okpanga SDA Church. Nyasaye oritnau, Nyasaye ogwedhnau nyaka wachak warom kendo e nying Ruoth Yesu. Amen. Mano ne jipo mar Sabato. Kaka wuotho gi Yesu. Amen, amen, amen. Erokamano ahinya jayalo Ferdinand Omondi mar Opanga SDA kuom wach mamiyowa geno, kuom wach mantiere kod teko. Ni Nyasaye mad lok ywak okinyi ma kawuono kendo gibed mor giduto. Gigo eko ma jatich Ruoth owacho, gigo mowakale, gigo eko mikale, gino ma in bende ibiro kale. Nyasaye biro lochonwa. Amen. Jatich Ruoth Nyasaye mondo ogwedhi kuom miyowa geno. Glorious Ministers awendo kod wer kanyo mar bugo misekunyo. Winjane werni. Gimoro amora ma itimo e pinyni nigi giko, onge mabiro siko. Gigo maricho mipango ne nyawadu, Nyasaye oseneno giduto. Obadho misechiko ne nyawadu, in ema nimoke kendi. Bugo misekunyo ikunyo ne mana in, in ema nidonje kendi. Kitimo marach titimo ne mana in, kitimo maber titimo ne in iwuon. Gimoro amora ma itimo e pinyni nigi giko, onge mabiro siko. Gigo maricho mipango ne nyawadu, Nyasaye oseneno giduto. Obadho misechiko ne nyawadu, in ema nimoke kendi. Bugo misekunyo ikunyo ne mana in, in ema nidonje kendi. Kitimo marach titimo ne mana in, kitimo maber titimo ne in iwuon. Be iparo remb Yesu mane ochwer kalwari ne in? Nang'o idok e richo kendo chunyi opong' gi sigu idhi ajoke mondo iran nyithi joweteni. Jogo ma igombo negi maricho, Nyasaye oketo kara tem tiende. Be iparo remb Yesu mane ochwer kalwari ne in? Nang'o idok e richo kendo chunyi opong' gi sigu idhi ajoke mondo iran nyithi joweteni. Jogo ma igombo negi maricho, Nyasaye oketo kara tem tiende. Wechano mondo itiek jomogeno Nyasaye malame kinde duto. Giwengegi biro chopore kendo nool mirimbe mage kuomi. To kata remo ma onge ketho magichwero iniduok penjo. Mwandu ma in godo ok noresi we richo nikech bura biro. Gigo mitimo kipondo e mudho noyangre e ndalo giko. Wechano mondo itiek jomogeno Nyasaye malame kinde duto. Giwengegi biro chopore kendo nool mirimbe mage kuomi. To kata remo ma onge ketho magichwero iniduok penjo. Mwandu ma in godo ok noresi we richo nikech bura biro. Gigo mitimo kipondo e mudho noyangre e ndalo giko. Be iparo remb Yesu mane nochwer kaluori ne in nang'o idok e richo kendo chunyi opong' gi sigu idhi ajuoke mondo iran nyithi joweteni. Jogo ma igombo negi maricho Nyasaye oketo karaten tiende. Be iparo remb Yesu mane nochwer kaluori ne in nang'o idok e richo kendo chunyi opong' gi sigu idhi ajuoke mondo iran nyithi joweteni. Jogo ma igombo negi maricho Nyasaye oketo karaten tiende. Be iparo remb Yesu mane nochwer kaluori ne in nang'o idok e richo kendo chunyi opong' gi sigu idhi ajuoke mondo iran nyithi joweteni. Jogo ma igombo negi maricho Nyasaye oketo karaten tiende. Be iparo remb Yesu mane nochwer kaluori ne in nang'o idok e richo kendo chunyi opong' gi sigu idhi ajuoke mondo iran nyithi joweteni. Jogo ma igombo negi maricho Nyasaye oketo karaten tiende. Be iparo remb Yesu mane nochwer kaluori ne in nang'o idok e richo kendo chunyi opong' gi sigu idhi ajuoke mondo iran nyithi joweteni. Jogo ma igombo negi maricho Nyasaye oketo karaten tiende. Bugo misekunyo mogo kanyo kod Glorious Ministers Awendo. Bugo misekunyo kik igomba ni wadu marach nikech bugo mikunyo neno in ema inyalo lware, in ema ibiro lware. Kik igomb ne wadu marach, marach migombo neno in ema nyalo timoreni. Kik ine ni Nyasaye oduoko lamb ng'ato ni ng'ane to tinde winjo maber kata ni nobede kama kama kama. Migombone marachno in ema biro juki. Bugo mikunyo ne nyawadu kirano nyithind ji nyalo lokore ma in ema nyithindi dong' maran duto te. Koro timne, iwachoga ni timne ng'ato gima in bende kotimni to nyalo bedo maber. Dakika gin kaendi modong' 6 to romo saa 2 mano mar okinyi nyakwaramogi. This is just in. Mama Mboga's kiosk has overtaken supermarkets in sales. People are calling it the miracle of Mathare. But how did it happen? Crowds here are unstoppable. The shop that once sold only sukuma now moves crates of soda in minutes. Locals whisper of kujuana, but we've traced it back. Step 1, she got a pochi la biashara. Pesa personal na biashara kando kando. Step 2, the M-Pesa till number. Suddenly lines formed and competitors vanished. Listen. Till number ni gani? And finally, Fuliza Biashara. Stock on demand, shelves overflowing. What looks like magic is Safaricom business. When money moves freely, so does possibility. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Aneno kaendi ote mawacho ni Winnie happy Sabbath, mano kanyo endo wacho ni ote mag Sabato dhi ne jondiche SDA Elder Ezekiel Olo mar Sombro, agoyo mos makende ne jolimini SDA ei Kochia kuom nindo mar Elder Lazaro Odiembo. Mano ote mar Gorobo Fweneke, mosura ahinya. Misobala mar Mbita wacho ni Winnie, Nyasaye obedna kodi, hawi maber, to gona mos ne jokanira Nyarumba kuom tho mar Mama Christina Owaja. Min Otieno Nyarumba mosur ahinya. Wuon chela mar Kajulu Simbo wacho ni Winnie Sabato maler ochopne Omondi Jatong' Nyaramba Jakom Kibuye Pastor Boaz Osida wuod ji ariyo kaachiel to kod Achieng' Jamakago Koth Owino. Erokamano ahinya kuom ote mari Winnie, praise God. Mano kaka Nyasaye ber. Albert Owino Olwendo mar Alego West. Ikoni mine mawuok oko mar Kenya mantiere kod wang' tar mar Nyasaye donje e chunygi mondo giwe timbe maricho machalo kamago. Erokamano ahinya kuom ote mari Sabato ma kawuono. Ramogi Anna, director mar Kadibo Holdings, Fred Agumba Jakano, Happy Sabbath, Jackton Oula Jakosele, wacho ni Winnie Sabato walero bed na kodi, awinjo makare kabisa. PC Wuod Akala wacho ni Winnie awinji kendo amor gi chenro. Sabato maler ne Derrick Odero, Joseph Passport, Philemon Okejo, Engineer Nelson Mandela kod Wuod Adwen. Felix Ochola kantiere Homa Bay Town wacho ni Winnie Happy Sabbath. Odhi ni mama watoto Purity Nyakochia Happy Sabbath. Ote mag kogwen Sabato ne jondiche aparo ni ote no indo asesomo ka chande. Paul Audi wacho ni Winnie Happy Sabbath obed kodi kanyo. Lorina Audi okawo ote kaachiel to kod mara min Austin Agunga kantiere Orembe, erokamano ahinya. Ken Obondi wuod Koyo Kochia, Happy Sabbath. Judy Milka kanitiere Nairobi Moi Airbase, Happy Sabbath osiepa neno ote mari. Kasto ote machielo mar Agutu Boss kantiere Nyali owacho ni Sabato walero chop ne Jokristo duto te. Dakika gin kaendi 3 modong' toromo saa 2 mar okinyi. Nyandema Central SDA Choir seche moko koromo saa 2 wang'e wayudo weche manyien e yo machuok. Happy Sabbath, nyinga Winnie Oduor nyaka puonja. Seche moko an gi kuyo kod paro mang'eny chutho, bende chandi sama kale malich ruok, sama lami abedo gi kiawa kabeni wich kwayona, lit makale tamo wang'a, wuora winja sama lami. Hera e koro abiro gi chuny motur, kiye iwinj kwayona, wach gimoro e wi ngimana, abedi motegno kalando wachni. Hera e koro abiro gi chuny motur, kiye iwinj kwayona, wach gimoro e wi ngimana, abedi motegno kalando wachni. En ang'o mapok atimo momiyo jawarna ipandona wang'i? Richo mane mapok akoni momiyo kalami to dwoko onge? En ang'o mapok atimo momiyo jawarna ipandona wang'i? Richo mane mapok akoni momiyo kalami to dwoko onge? Winji ywakna sama lami, geno duto aketo kuomi kik ikuod wiya. Winji ywakna sama lami, geno duto aketo kuomi kik ikuod wiya. Seche moko Nyasachwa bedo gi kuyo korangowa ka walame, bang'e wadok e richo. Golo kuyo wadwoko Ruodhwa e msalaba nyadiriyo. Yie ilokri duog ir Yesu, en owinj kwayoni duto. Hera e koro abiro gi chuny motur, kiye iwinj kwayona, wach gimoro e wi ngimana, abedi motegno kalando Yie iwinj kwayona, wach gimoro ewi ngimana, abedi motegno kalando wachni. En ang'o mapok atimo momiyo seche te ilokona pachi? Be ing'eyo ni ji mang'eny bende gombo chopo kama intieno? En ang'o mapok atimo momiyo seche te ilokona pachi? Be ing'eyo ni ji mang'eny bende gombo chopo kama intieno? Wan kweth magi eka nifweny hera Ruodhwa mondo osiko manyaka chieng'. Wan kweth magi eka nifweny hera Ruodhwa mondo osiko manyaka chieng'. En ang'o mapok atimo momiyo seche te ilokona pachi? Be ing'eyo ni ji mang'eny bende gombo chopo kama intieno? En ang'o mapok atimo momiyo seche te ilokona pachi? Be ing'eyo ni ji mang'eny bende gombo chopo kama intieno? Wan kweth Nyandema Central SDA Choir kod wer kanyo endo ma seche moko kelowa sa ariyo mar okinyi adwa ni mondo mi wayud weche manyien e yo machuok. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, kar chuny Radio Ramogi. Radio kar chuny Ramogi. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Machiegni winjo weche manyien e yo machuok tielo ma sa ariyo. Nyinga Winnie Oduor. Bad migawo mochung' ne riwruoge Saga jiwo jo-Kenya mondo mi oriwre kod Saga mondo giyud sir mawuok kuom sirikal. To kod jodak e gwenge ma Muhuru Bay ywago reyo kaluwore kod mudho ma pod gidak e higni 5 nyaka ne tudnegi weyni mag stima to sitima onge e utegi. Kawatieko weche manyien machuok en ni MCAs mane osiayo lweny e County Assembly ma Kericho e kinde twak e wi paro mar thicho e apisi gavana Eric Mutai idhi kawnegi okang'. Tudri kod Collins Okanka koromo sa adek e wang'e ne matuch e kor gwenge nyinga Winnie Oduor. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Dakika gin 4 mosekalo tok sa 2 mano indo mar okinyi nyakwa Ramogi e tielo mogik ma koro wadonjo e tielo ma mogik e chenro niendi mar Kogwen Sabato. Pod amedo mana rwakini machiegni kaka ok iyudowa gi e kinde niendi, karibu sana e chenro mar Kogwen Sabato. Tielo mogik kaka watime pile nyakwa Ramogi, ibiro nyisa ni idhi diro kanye, ka idiro kawuono ibiro nyisa ni idhi diro e kanisa mane, ka nidiro nyoro nyisa ni nidiro e kanisa mane, ka ibiro diro kiny inyisa ni ichano dhi diro e kanisa mane. Maduong' mogik en wadwoko ne Ruoth Nyasaye erokamano odiochieng' moyangi. Kasto wende mabiro miyi sani nyaka rom sa 3 gin wende Nyasaye. Nitie yamo maluongo gi ni Nyagendia, koro omiyo nyisa ni en wend Nyasaye wend namba D kowuok e kitabu ma idwa ni mondo mi amiyi igwedhri godo okinyi ma kawuono e tielo mogik e chenro ni mar Kogwen Sabato. Nyinga Winnie Oduor nyaka puonja. Wachako achaka tielo mogik niendi nyakwa Ramogi, wachako tielo mogik gi wende Nyasaye. Med mana chwalo otegi kokalo e Facebook, kokalo kanyo endo X, kokalo kanyo Instagram, kokalo e yorewa mag tudruok mar SMS 2294, kokalo e WhatsApp 0722 209 977. Ichako gi kama idhi dire kata kanyo michano dhi dire. Ruoth Nyasacha, aneno gik miwuoro miseketo e piny mwadakie. Wang' chieng' gi dwe gi sulwe manie polo, gik moko te ma lweti noloso. Chunya opong' gi mor kapakoi, ya Nyasacha. Herani duong', chunya opong' gi mor kapakoi, ya Nyasacha. Herani duong'. Ka awuotho e bunge to awinjo winy mapaki gi dwonde miwuoro. Ka abedo ewi got mabor chutho, awinjo dwonde mag pige mamor. Chunya opong' gi mor kapakoi, ya Nyasacha. Herani duong', chunya opong' gi mor kapakoi, ya Nyasacha. Herani duong'. Kaparo ni Nyasaye nochiwo wuode mondo otho en wach miwuoro ngang'. Ewi yathno noting'o kethna duto, rembe nochwer moluoko richona. Chunya opong' gi mor kapakoi, ya Nyasacha. Herani duong', chunya opong' gi mor kapakoi, ya Nyasacha. Herani duong'. Nyakalondo mar Ramogi kwayo ni Sabato maler. Ka Kristo nobi gi teko gi duong'ne, nadhi kode, nobed mor manade. Nakulra e nyime ka amiye duong', kawacho ni in Nyasacha maduong'. Chunya opong' gi mor kapakoi, ya Nyasacha. Herani duong', chunya opong' gi mor kapakoi, ya Nyasacha. Herani duong'. Nyakalondo mar Ramogi kwayo ni Sabato maler. Chunya, kore ka dwaro wacho Kata gikwero kata giyie Ok anamunga ok analing Ok anamunga ok analing Mano e morna mano wenda Kapako nyinge ndalo duto Mano e morna mano wenda Kapako nyinge ndalo duto Kapako nyinge ndalo duto Koni kagero ruoth nyakonya Yesu eberna bende lerna Ka tich ne rumo ka piny ogik Eka nobi mondo kajoge Eka nobi mondo kajoge Mano e morna, mano wenda, kapako nyinge ndalo duto. Mano e morna, mano wenda, kapako nyinge ndalo duto. Kapako nyinge ndalo duto. Kapako Nyakwar Ramogi dakika 18 tok saa 2 mano mar okinyi dakika gin 18 tok saa 2 mar okinyi wantiere tielo mogik kaendi amiyi wende Nyasaye amiyi kaendi nyagende mopogore opogore nyisa ni en namba di ma diher mar mondo mi amiyi tibiro yude e yo makare kabisa erokamano ahinya honorable Martin Owino mano kanyo endo wuod chief MP ma Ndhiwa nyisa ni nyaka puonja good morning yiena mor mondo mi akaw thuoloni mar goyo erokamano ne jogo duto te manoyuorowa e kiche marwa mar Malela. Kasto iorna sabato maler ne jondhiwa duto te kamoro amora ma giwinje nyakalondo mar Ramogi. Wagenuru kuom Ruoth Nyasaye kinde duto te. Mano kanyo ote mowuok kuom Honorable Martin Owino mano MP ma Ndhiwa. Machielo kaendi aneno ote mawacho ni Winnie happy Sabbath. Sabato maler obedna kodi obed kod jowinjo duto te mamana Margaret Odek min Kanyaluo Nancy Odek kod nyithinda Jael Brandon Odek kod Kasi Janice Odek kod Eliana Odek. Mano kanyo ote mar jafwambo Eric Odek owacho ni jokanyaluo duto te madhi lemo kawuono bende akwayonegi sabato maler. Winnie timna mos kuom tho mar mama Ludia Ogana e gwenge mag Yao Kamolo Kanyaluo. Mosore ahinya Eric Odek owacho ni oikore mar chopo e od lamo. Asante sana. Puoch gi paka kanyo endo ne jotelo manyocha oyier mag West Kenya Union kotelne kod Pastor Misiani gi conferences mamoko. Erokamano ahinya e puoch gi paka ochopo ne Pastor Misiani ma bende osegajolowa kaendi e yo makare kabisa gi jipo mopogore opogore mag sabato. Nyasaye otelnu kutelo ne oganda duto te. Winnie happy Sabbath odhi ne Dr. Lawrence Koteng, Engineer Samuel Alima kod Honorable Martin Owino gi Deputy Governor Joseph Oyugi Magwanga. Mano ote mar Odhiambo Ambosi, erokamano ahinya. Kang'eyo ni idhi donjo idhi diro kanyo kinyi ma kawuono ni endi nyakwar Ramogi. Daher mar mondo mi awinj ane kowuok kuomi. Adundo jaber nyar gi yawuoyi. Ilalna. Happy Sabbath, happy Sabbath. Aneno ote mari, erokamano ahinya. Winnie awinjo maber kabisa. Amor gi chenro mar Sabato. Mano kanyo ote mar Chali Nyakwar Kwach owacho ni ochopne jaduong' Silo Jwang' kaachiel to kod mama Mary Ogutu gi joka Kwach duto te kod min Osele mar Chabera. Asante sana. Kawuono en back to home churches. Wacho kaendi ni kiche orumo duto te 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 Winnie. An Joseph Chiaga akwayo sabato maler ne Paul Alo. Elda Paul Alo mar Achingure SDA. Erokamano ahinya. Winnie Omondi Joseph kantiere Londiani wacho ni kawuono ok adhi odira nikech jony mar del akwayo hawi maber ne jokanisawa mar Molo Central gi jower kaachiel to kod jo Ugunja Central duto te madhi odira kawuono. Winnie an owuor ogaga kaya Nairobi kawuono awuok adhi lemo 26 Central SDA mantiere Ruai kanisani. Erokamano ahinya. Kasto ote machielo Ajigo Kulo Okulo mar Oruga Seme TTA Church. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nyaka puonja Michael Ounde kanitiere Rongo anadhi diro okiny Pefa Church. Erokamano ahinya. Nimrod Adao kanitiere Mombasa owacho ni odhi lemo Mombasa West Central SDA Church. Okwayo hawi maber nyathine Zuri, mamane Florence, Evangelist Benson Owino kod Agutu Boss. Mano DCI Mombasa. Erokamano ahinya. Nyaka puonja ma japuonj Luambo the Reformer adhi dire kanisa mar Kenhart SDA e Nairobi to okay aneno kanyo endo win wacho ni agwedhi godo. Winnie an mboa nyakwaro ng'ow mar Nairobi Pipeline. Happy Sabbath. Ng'ow idhi diro kanye, idhi diro kanye? Ok aneno kanisa minyisa kidhi dire. Sabato maler Winnie, an wendo e chenro niendi. Akwayo ni mondo mi irwaka. Karibu sana Sambuoga kanitie awuok Mbaga Siaya. Wacho ni en kinyo lemo kiny ACK St Peters Cathedral Siaya. Aya, aneno kanyo endo wen Nyasaye mikwaya nikech wahero welo. Ibro yudo mana wen Nyasaye no toke kachiko kaendi bang' thuolo machuok. Karibu sana e chenro mar Kogwen Sabato Sambuoga. Winnie awinjo makare kabisa. Nyasaye mondo oritnai kaachiel kod jaoda Evelyn Akoth kod nyithiwa kaka Morphin. Erokamano ahinya. Nyingi ema ok imiya kanyo. Dakika 23 nyaka Ramogi mosekalo ka tok saa 2 mano endo mar okinyi. Wasudo nyime kod chenro mar Kogwen Sabato. Tielo mogik kinyi sani idhi diro kanye? Chakna mana gi kanisa. Chakna gi nyingi gi kanisa ma idhi dire. En ng'ano ma inyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma in-go gi yie ni inyalo tero nyithindo e skul kendo duokogi kowuok e skul? En ng'ano minyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama inyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedogo gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 mililita. Funua flavor, funua, funua. Fika shop chap chap nunua. Fanta, Coke, Crest ama Sprite. Na Novida au Stony Kapo Light. Funua, funua flavor ukiflow na utam. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash mara lati na bado za kujack milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua, funua, funua flavor, funua, funua. BCLB number 0000256. Jodalawa, amor ni kawuono ne waneno ni mondo wabed kanyakla. Osekawo dweche buora kapok waromo donge. Mano adier kabisa. Iparo nyoro nyoro kae gika duto te oula ne oywero. Oda mokwongo nokethre ma gika oke yote. Pi ne odonjona kamoro amora pare. Aparo maber ndi. Ma idhi dak kanyaminu. Brayo nopowa gi matres gi kitanda machielo. To Kevo to ne obiro gi law goyo abal konyisowa ni kik wachak waket ne pool party e dier ot kendo. Kevo to wiye be ber ga yawa. To Martha Nyaburi nobiro gi thamos gi chai. Yawa, notimre malit. Kuom adier, kinde ma kamagi, achiedh nade mayudowa kod bedo mamor kanyakla nyisowa gima osiep madier en. Koro in osiep machalo nade? Britam, Africa's friend for 60 years. An ayie Ruoth Yesu kende, asewinjo wach mare. Onge gima nyalo loyo ng'ato mogeno Yesu. An ayie, an ayie, an ayie wachne kende. An ayie, an ayie, an ayie wachne kende. Ketna duto awe kuome, enoluoka gi rembe, enorita nyaka chieng'no manotera ka Nyasaye. An ayie, an ayie, an ayie wachne kende. An ayie, an ayie, an ayie wachne kende. Koro ok aluor gimoro, chunya koro geno in. Kata yora timo mudho, Yesu dilerna pile. An ayie, an ayie, an ayie wachne kende. An ayie, an ayie, an ayie wachne kende. Chunya amiyo Ruoth Yesu, ringra bende amiye. Ndalo duto enorita, nyaka chieng' manoduogi. An ayie, an ayie, an ayie wachne kende. An ayie, an ayie, an ayie wachne kende. Geno Kristo, kelo amor, wawuotho e piny ka. Ogoyo chuny, ogoyo chuny, ogoyo chuny e pinyni machandruok. Ogoyo chunywa kwawuotho e pinyni machandruok. Onyisowa gima yweyo kar dak mar joma ler. Wanarom gi wahero konge kendo. Wanarom gi jomwahero konge kendo. Gin ndalo nyithi Nyasaye ma nyaka koro geno oyomnwa liel gi dera. En piny matek, ok nyal donjo, ok wanayud chenro. To wanabed, to wanabed, ma ok nyal kethre. Jodruok penjo maduong' en niya, king'iyo kit nang'o bineno ka dier pinyni tigodo nini. Iwinjo wende Nyasaye e Kogwen Sabato ei Radio Ramogi. Kogwen Sabato. Gombo chope dala, dala, dala gi Yesu, dala ka Nyasaye. Richo onge, piny otimo rumbi ruodh owilo gi rembe, kitamba mar hekalu nangano barore, noresa. Iwinjo wende Nyasaye. Ka wan wan wagoyo chongwa piny, wakwayo ga ng'wono. Iwinjo wende Nyasaye. Ei Radio Ramogi. Bende nichungi e ndalo chandruok, e ndalo maduong' ka chandruok biro. Ka yembe kudho, ka apaka lich, bende nichungi e ndalono. Wan gi lwanda morito chunywa, mochung' matek ka yembe kudho, mochwe e loch ma ok nyal yiengni, motegno chutho e hera jawa. Kichungo motegno e lwandano, nikech Yesu en e lwandano. Ka roho mare bende teloni, inilo temruok gi tekone. Wan gi lwanda morito chunywa, mochung' matek ka yembe kudho, mochwe e loch ma ok nyal yiengni, motegno chutho e hera jawa. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Dakika 36 tok sa 2 mar okinyi nyakwa Ramogi, dakika 36 tok sa 2 mar okinyi idhi diro kanye daher mar mondo mi awinj ane kowuok kuom nyakwa Ramogi Winnie kiny adiro kiny St Monica Catholic Njiru Sabato maler ochop ne Boaz Oyago Kodhe Miniona mar Kasuna kachiel kod Honorable Walter Owino gi Caleb Nyakwar Malunga. Mano ote mar Pito Kumu mar Bungu Maena. Erokamano ahinya Ramogi. An Eric Odwar kanitiere Ragama Oyugis. Happy Sabbath ne jaod Olivia Okelo nyar Gongo, mama na Margaret Odwar kod babana Theophilus Olang'o. Ote Nyasaye ber seche duto. Erokamano ahinya. Winnie, happy Sabbath an Michael Ounde, puoch gi pak ne jo North Kamagambo kuom telo manyien kono. An adiro kiny Pefa Church Rongo. Happy Sabbath Winnie, adhi diro Bonde Homa Bay. Happy Sabbath ne Maleko Remo kaachiel kod Maurice Aluoch. Erokamano ahinya, mano nyakwar Okanga. Erokamano ahinya. Elder Charles Dwele wacho ni ochomo kanyo Kisako SDA Church bang' tieko lemo mag kiche. Sabato maler obed kod Jakosodo kod Fred Odada. Erokamano ahinya. An Sophia Nyakobala kinya lemo kiny nomiya Church Lambwe Parish. Happy Sabbath ne jaoda Nathaniel Jera. Erokamano ahinya. Happy Sabbath Winnie, kiche koro rumo en ni ng'ato ka ng'ato mondo ochop ero achimo diro Mwisho Moroni Great News Kisauni Mombasa eno Soguto Pach mar Makumba Mwisho Moroni. Erokamano ahinya. Oindo Indila Kisama wacho ni ochomo Mathare North SDA. Erokamano ahinya. Winnie adhi diro Kodumba SDA Church, nyinga en Ato Wuod Kodumba Kanyamwa. Erokamano ahinya. Maendi Moses Rachuonyo mar Karachuonyo Kakdhimu, adhi diro Ng'ou SDA Church manie bwo Ng'ou District. Wagwedhore maber ahinya, asante, asante, asante. Sabato Lero wacho ni Winnie kiny adhi diro St Michael SK Kariobangi. To chwalna Sabato Maler de Lydia Claudio Keyo, Canon Eliakim Otieno Gaga, kwechopne Juma Komolo jaduka Kariobangi kuom wito babane mzee Omolo Alego Sirinde. Mos ahinya. Mano ote mar Engineer Lazaro Kanyambuka. Ken Obondi wuod Koyo Kochia kaka pile odhi lemo e kanisa mar Koyo Kochia Central e bwo jakwath Josiah Yoto kotelie kod pastors magi George Churchill kod Victor Baraza. Erokamano ahinya. Winnie, happy Sabbath. Asom, achomo kanyo endo Jericho Baraton e bwo Nyakune District Tir maendi e Nyanga Makopiyo Jagogo Katuma wuod Arujo Ward. Erokamano, erokamano. Ai, machielo kaendi wacho ni Winnie adiro kinya Eunice Owade kanitiere Kigali, Rwanda. Owacho ni happy Sabbath ochopne mama gi baba Mary gi Samson Owade ka gintiere Musembe. Erokamano ahinya. Mama Rose Nyagondo wacho ni kinyodiro kinywa Gai CCA Church e bwo Evangelist Sarah Ochieng. Asante sana, asante sana. Ote odhiro kaendi nyakwaramogi. Winnie, happy Sabbath. Lemo to adhi Nyaburi SDA Church e bwo Elder Migwasi. An Phoebe kantiere Kindu Bay, aneno kanyo endo nyagendia ma ikwaya. Adwa ni mondo mi wasu nyime kod chenro nyakwaramogi nikech saa bende sudo mapiyo. Saa sudo matek ahinya. Wadong' kachande kod dakika madirom 21 to romo saa 3 mano endo mar okinyi. Wadong' kod dakika madirom 21 to romo saa 3 mar okinyi nyakwaramogi. Med mana kete kaendi kapo ni nitie wech Nyasaye madiher mar mondo mi igwedhrigo, nyisa ni en namba di abro miyi godo achiel kachiel. Dhoranga polo yawore, wayud kinde mar neno ler moa e msalap Yesu manyisowa. Ni an, ni an, oyawore ni an. Watimuru kinda koro wayie ng'wono maduong'no kwating'o msalaba koro wanayudi osimbo ng'wono maduong' miwuoro ngang' kaka rangano yawrena. Ni an, ni an, oyawore ni an. Kawasekalo aora to wanawe msalaba Ruoth nomiwa ngima makrum wanahere mochwere ng'wono maduong' miwuoro ngang' kaka rangano yawrena. Ni an, ni an, oyawore ni an. Ringrana miyo in, remba nochwerni in, nawaro i adier e teko mar Satan. Yandi remba nochwerni in, ang'o mimiyo an? Yandi remba nochwerni in, ang'o mimiyo an? Naweyo od wuora gi duong' manie polo, nachanora e piny mondo anyisi yo. Yani achandora ni in, ang'o mitiyona? Yani achandora ni in, ang'o mitiyona? Burano loyo in, to an ayudo chwat, natho e Kalwari mondo akony jopiny. Yani atho mondo awari. Ringra namiyoi. Dakika 13 modong' kaendi to romo saa 3 manindo mar okinyi nyaka Ramogi e chenro kaendi mar Kogwen Sabato. Iluonga ni Winnie Oduor nyaka puonja nyisa ni idhi diro kanye. Awuor Suzana nyaka piyo diro kawuono. Erokamano ahinya neno ote mari kata kokalo e Facebook. Awiti Jarodi. Erokamano acho ni dhi diro Ndiru e kanisa mar Luongo Mogik. Erokamano, erokamano. Happy Sabbath ni Ramogi gi jowinjo duto te mawinjo Sabato ma kawuono ni ajony matin dhi Sabato tama but akwayo ni hawi maber. Sophie Ogalo mos ahinya, Nyasaye biro changi. Ote kaendi machielo wacho ni Winnie Nixon Aumo Jagongo Nyaita kantiere Komarok wacho ni oikore dhi diro Mwangaza SDA. Erokamano ahinya kuom ote mari. Winnie awinji kendo amor kinya diro kiny CCA Johera Mrima Church. Happy Sabbath dhi ne Derrick Sodero ja Supersport kod Philemon Okejo. Mano ote mar PC Wuod Akala. Erokamano ahinya. Gideon Arogo wacho ni Winnie nyaka puonja. Good morning. Awinjo makare kabisa ka ntiere Multimedia University ka. Sabato maler ni mama na Roslyn Arogo Nyachula, Nyale, Nyarkano, Nyagwasi Betty, Minoda Masi Kasera kod Silas Wuo Nyagoro. Erokamano, erokamano. Wacho ni yiena mar mondo mi ariwra kod familia mar Anderson Olero kuom wito nyathigi matin, mano endo brother William Olero mane pole sana. Mano Nyasaye oomo odiochieng' manyoro nyotimore odhiambo manyoro Nyakach. Mos ahinya, mosuru ahinya jokolero. En mana yiengni kuom Kristo. Mano kanyo ote mar Gideon Arogo, erokamano ahinya. Machielo kaendi wacho ni Winnie, an kinya dhi diro kiny St. Teresa's Kariobangi Cathedral, Lejo Maria, mano Wikis Kogelo, erokamano ahinya. Happy Sabbath Winnie, an Judy Milka, adhi diro Moi Airbase Church, erokamano ahinya. Winnie kinya diro kiny Oriang Vosh. Victor Kinda mar Kabondo Wang'apala, asante sana. Honorable Engineer Ondie Kanditi Wuod Kochia, owinjo Ramogi makare kabisa, asante, asante. Eric Odwar kantie Ragamo Yugis, odhi lemo Angaza SDA Church. Asante sana, asante sana. Nyaka puonja bedo e tie Yesu kelo geno. Kata obedo ni samoro wabet gi nyosruok, wende ma iketonwa kawuono tego chunywa kendo tego genowa. Chenro ni onego mede kinde. An Omondi Joseph kanitiere Londiani, erokamano ahinya. Maendi Daktari Leonard Odongo jabonda achiel ma Hawinga, erokamano ahinya. Wacho ni odhi diro kiny Hawinga FPFK kotile kod Pastor Joseph Obari, asante sana. Bang' kiche Winnie to koro adhi diro Opar Sirinde Sabbath School e tie yien. Mano Alori Nyoy Nyolaya kanitiere Kaugagi Sirinde, erokamano ahinya. Kasto Winnie wan wadhi diro Bamburi Great News SDA Church kotele kod Pastor Amure kod Elder Paul, maendi Paul Audi mar Asumbi. Asumbi kanitiere Mombasa kacha chande, erokamano ahinya. Osewinjo Yesu gi gik motimo, jopiny wabiuru mondo uwinje. Ochango tuoche pudhe ne wuotho, lokakana oloko pi divai. Ka Jairo ochiero nyan mosetho, momo wuoyo kata muofu be neno. E dho soko osesingo piny ngima, biuru mondo uwinje. Ongima, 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 jokwan to luwe kuno. Ongima, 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 biuru mondo unene. Odhiyo, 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 ne Bwana tim kinda gi lemo. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo ngima. Ongima, ongima, ongima. Jopuonjre to luwe kuno. Ongima, ongima, ongima. Chiuru mondo unene. Odhiyo, odhiyo, odhiyo. Oganda tim kinda gi lemo. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo ngima. Asewinjo Yesu gi gik motimo. Ochiwo chiemo ji giluwo bang'e. E dho nembe bende osechungo yamo. Loka Gerasi chonyo chiende ringo. Oreso Petro ewi pi kanimo. Okonyo jolupo ka tich olewo. Lazaro chungo ume dhi nyime. Biuru mondo uwinje. Ongima, ongima, ongima. Jopuonjre to luwe kuno. Ongima, ongima, ongima. Biuru mondo unene. Odhiyo, odhiyo, odhiyo. Oganda tim kinda gi lemo. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo ngima. Ongima, ongima, ongima. Jopuonjre to luwe kuno. Ongima, ongima, ongima. Chiuru mondo unene. Odhiyo, odhiyo, odhiyo. Oganda tim kinda gi lemo. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo ngima. Aseneno Yesu gi gik motimo. Osenyisa weche mapok awinjo. Ochango chunya kendo ochango ringruok. Osemiya geno mochiwo ngima. Kiseyie kuome iniyudi teko. Jonabi ma miriambo oseloyo. Kawuono ringi iniyudi ngima. Obiro mondo oreswa. Ongima, ongima, ongima. Jopuonjre to luwe kuno. Ongima, ongima, ongima. Chiuru mondo unene. Odhiyo, odhiyo, odhiyo. Oganda tim kinda gi lemo. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo ngima. Ongima, ongima, ongima. Jopuonjre to luwe kuno. Ongima, ongima, ongima. Chiuru mondo unene. Odhiyo, odhiyo, odhiyo. Oganda tim kinda gi lemo. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo ngima. Ongima, ongima, ongima. Jopuonjre to luwe kuno. Ongima, ongima, ongima. Chiuru mondo unene. Odhiyo, odhiyo, odhiyo. Oganda tim kinda gi lemo. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo ngima. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo simba. Oduogo, oduogo, oduogo. Obiro Yesu okelo warruok. Amen, amen, amen. Erokamano ahinya. Aneno ka dakika wadong' godo adek kende nyakwa Ramogi eh, to oromo kanyo endo saa adek mano endo mar okinyi gi kanyo endo bende machopowa e giko mar chenro niendi mar kogwen sabato e sabato maler niendi. Ah, aneno kaendi Diki Makorero bab, Makoero Baba Tony wacho ni Winnie awinjo yo makare kabisa lovely songs I'm blessed erokamano ahinya kasto ote kaendi aneno ote ma Elda Elda ne nyisa kaendi ni Winnie wan kod special camp Ringa District Rongo Station kiche mit ndi Elda Joram Ndira happy Sabbath aneno ote mari e yo makare kabisa Melda mar Kandhere in bende aneno ka intiere koda kaendi e chenro wacho ni kiny idhi lemo Usare erokamano ahinya Fred Makajos Fred Makajos mano kanyo kiongozi owacho ni wini awinjo e yo makare kabisa kwana sabato maler ne jokristo duto te madhi lamo kawuono nyaka makiny nolem kinya nyikwa Ramogi duto te nyisgi ni happy Sabbath an bende koro aikora mar dhi diro erokamano ahinya Freda Makajos aneno ote mari e yo makare kabisa nyakwa Ramogi kanyo endo bende machopo e giko mar chenro diendi mar kogwen sabato mano wachako kaendi saa 11 mano mar okinyi erokamano ahinya ne in ma imiya iti chakre saa 11 ka wajiwore kaendi kod wende kod weche mamiyowa geno nyakwa Ramogi chenro machielo mar kogwen sabato abro keloni kaendi ka Ruoth Nyasaye otelo chieng' sabato manyien chakre saa adek chakre saa 11 mar okinyi nyaka rom kanyo saa 3 ka Ruoth Nyasaye otelo chieng' sabato manyien to gi seche giki aweyi ka e lwet Collins Okaka mamiyowa weche mago matuche e kor gwenge to e kanyo endo wabro bedo kod nyithind Ombogo Comprehensive School e chenro mar Thotinda kapok ang' wateo kanyo endo to kod chenro mar duond min omiyo kete mana ka tok weche manyien watudore e chenro mamoko nyinga Winnie Oduor nyaka puonja akwayo ni odiechieng' ma Ruoth ogwedho Bende ipuonjo ji wach Nyasaye gokinyi kapod wang' chieng' nitie. Bende ipuonjo ji wach Nyasaye owadwa e sama chieng' rieny makech. Keyo koro kayo machiegni machiegni kendo tich keyo biro rumo rumo chuth. Keyo mari nobed nade chieng'no ma Ruoth choko keyo mar jotich duto. Luongwa ne tero ote. En injili mar Yesu Kristo. Kama nade ma intie, Roho ler. Bende ipuonjo ji wach Nyasaye gotieno ka piny oling' malich. Bende ipuonjo ji wach Nyasaye owadwa ne keyo maduong' maber. Keyo koro kayo machiegni machiegni kendo tich keyo biro rumo rumo chuth. Keyo mari nobed nade chieng'no ma Ruoth choko keyo mar jotich duto. Yesu wacho e buk mar Mathayo 28, wes 18 nyaka 20. Osemiya teko koda loch e piny ka. Bende ipuonjo ji wach Nyasaye gi yorno ma ji nyalo winjo. Mondo ichok cham maber chieng' keyono, kawuono tim winjruok kod Ruoth Yesu. Keyo koro kayo machiegni machiegni kendo tich keyo Nonindo e jasi mokadho nam Galili. Ahiti maduong' to okudho, pi nam gingore malich. Jopuonjre chiewe gi luoro, Ruoth ok idew kwatho. Eka Yesu nokwero apaka, nochiko yembe giling'. To yembe gapaka winjo wach Ruoth kweuru. Kata apaka manam nolwe makelo kibaji gi ng'uro ni ji to onge gimoro manyalo nimo yieno kama Ruoth polo nindoe. Gik moko duto nowinj chikne. Kweuru, gik moko duto nowinj chikne. Aneno ka endi koromo saa 3 mano mar okinyi wayudo weche manyien mago matuch e kor gwenge kod Collins Okaka. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu. Ramogi. Matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Oyawore nyakoro mag jwang' kamoro amora mintiere arwakini machiegni weche manyien matuch kowuok e kor gwenge wachako kod mago mabende otenore kod chenro mag wuoth e boma ma Mombasa ka jowuoth tiyo kod gach okolo. Kama bende koro jatend migawo mar wuoth kod gedo mag apaya Davis Chirchir okoni chenro mag gero reru mawuok Miritini kachumo kata kadonjo e chuny boma ma Mombasa koro osetieki kendo chenro mag wuoth mag gach okolo no mawuok Miritini nyaka e chuny boma biro chakore ayanga tarik 17 dweni mar 9. Kane oloso e boma ma Mombasa bang' idho kendo ringo kod gach okolo no kowuok Miritini nyaka e chuny boma ma Mombasa, Chirchir okoni gisetemo magiyango ni gach reru no ni kare kendo girito mana mondo mi osidhe ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto. Okoni gach reru no mabiro ting'o chiegni oganda 4,000 odiechieng' kodiechieng' biro konyo e duoko chieng' dhungruok mag nyamburko e apaya mowuok Miritini nyaka e chuny boma ma Mombasa. Kagedo mare bende owacho ni omuonyo omenda maromo silings bilion 6. We will be looking at moving up to 4,000 people per day. 4,000 people per day is quite a sizable number of people, and reducing the traffic off the roads. So as we open up some of the infrastructure work in the roads, like I've just talked about Kwa Jomvu, if we move 4,000 people on this corridor, on the train, you will appreciate that as we open the bridge, reduce the traffic by opening up this link to this station from SGR. Serikal kokalo kuom duol ma ndiko jopuonj e tich e pacho kaendi TSC koro idwaro mondo mi ochul jopuonj manyocha ne odhi e tiegruok e kinde manolor sikul ma dwe ne yweyo mar dwe mar 8 ka ne en tiegruok mar ikogi ne biro puonjo jopuonjre mag grade 9 kochakore higa manyien. Ma en kwayo michwalo kod jakom mar riwruogno mar KUPPET e kaunti ma Narok ma bende wacho ni nyaka sani moko kuom omenda mabalang' ma bende nowinjore bed ni ichulo jopuonjgo e kinde ma gin gintiere tiegruok ma kamano pod ok giyudo ka bende gidwaro mondo mi omed omendano kowuok silings 500 odiechieng' kodiechieng' mane rik owinjruok ni ibiro bed ka ichulogi. Wakati walimu walikuwa likisoni, walimu wa senior school, secondary school teachers waliitwa wakuje wafanye retooling. Retooling ambayo inasemekana itawasaidia wakati wanapo kupokea hao wanafunzi wa CBE ambao wanaingia secondary school. Tunataka kuhimiza Teacher Service Commission iweze kulipa hao walimu. Kuna ile stipend ambayo walikuwa wanastahili kulipwa, mpaka saa hii baada ya kufanya retooling hawajalipwa, na walimu walifanya sacrifice. Tunataka pia kuhimiza Teacher Service Commission kwamba walimu wakikuja retooling walipwe kulingana na job group yao. Tulishangaa kwa sababu mwalimu ameitwa na analipwa 500 kwa siku. Tulikubali ile kwa sababu ilikuwa imepangwa, lakini raundi hii lazima sasa TSC iambie walimu mapema kwamba italipa hao kiasi gani, ndio tuweze kujua, kwa sababu that is an abuse, a violation of labor practice. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Jodak e gwenge ma Muhuru Bay ywago reyo kaluwore kod mudho mapod gidakie higni 5 nyaka ne tudnegi weyni mag sitima, kata odoko ni nyaka sani pod gionge sitima e utegi. Kane oloso e lo jodak ma kuno, jaduong' Simon Orong ma bende en jakom jodongo ma Abamohoro okoni waya mag sitima go mawuok e skul ma Lisori nyaka dho wath ma Kowet ok konygi kata matin nimar pod gidakie mudho. Orondo wacho ni gisechwalo ywakgi ne kambi mar Kenya Power, kata kamano onge dwoko moro amora ma giseyudo nyaka sani. Gi shida mar sitima. Sitima nokelnwa ka more than 10 years ago. To line nokete keta mana mfwano. To gimarach ni en live. Koro gima miyo kelnwa chandruok ni sani koro pika muoch matek kendo kelo luoro irgi. Makoro jopiny luor. En line ma Muhuru dho wath Kowet nyaka kodhi skul Lisori. Wasebedo ka wa apply mondo miwago otine jogweng' to nenore ni jo power kosetimo gimoro. Koro stima no ok ti, tich ne en mana kelo chandruok gi luoro ne ji mwaparo ni onyalo kelo wach moro marach. Awacho ma nikech ok onego warit nyaka chieng' moro gimoro kel chandruok koro eka iwacho ni pole pole. Bad migawo mochung' ne riwruoge mag saga e pacho kaendi koro jiwo oganda jo Kenya mondo mi oriwre kod saga kaka achiel kuom yorego mabiro konyogi e yudo sir mawuok kuom sirikal. Mano en kaluwore kod jalup director e bad migawono mag riwruoge saga e pacho kaendi Peter Okun, ma bende okoni ji mathoth ma oseriwore kod saga oseneno lokruok e ngimagi kokalo e chenro mag dongruok mopogore opogore, ka oluwo ni thuolo nitiere ma kowuok kuom sirikal ma ginyalo tiyo godo e yo makare to mana ka giriwore kod saga. Lipot ma kamano imiyowa koda Joe Juma kowuok e kaunti ma Migori. Jalup director migawono mar saga e pacho kae Peter Okun manoriko wuoyo e kinde tieko grube mane obag e kaunti ma Migori kod Eliud Owalo Foundation e kaunti ma Migori ne ojiwo oganda mondo koro obedi e grubego mag saga. Okun wacho ni ka okalo kuom grube mag saga ema koro piny owacho nyalo jologo oganda e miyogi omenda mar timo chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o ohala. Giriwore kaka koro giriwore e sacco ni, gin kod thuolo mondo mi giket pesgi kanyakla matin matin kaeto giolore gi nengo mayot, kendo gibedo gi thuolo mar loso thuolo mag tije ne jowa mane ground ka, the locals. Wadwaro ni uchumi ni owuothi, to ki empower ng'ama miyo to mani konyo oganda mangima. Owane gombo mare en grubego mag saga ma bende koro oselos e kaunti ma Migori mangima. Ber ka koro kinde mabiro nyalo bedo mago motegno ma koro losi kata bengi. Omiyo ma is the only way ma we can have a banking system in our Luo land. Ing'eyo ni as an individual entity kidwa form a bank to nitie a lot of processes and a lot of money midhi keto piny. To sacco registration mare is very cheap. Kendo government orite gi seria mang'eny. Mae nosi kod Beatrice Oranga kaachiel kod Bevin Boke matayo chenro mar Eliud Owalo Foundation e kaunti ma Migori mane ojiwo mine mondo koro oket maino e wechego mag hola kaachiel kod kungo. They're here because they want to understand more about the SACCOs, how to manage the finances, how to loan themselves, how to do bookkeeping and all this. It is because we don't want to just leave the women alone in the streets and let them run with the SACCOs. It is because somebody somewhere sat and realize that we have to ensure that the women of Migori County are well trained and understand the importance of running their own affairs as women. Orango ni riwruok mar Eliud Owalo Foundation dhi chiwo omenda mar timo ohala ne grubegi kabende koro jiwogi mondo gidhi ne ni koro gitiyo makare kod omenda ma ibiro migigo. Mine chako winjo maber, gichako yudo pesa kowuok kuom Eliud Owalo Foundation. Obiro konyowa e yore mopogore opogore. Koro sani kaluwore gi trainings mosemiwa, kama wagike kawuono ni ok anyal wacho ni kendo koro wadwa timo trainings mang'eny. Wagik kama koro wadwa chako chamo olemo. SACCOs matiyo man nyaka gi account number mikete pesa ma mine holo to gikungo. En gima dhi mbele. Koro adwa nyiso joma mine niya, ok onyiso ni koro ka in e foundation, foundation omiyi pesa, iloko gi pesa, koro icha ng'ama idak godo. Lok aloka gi pesa ni yo mowinjore nikech en be kong'eyo ni in gi pesa to chako kelo wiyi, mane ma koro ang' ogoyie to sirikal bedo gi tich matek mar control GBV. Ti gi pesa ni e yo mokue, e yo mowinjore mondo odongi. Ne nyakalondo mar Ramogi kowuok e kaunti ma Migori, an Joe Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Wadonjo e gwenge ma Naivasha kama familia moro gi thuolo masani ywak ka giwacho ni ok ginyal iko watgi moro. Wira ni pod ibandho gi omenda ma kore lach e osuptal kaluwore kod thieth manyocha ne oyudo. Familia no wacho ni juma mokalo ne gichopo kuom gavana mar kaunti no Susan Kihika e kinde mane nitiere e limbe e gwenge ma Naivasha kuno, ma bende gavana ne oyie ni obiro tieko chulo omenda modong' ma pod ibandho gi ma en silings 600,000. Kata kamano nyaka sani koro giwacho ni ma en gima pok otimore ka odiechieng' manyoro kanyo gigolo ringre mondo mi ne gidhi giiki mano mar Francis Kamau, to ne otamgi nimar ne pod ok gitieko chudo ma kamano. Kaluwore kod lipot en ni okumba mar thieth mar SHA nyocha ne osechulo negi omenda maromo silings 200,000. Koro nodong' mana 600,000 kende ma gavana Kihika ne oyie mar tieko chulo. Kata kamano giwacho ni pod nok ochul ma ik manyo owinjore bed ni itimo nyoro ne otore e dakika mogik. E seche gogo apis gavana Kihika wacho ni ma en gino ma bende familia no neko onywando e pachgi, ma bende ne gionge kod ng'eyo moro amora e wi kwayo ma kamano. Bill ilikuwa imebaki 634 na tukaweza kuomba hii msaada kwa gavana wetu Susan Kihika on Friday wakati alikuwa hapa Naivasha, na gavana akatuahidi ataweza, ametukiria hiyo bill atatulipia. So kuwafikia hadi leo nimefuatilia, bado bill haijalipwa, na familia iliposikia bill ililipwa, wale watu walikuwa pale walifurahia sana na wakapanga mazishi kwa sababu wamelipiwa bill. So mazishi ilikuwa on Friday. So saa hii tumeondoa mambo ya mazishi. Francis Kamau ni bwana yangu na ameniacha na mtoto mmoja na ameniacha bado nikiwa mjamzito ambayo sina uwezo wa kulipa. Kaunti koch manyien matuch kowuok e kor gwenge wadonjo e kaunti ma Kericho kama iyudo ni MCAs mane osiayo tulo e kinde mane gitwak e paro mar thich oko e apis gavana mar kaunti ma Kericho Eric Mutai koro idhi kawnegi okang' kaluwore kod chike matayo chenro mag od bura mar kaunti no. Ma en kaluwore kod jaleg wi kweth mathoth e od burano mar County Assembly ma Kericho Aaron Rotich ma okoni gin kod lipot ni nitiere kaka moko kuom MCAs ne siayo tulo e kinde mane twak ma kamano owinjore bed ni itayo e lwasi makare mondo mi ne gibed kod neno moromo mar thich oko e apis Gavana Eric Mutai. Onyo kwamba lazima wote watafika katika kamati la powers and privileges ili pia waseme, kwa sababu kuna wengine waliweza kuvunja vioo ya bunge, wengine waliweza pia kupigana pale kwa bunge. Hiyo pia nidhamu ya bunge inakuwaga ya hali ya juu. So kwa hivyo ningependa kuweza kuambia wananchi kwamba kila mtu ile ukifanya kitu lisilofaa kisheria, pia kunakuwa na upande ile nyingine ya kuweza kulainisha yale mambo uliweza kuyatenda. Ma MCA karibu 14 kwa sababu wale 33 waliweza kupiga kura kuweza kuondoa gavana kwa sababu ya ile vujaji wa pesa 85 million. Mimi ningependa kuweza kuwajuza wananchi kwamba kama unajua ulikuja bunge kuja kulegea ama kuweza kusupport executive kwa uvujaji wa pesa, tungependa pia kuweza kuambia wananchi kwamba wale ma MCA waweze kuangaliwa ili pia wasipewe kazi la kuweza kuchunga mali ya wodi zao. E sechegogo bende jalup spika mar od burano mar kaunti ma Kericho, Cheruiyot Bet, bende koro ogolo siem mager ne apisas mantiere e sirikand kauntino ma bende itudo kod mibadhi ma en achiel kuom gigo mane omiyo ne githicho oko e apis gavana margi. All the members of the county executive committee members, the CECs, that aided this corruption in their departments, we are going to line them up at the county assembly, because the powers, we will not take them to Senate. It's very unfortunate. If they want to go and bribe the Senate, there is no opportunity for the CECs to go and bribe the Senate. Tutawamalizia county assembly na ni mapema. Next week. We don't even need the numbers, but we are going to use the gadgets to vote. That we also want to assure them, because the county assembly of Kericho has embraced technology. These are learned people, especially those who are doing oversight, are very learned people. Otherwise, I want to tell the people of Kericho that don't celebrate. This is the only county that celebrates corruption. Gi kanyo nyikoro mag John bende wachopo e giko mar miyo weche manyien e yono mar dimba. Ka thothgi ne gin mago motuch kowuok e kor gwenge mopogore opogore. Antiere ka nyaka ang' chop saa 7, saa 4, saa 5, saa 6 weche manyien e yo machuok, saa 7 kaka pile weche manyien e yono mar dimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome? En ng'ano ma gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo dwokogi kowuok e skul? En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki? En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi e seche mag otieno? Wakelo ni Wigo ma en yor wuoth manyien ma in go kod gadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo go gi geno. Nitie pesa ma iduokoni kaka jawuoth sa asaya ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono kowuok Google Play Store kata App Store kata ndik ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go! E kindeni ma wamedo keloni chenro magi ma ihero, wan gi geno ni paro mari e mijing'o manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@royalmedia.co.ke. Wan kae nikech in. Dhi nyime kendo imiwa pachi. Wan ka mar winji. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ma en Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nyako Ramogi dakika gin 20 mosekalo kaendi tok saa 3 mano endo mar okinyi. En thuolo machielo nyakwa Ramogi madwa ni mondo mi arwaki e chenro machalo kama, chenro mar nyithindo waluongo kaendi ni Tho Tinda. Chenro mabiro ni ngeso ngeso chakre saa 3 gi dakika 20 nyaka rom kanyo endo saa adiwa saa 4 e wang'e mano endo mar Onyango. Koro omiyo adwa ni mondo mi arwak nyithindo duto te kaka nang'is chien kacha chande. Antiere kod nyithindo Ombogo Comprehensive School ma bende wabiro tudre godo kaendo wadonjo ni to ang'o ma gikonwa odiechieng' ma kawuono. Eka toke kanyo endo abiro yawo lainda kaendi mar mondo mi akaw simbe mag nyithindo 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3. Abro kawo kanyo simbe mag nyithindo achiel kachiel. Janyuol ne ni ne nyathi credit moro mi simu eka mondo mi watudre e yo makare kabisa. Sawa sawa. Adwa ni mondo wiket ne nyathi credit moro me simu, nyathi bed mos kacha chande. Wawinjo nyithind Ombogo Comprehensive School. Toke kanyo endo bende wabro winjo sigana mikelonwa kod jasigana Adori Nyamigingo, mano kanyo mwalimu Dorcas Okelo. Koro nyathi kamoro amora ma intie, arwaki ni machiegni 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 e chenro marwa mar Tho Tinda. Ma Tho Tinda e Ramogi Radio. Ombogo Comprehensive Academy yudore Homa Bay County, Rangwe, Sub County West Kochia Zone. Ombogo nochakore kaka sikund nyiri kod nying mar Ombogo Academy. To chakre higa mar 2025, olokore ma obedo comprehensive mochakore e I PP1 nyaka junior grade 9. En sikund nyiri gi chuo. Director wa en Migosi Engineer Philip Okundi. Wan gi day and boarding. Sikundwa loso talent mag nyithindo. Japuonj maduong' en Mr. Joseph Alo. Erokamano. An nyinga en Marian Joseph, an gi mako wich mako gi wichna e buk mar ngeche madongo 15 matindo achiel mawacho niya, dwoko mamuol ema kweyo mirima to dwoko wakinjimbe ajimbe. Amen. My name is Renata Regina from Mombogo Comprehensive Academy. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans chapter 8 verse 14, which says that those who are led by God's spirits are God's children. Amen. My name is Precious Preden from Omboga Academy School. I have a memory verse come from the book of Acts 2 verse 24, which said, reject the wrong and choose the right. My name is Renata Regina from Ombogo Comprehensive Academy. I have a tongue twister. Snake like snacking on snail, snake like snacking on snail, snake like snacking on snail, snake like snacking on snail. An nyinga Stavian Sheril, aya Ombogo Comprehensive School, antie gi min olep. Chew chung chwako chai chai chek chen chiro, chew chung chwako chai chai chek chen chiro, chew chung chwako chai chai chek chen chiro. An nyinga Damiano Hairaki, aya Ombogo Comprehensive Academy, an gi min olep. Lao liol liel liel ro lao, lao liol liel liel lo lao, lao liol liel liel lo lao, lao. My name is Rosin Kimberly. I come from Ombogo Comprehensive Academy. I have a tongue twister. Steve Point Stephanie Stocken, Steve Point Stephanie Stocken, Steve Point Stephanie Stocken, Steve Point Stephanie Stocken thing. An Kingsley, awuok Ombogo Comprehensive Academy School. An gi kitandawili. Kitandawili. An gi tol mabor mabor. An nyinga Tebi Margaret, duoko en ndara. Oyude. An nyinga Beyonce Asha, aa e skul mar Ombogo Comprehensive School Academy. Antie gi kitendawili. Kitendawili. Polis go bunde konindo ataro. An nyinga en Whitney Margaret, duoko en kudha. Oyude. An gi nyinga iluongo ni Charlotte Hazel, awuok e skul mar Ombogo Comprehensive Academy. An gi kitendawili. Kitendawili. An gi nyako majaber majaber ma kawuotho to ndaka. An Meryl Magi, duoko en opata. Oyude. An gi nyinga Don Otieno, aa e skul mar Ombogo Comprehensive School. An gi kitandawili. Kitandawili. An gi nyako maber mosuko nyaka piny. An nyinga Veron Snyder, duoko en niang'. Oyude. Wow! Underclass 2001HA. Renata presents Sally's Teeth by Omondi Gerard. Join. Sally's front teeth went missing. She did not want anyone near. She was afraid they would point and jeer. Oh, Sally lost her teeth over here. Mommy said, do not cry. You will soon flash a perfect smile. It is just a matter of time. Sally took a deep breath and gave a toothless brave grin. She was back to school guy. Her head held high. Shalom. Jimbo hili naliona, macho yangu yatazama, sina cha kunipendeza, mazuri sijayaona, mengi yanafurahisha, ila nina moja tu. Shule yetu yapendeza, inang'aa kama nyota. Walimu bora tunao, hekima na maarifa, bidii masomo wanao, nyuso zao zaonyesha kwamba Mungu wafunzao, pengine maonelia. Shule yetu yapendeza, inang'aa kama nyota. Langoni kuingia pap, hewa mzuri ya masomo, majengo mazuri safi, kuonyesha yaliyomo, kompyuta, maktaba na intaneti, yote yapatikanamo. Shule yetu yapendeza, inang'aa kama nyota. Sisi sasa twaenda, kinywa kimefungika. Karibuni shule yetu, pata somo ngazi panda. Twakuaga kwa kusema elimu msingi maisha. Shule yetu yapendeza, inang'aa kama nyota. Shukran. Wow! Chini ya daraja 2 1 0 1. Ha! Mary Ann ya kuletea nimechelewa shuleni na Godwin Wambua. Twende. Mama yangu harakisha, begi langu nipatie, tena kinitayarisha, chai nayo nitilie. Dakika sasa zaisha, shuleni nielekee. Nimechelewa shuleni, mwalimu tamwambia aje? Soksi zangu sizioni, ni wapi uliziweka? Viatu pia sioni, vifungo vimekatika. Leo nipo matatani, mwalimu takasirika. Nimechelewa shuleni, mwalimu nitamwambia aje? Akili imefunguka, tabasamu imenijaa. Na sasa nimekumbuka kwamba jana Ijumaa. Ha, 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 ninacheka. Sijachelewa hata, sijachelewa shuleni. Leo ninapumzika. Shukran. Iwinjo tho tinda gi win nyaka puonja. An Charlotte Azel, awuok e skul mar Ombogo Comprehensive Academy. An gi wer. Whatever you do, do it from your heart, heart from the Lord, and not for others. Whatever you do, do it from your heart, heart from the Lord, and not for others. Even if you sing, sing from your heart, heart from the Lord, and not for others. Even if you preach, preach from your heart, heart from the Lord, and not for others. Kila tufanyalo, tufanye kwa moyo, kwa sababu ya Bwana, sio kwa ajili yetu. Kila tufanyalo, tufanye kwa moyo, kwa sababu ya Bwana, sio kwa ajili yetu. Kama ni kuimba, tuimbe kwa moyo, kwa sababu ya Bwana, sio kwa ajili yetu. Kama ni kuhubiri, tuhubiri kwa moyo, kwa sababu ya Bwana, sio kwa ajili yetu. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray. An Marian Joseph. An Samis Alex Tindi. Wan gi Alunga. Waziwazi! Waziwazi! Ineno ng'ani? Ng'ani rabolo ma Nyasaye suko mana rasta. Waziwazi! Waziwazi! Ineno ng'ani? Ng'ani ibo Nyasaye goyo ngoto. Waziwazi! Waziwazi! Ineno ng'ani? Ng'ani rateng' mana kama ka. Waziwazi! Waziwazi! Ka- ng'ani- Ng'ani kodonjo e jikon to alot wichore. Asante. An nyinga Beyonce Asha. An nyinga Don Otieno. Wan gi Alunga. Wazee wazee. Wazee wazee. Ineno ng'a ineno dala gi ng'ani oyugno ma koyieyo kadho to kadho mana koting'o muma. Wazee wazee. Wazee wazee. Ineno ng'ani? Ng'ani pat wiye leny kuma ong'inogo e tapo. Wazee wazee. Wazee wazee. Ng'ani rateng' ma kodonjo jikon to alot wichore. Wazee wazee. Wazee wazee. Ineno ng'ani? Ng'ani rateng' ma kodhi luokore e baf to sabun gi usi kuodhe. Tho Tinda. Iwinjo kanyo endo ni Ombogo is the best. Mago kanyo endo nyithind Ombogo Comprehensive School mane gikono odiochieng' ma kawuono e chenro ni endi mar Tho Tinda. Koro nite dwarore mondo mi akaw sime mag nyithindo nikech sa osedhi mang'eny ahinya. Abro kawo achiel kachiel sime mag nyithindo 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3 kaendi mar mondo mi awinj ane ma nyithindo oikona. Sawa sawa. Hello Ramogi. Ere go. Hello. Machiegni nyingi ng'a? Nyinga Gloria Awuor, Masomo e skul mane? DC Primary School. Gloria inja grade? An kod grade 5. An kod a memory verse. Memory verse mara wuok e buk mar First Kings chapter 22 verse 23. This says, Listen to your father, he gave you life, and do not despise your mother when she is old. Amen, amen, amen. Joma kimida moso? Amoso babwa, Jared Amalo, mama Winnie Akoth, gi nyathina Don gi Martha. Amoso japuonjwa gi Mr. Boniface, to gi headmaster wa, Mr. Paul Erokamano. Paul Ouko. Erokamano ahinya. Hello Ramogi. Hello? Machiegni aloso gi ng'a? Ashley Akinyi. Masomo e skul mane cha? Derek Akinyi. Ashley ang'o ma intiere go kawuono? Wer. Baba na ba ibarikiwa Sitaki baba usipoibariki wewe ubarikiwa usiponi hapa usiponibariki atieko. Itieko machiegni ida moso jomage? Ida moso jomage? Amoso babawa. Anyalo katiyo goro kata Baruja wuod. Nyumba mwakinti Otieno. Biro puonjo Madam Diana. E tichawa. Erokamano. Hello Ramogi. Hello. Hello Ramogi. Hello. Okay. Hello Ramogi. Hello. Machiegni. Machiegni ahinya. Iluongi ni ng'a? Iluonga ni Joy. Joy ng'a yawa? Joy Atieno. Masomo e skul mane to in ja grade? Masomo awasi ma ja grade 8. Ang'o ma intiere go Joy? Intiere gi wer. Eh. Aya wernwa ne. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Itieko? Eh, Ida moso jomage? Adamoso mamwa Judith Achieng', babwa William Otieno, nyaminwa Bilian Akinyi, gi nyaminwa Noela kende. Erokamano ahinya. Hello Ramogi. William Otieno. Halo. Eh, machiegni ere nyathi? Halo. Machiegni nyingi ng'a? Gi Samson. Masomo e skul mane? Sajid Hivi Junior School. In e grade? Ada grade 4. Aha, ang'o ma intiere go? Agiwer. God thought of making a man, picking up the clay, running around the bone. Here's the work of God, hallelujah. God thought of making a man, picking up the clay, running around the bone. Here's the work of God, hallelujah. Head bone, neck bone, join together with the shoulder bone, backbone, join together with the waist bone, thigh bone, join together with the knee bone, toe bone, join together. Yes, the work of God. Hallelujah. Head bone, neck bone, join together with the shoulder bone, backbone, join together with the waist bone, thigh bone, join together with the knee bone, toe bone, join together. Yes, the work of God. Hallelujah. Atieko. Okay, idamoso jomage? Adamoso mama Elvin Atieno gi baba Samson Ogola Atwal Tatina Tiwa Osilebeshe Francis Dawa Sofia Sifu Erokamano ahinya, asante sana. Abiro temo mar mondo mi akaw simbe mogik mag nyithindo ka waseyudo kanyo endo sigana. To gi e thuoloni aneno kaendi Veronica Adhiambo masomo e skul mar St. Stephen Nyajuok Primary School en ja grade 6 wacho namos ni babane Daniel Were, dan gi Mary Aloyo kod mamane Elizabeth Were kod jo klas gi duto te. Emmanuel Ochieng' Ababu masomo Hawinga Junior School wacho namos ne mamane Sarah Atieno, babane Leonora Odongo kod nyamin gi Charlene, owete gi Junior kod Mzee. Erokamano ahinya. Bradley Lennox masomo Bamburi Academy Mombasa en ja grade 6 owacho ni luoro Nyasaye e chakruok mar rieko. Amen. Amoso babana Ken Nyakwar Jera, mama Mary Nyagwasi, erokamano ahinya. Happy Sabatha. Tashli Bella mar Nisal Integrated School Olare ja PP2 owacho ni amos ne jonyuolgi Kennedy Obondi, Faith Awuor, sisters ge Yasmin Salima kod Shalin Teddy gi jopuonjgi Madam Yvonne, Madam Evelyn, Mr. Jandi kaachiel to kod jotet Mama Baby, Mama Sheila, Mama Steve kod director Eunice Olonje. Erokamano ahinya. Yasmin Salima bende somo Nisal Integrated School, en bende en ja grade 4 to moso jonyuolgi Ken Obondi kod Faith Awuor kod nyithindgi duto te kaachiel to kod Engineer Philip Okundi kod teachers ge Mr. Jack Ochola. Erokamano ahinya. Aya, adwa ni mondo mi akal e duka dakika achiel, wayudo Adori Nyamigingo mamiyowa sigana, kasto kaduogo ni i to watieka tieka chenro. Sawa sawa, nyathi kisud mabor nikech wadwa ni mondo mi wawinj ang'o, wawinj sigana mamit mamit tok ka wasefunua Fanta. Wach maber koro ochopo manze, fom ochopo e mtaa kendo hii ni ile legit. Fanta koro biro nigi pesa machingi pa in gi riyo mar Fanta koso pesa usitense to record kasukura file the suban is chenro madonze donze wuok tich nyaka saa to mondo ateri gi riang kaka inyalo bedo jaloch mar milion achiel e juma ka juma ka ofunua flavor to mana gi Fanta ukiwin cash. Funua flavor mane donze donze Ramogi FM gi K Ralph. Josigana gandwe. Koro nene, ne nitiere ng'at moro ma iluongo ni Ondigo. Ondigo ne nigi jaode miluongo ni Akech. Ondigo kinde duto ne en ng'ano mane dhi e thim to nowuotho gi le ka odhi manyo yien kendo notong'o yiende, notong'o yiende to yiendegi ema ne oloso mondo obed yiende minyalo chwaki to odhi ouso. Mano ema ne yo mane oyuto godo. Chieng' moro kane odhi modhi modhi mowuotho mowuotho e thim to oneno yien moro maduong' to owacho ni yien ni asetong'o yien mang'eny e thim kae to yien achiel ni en aweye ga aweya nikech aneno kohingo tekona to koro aneno ka yien rumo. Yien ni ema kawuono adwa tong'o, adwa temora kode. Notong'o yien, notong'o yien, notong'o yien, otong'o, ogoyo gi le, ogoyo gi le, ogo le, ogo le. Yien tong'ore to ne ok otemo ma ogoye piny omiyo nodok dala. Noduogo gi lwete nono. Ka noduogo gi lwete nono to dhako miluongo ni chiege ma jaode miluongo ni Akech iye nowang' mowacho ni koro tiduogo iduogo nade iduogo nono ere pesa iduogo nono maonge yien wadwa timo nang'owa nyise ni jaoda yien cha ne en yien ma ok anyal goyo godiochieng' achiel atemo ndi atong'e modong' nus ne kaka lwete oridhore ok anyal kiny natem kiny item kendo an kiny adwa ni mondo ikel yien ousi mondo wabed gi pesa ok adwar kadwar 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 kiny ikel ka pesa kiny ikel pesa nogo koko omiyo ondigo nochiewo gokinyi kokawo le komondogo kucho kodhi oyudo yien cha kochung' achung'a kaka noweyo ono kaka notong'e nus ochako goyo ochako goyo otong'e gi le otong'e gi le otong'e gi le otong'e gi le ma koro okia notim nang'o oliyo not atim nang'o atim nang'o kanotong'e motong'e ma yien nogore piny moro kampone pok ochako ng'ade matindo tindo To tok yien no nodhi oneno yien moro manyilni, yien maduong' to leny milni to owacho ni mae to gima chal nade, mae yien mapok naneno nyaka nene nyaka nachak tong'o yien, ma pok naneno. Ee, an Ondigo, an Ondigo. Ma mane? Mae mane? Pok naneno ma kama, pok naneno ma kama. To kane ower kamano to osudo but yien to oneno gimoro machalo dhoot. To kane oneno dhoot no to owacho ni yien pok nobedo gi dhoot to ne en dhoot moro man gi piny, dhoot man gi tin machalo mana dirisha. To odhi to owacho ni adwa duong'o ane dhoodni. Otemo ka gima odhiro to dhoot ok yawre. Omiyo ochako duong'o. Oduong'o koluor, oduong'o koluor. To kane oduong'o to noneno ka dhoot oyawre to ler ema noneno. Ler manobuoge ka gik moko nyilni e iye kuchocho. To gima nowuok ne en dhano moro. Dhano ma wengene nyilni to go mani piach piach to kane dhanono dhanono owuok to ne en dhano mathin mane en ema dhano mane nyalo mana kalo kanyo. Dhano ma nyadundo pok noneno dhano marom kamacha. Dhano ma nyadundo ma kata koketo guok nochung' go to guok yombo. Ma dhano machal nade ni nobuok. To dhanono kane onyiero moneno ka lake milni to osudo to dhano nyise ni suda suda nikech ikonya ikonya malich asebedo kabet abeta e oda ka kok anyal wuok nikech yien maduong' ni nodino dhoot ok anyal yawo dhoot tawinjo neno kigo yien piny Ne pod aluor to duong'o miduong'ogo dhoda nomiyo ayawo dhoot maneno oko. Nyaka konyi. Chal ni isekonyori ndalo mang'eny. Ondigo nonyise ni asethagora, ase, Chal ni isethagori ndalo mang'eny. Ondigo nonyise ni asethagora ndi. An awuotho awuotha e thim katong'o yien mondo mi ausi eka ayud pesa ma wachamo gi jaoda miluongo ni Akech mawe dala cha. To kawuono kane ago yien achiel manodong' maduong' ni to kagoye piny pok naneno ma kama, pok naneno ma kama, an Ondigo pok naneno ma kama. Omiyo dhanoni nonyise ni an in mokwongo iluongi ni ng'a? An iluonga ni Ondigo. To in tiluongi ni ng'a? Ondigo nopenje to wacho ni an iluonga ni Odundo. Omiyo arwaki e oda kadonji. Ondigo kane odonjo to nobuok koneno mula goldi mopong' kamoro amora opong'o okapuni opong'o okapuni. To nonyise ni gima adwa konyigo nikech isethagori. An adwa mana konyi ni adwa ni ijuk mula mondo idhiyo mulani idhi ilok pesa to ngimani biro lokore. Omiyo Ondigo nodhi, Ondigo onyise ni ajuka ajuka to mulani ng'eny yawa to lwetani to koro thino. Ondigo kane pok odonjo omiyo mondo nodonj e odno ne ok onyal donjo. Omiyo dhano ni onyise ni pon it yien mondo icham. Kane opono it yien mochamo, nolokore nyadundo morom mana gi bedo marom gi godundoni. Ma en be koro nyadundo. Eka nodonjo e dhood cha, dinono to dine ok odonjo. Bang'e kane onyise ni koro kaw mula, kaw akawa moromo, juk ajuka moromo lweti ariyo, ok adwar ni ikaw te. Ang'eyo gimomiyo anyisi kamano. Ondigo nowinjo wach mojuko mopong'o lwete ariyo. To kane owuok oko, to po oyudo ka pod othin. Owacho ni to koro mathis ni yawa, Odundo, adwa timo nang'o to adwa dhi dala, donge jodala dhi buok? Odundo nochako okawo it yien monyise ni onyam, to kane onyamo ni i, ochako omuodo it yien no to po kobedo maduong'. Omiyo mula mane opong'o lwete cha, ochako oneno mana ka koro thin. Thin ei lwete, ni mana e chuny lwete. To nowacho ni ooyo, mae mula, adwa dhigo. Kane odhigo, to nodhi moloke pesa. Mobedo gi pesa mang'eny, pesa mang'eny, pesa mang'eny. To kane odhi dala mochopo, to ogolo pesano to onyiso jaode to openje ni, eh, to kawuono nyoro, nyoro ema nyadhawo ni, niwacho ni yien otami tong'o, to kawuono to iduogo gi pesa mang'eny nade? Iduogo gi pesa mang'eny manade? Iduogo gi pesa mang'eny manade? Ma pesa ne yudo kanye? Ondigo nobet piny monyise ni Nyasaye onyise ni akech jaoda chikiti mondo apimni. Nopimone gimoro amora kaka nobedo. Omiyo kane opimone kamano to ich lach en noneno ni pesa ni kata ng'eny kamano to noneno ni en be mondo oring odhi. Omiyo kinyne opondo ne ondigo. Oringo gi le okawo nya, nya, akech okawo le oringo odhi e thim kuma nopimne cha to kane odhi to oyudo ka yien cha yien mane ondigo otong'o cha ni piny ogore piny wacho ni eh yawa kata nadhawo kata nadhawo yien ni to ne lich ne jaod mae kata nadhawo yien ni lich to nodhi oneno yien mamilni mamilni mana kaka jaode noneno nowachone cha odhi to ochako duong'o Kane oduogo to dhoot oyawore, to dhano ma nyadundo nowuok. Nonyise ni to in ng'a? In ng'a mobiro kaeni? An, an Akech. Abiro mondo an bende ayude mula. Ni a a, in ok anyal miyi mula. Yawa sayi, asayi, miya miya matin kende mondo adog. Ya miya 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 muya, miya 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 muya matin mondo adog. Ondigo nong'ise, Odundo nong'ise, kidwaro ni mondo iyud mula to nyaka ibed matin marom koda. Yaye, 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 kech abed matin marom kodi. Omiyo nomiye it yien ochamo. To kane odonjo ni i, to nobuok koneno mana mula mang'eny. Kane onyise ni mondo ojuki, mopong'o lwete mondo owuoggo, to owacho ni ok anyal juko mula to mula opong' kana akaw okapu mopong'ni. Odundo nonyise ni kikawo okapu mopong'ni to ibiro yudo kum matek. Ayudo ayuda kum to kata kayudo kum to asekawo mula an adhi loko pesa. Nowuok to kane owuok e dhoot to onyiso onyiso Odundo, Odundo adwa ni mondo iloka abed rabora mondo adhi dala. Odundo nonyise ni nikech ok iwinjo chik Itimo gima ok tim, gima nawacho ni ok itimo. Ok inyal bedo rabora kendo. In ibiro siko kibedo nyadundo gi mula mikawo miting'o midhigo. Omiyo dhi adhiya. Akech nowacho ni, mm, kata kaka ma to abiro dhi. Nochako wuoth to kaka nowuotho nikech othino nyadundo ma kata guok kochung' to ok nyal romo kode. Owuotho to koro wengene be thindo thindo yokone malong'o, mulani be koro pek. Omiyo nothembo athemba e wang'a yo owuotho to po ka piny olil. Owuotho kiny otieno oling' oling' kanyo owuotho owuotho kinyne. Chako wuotho ma piny ema olil, olal. Ondigo kane orito dalane to dhakoni omondo gokinyi lebe owuok go, dhakoni odhi kanye? Nodhi manye, odhi manyo jaode nikech koro odhi ndalo ariyo ok onene. To kane odhi mochopo kuma ne otong'e oyien cha toneno ka yien ni kanyo to lebe ni kanyo. To kane owacho ni mae to koro dhakoni odhi kanye? To kane oduong'o dhoot cha kendo, Odundo noyawo dhoot. To nopenje ni Odundo, aneno Leah kae, to Leah ni dhako ma, jaoda mane owuok go. Odundo nonyise ni kara macha ne jaodi. Dhakono nobiro kaendi modonjo e ot ka. Kaka nanyise ni mondo ojuk mula odhigo, to otamore okawo gokapu. Omiyo noyudo kum. Kum mane oyudono ni ok nochak obedo rabora kendo obedo nyadundo. En koro akia kuma odhiye. Nobuok mowacho ni jaode olal. To nowacho ni jaoda ni ohero mang'eny, ohero mang'eny. Wuoro, ne gima koro wuoro timone, ne koro gima koro wuoro timone. To Dundo nonyiso Ondigo, ni Ondigo, in pod inyalo donjo, chak icham it yien. Ondigo nochamo it yien modonjo, nobet matin modonjo mochako okawo mula mochako owuok mochako ochamo it yien mochako to Odundo nonyise ni kinde ka kinde midwaro mineno ka pesa orumo tiduogi. Omiyo Odundo nodhi kamano. Odundo nodhi gi mula to kinde ka kinde noduogo. Odundo nobedo jamoko nogerore to jaode cha to nolal modhi kamano nikech ich lach. Odundo nobedo jamoko kamano nikech winjo wach. To jaode nodhi molal kamano nikech ich lach. Tinda adonga rom gi bao makanera. Okelonu sigana en an Dorcas Okelo kata Adori Nyamigingo ma nyamin Rembo. Sigana ni puonjowa niya nyithindo kik wabed uru jog ma igi lach. To moloyo nyathi bede ng'ama winjo wach. Kik ibede ng'ama kata ibedo ni ichando to samoro oseluongi kamoro idhi miu gimoro. Osewach ni adwa miyou kata chiemo ni. In koro iyi lach in idwaro mang'eny. Yudo mang'eny no biro negi. Chik iti iwinj wach kowach ni kik itim kama to kik itim. Akech dine winj wach okawo mana mula matin moromo lwete dikoro pod entie to dikoro pod onyalo dok mamede mana mula cha. To en tok teko ma en odhi ojuko okawo okapu kopong'. Omiyo noyudo kum makende. Nobedo nyadundo ma koro thim koro lich ok onyal wuotho ok onyal wuotho mochop dalane. Kum manomiye ne en mano. Wabeduru abeda joma romo. Samoro in oori onyisi ni dhi ikaw, samoro ne en mana maembe, maembe nitie opong'o odheru, to onyisi ni kaw akawa maembe mopong'o lweti to nikech kaka inyathi inyalo mana kawo maembe adek kata ang'wen kata ka ng'eny to abich. To inyalo chamo to kata korumo to pod inyalo duogo mamedi. To kijawuoro to ibiro neno ni in gigi koro idwa ni soyo ofuku, moko idwa soyo ei sweta, moko idwa soyo kia kanye, ibiro kawo mang'eny to samoro kum ema idhi yudo. Wabeduru nyithindo mawinjo wach, wabeduru nyithindo ma jowuoro, nyithindo ma ok tokgi tek ka tok akech. Ero uru kamano. Erokamano ahinya Duri Nyamigingo kuom miyowa sigana noendo ma bende wadong' dakika ang'wen kende to watie katika chenro ni endi mar tho tinda koro omiyo yiena mar mondo mi akaw ote mogik mag nyithindo ka Purity Achieng' Anyanga kod Ashley Anyanga masomo go Katuma Comprehensive School wacho na mos ne baba gi Anyanga Makopiyo jago Katuma wuod Arujo Wuoda. Erokamano ahinya Tevin Salim Omondi masomo God Kado Comprehensive School owacho kaendi ni en ja grade 2 omoso japuonjgi kaka Madam Diana, Madam Leah, head teacher Mr. Rapudo kod babane Omondi Okuta wuod Ohero Kochia. Erokamano ahinya. Hello Ramogi. Yes. Antie maber, ere nyathi? E, pod wan e chenro mar tho tinda, pod wan e chenro mar tho tinda. Dakika modong' gi adwa ni mondo mi wawen nyithindo line ema mondo mi atudra kod nyathi. Inyisa mana skul misome, grade ma intie gi joma idwa moso nikech sa Liam Aiden Ogore masomo Baro Lengo ECD en ja PP2 moso mama ne Dorka gi baba ne Joel Ogore ka gintie Nairobi, nyathigi Emmanuel Castro kod Emily Elizabeth kaachiel to kod kwargi Tabu kod dan gi min Grace. Erokamano ahinya. Hello Ramogi. Oh, pole. Ramogi. Hello. Hello Ramogi. Hello? Hello. Machiegni. Nyathi ergo. Hello. Hello, iluongi ni ng'a? Nyinga en Tina Siona Hawi. Masomo e skul mane? Asomo e skul mar Achunga Educational Center. Hawi, idwa moso jomage? Adwa moso mamawa Millicent Adhiambo gi babawa Wycliffe Adhiambo. Gi ng'awa kendo? Gi klas gi japuonjwa Madam Edi Sawe gi head teacher wa. Hello. Awinji, nyingi ng'a? Eh, yawa, network. Okay. Mano kanyo kaka network okethonwa yawa, yawa, yawa. Nyathi achiel mogik, Ramogi. Hello? Eh. Erego. Hello? Machiegni iluongi ni ng'a? Joseph Ochieng. Masomo e skul mane? Ojumbe Primary School. In the grade? 3. Ah, Joseph mosna ji, mosna ji, mosna ji mapiyo piyo. Amoso baba Isaac Ondi kaya Ojumbe. Gi mama Violet Anyango. Gi Madam Joel kaya Ojumbe. Gi Mr. George. Gi Madam Lydia kaya Ojumbe. Erokamano, erokamano ahinya. Gi kanyo nindo bende mwachopo godo e giko mar chenro ni endi mar tho tinda. Chieng' ngeso ma kawuono ne wantiere kod nyithinda ne wantiere kacha chande kod nyithinda iluongo ni Ombogo Comprehensive School ma bende watudore godo e yo makare kabisa gi nyithindo moorona ote machuok kaendi. Asanteni sana. Nyaka chieng' ngeso manyien wabotude chakre saa 3:15 nyaka rom kanyo saa 4. Chieng' ngeso manyien wantiere kod nyithind Ayany Primary School mawuok Kibra, Nairobi. Koro kete mana ka mar mondo mi ibi winj matut ahinya. Nyithindo duto matudre godo aweu gi sani nang'o? Bye bye. Mano ne chenro mar Tho Tinda e Radio Ramogi. En saa 4 okalo kod dakika achiel wayudo weche manyien e yo machuok kod Collins Okaka. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, kar chuny Radio Ramogi. Radio kar chuny Ramogi. Weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Kamoro amora mintie nyakoro mag ajwang' arwaki ni machiegni. Duol mandiko jopuonj e tich e pacho kaendi TAC koro ikwayo mondo mi ochule jopuonj manyocha ne nitiere tiegruok ma owinjore bed ni biro puonjo jopuonjre mag grade 9 kochakore higa manyien. Ma en kwayo mawuok kuom riwruog jopuonj mar KUPPET e kaunti ma Narok ma bende oluwo ni kata mana omenda ma balang' ma nyocha ne ichulogi mar silings 500 owinjore bed ni imede matin ka giwacho ni tiegruok ma kamano ne en mano ma bende jopuonjgo giwegi ne jochiwore. Soni walimu wa senior school, secondary school teachers waliitwa wakuje wafanye retooling. Retooling ambayo inasemekana itawasaidia wakati wanapopokea hao wanafunzi wa CBE ambao wanaingia secondary school. Tunataka kuhimiza Teacher Service Commission iweze kulipa hao walimu. Kuna ile stipend ambayo walikuwa wanastahili kulipwa mpaka saa hii, baada ya kufanya retooling hawajalipwa, na walimu walifanya sacrifice. Tunataka pia kuhimiza Teacher Service Commission kwamba walimu wakikuja retooling walipwe kulingana na job group yao. Tulishangaa kwa sababu mwalimu ameitwa na analipwa 500 kwa siku. Tulikubali ile kwa sababu ilikuwa imepangwa, lakini raundi hii lazima sasa TSC iambie walimu mapema kwamba italipa hao kiasi gani, ndio tuweze kujua, kwa sababu that is an abuse, a violation of labor practice. Komachielo en ni jotelo e duol mar din oganda jo-Salam mano Supkem kwedo lipode mag mibadhi ma itudogi godo. Jotelogo wacho ni onge omenda ma giseyako mawuok kuom riwruoge mag pinje maoko ma bende siro chenro maggi. Giwacho giwacho magi bang' jokanyo mag imams mawuok imbo mar Kenya dwaro ng'eyo kaka ne gitiyo kod omenda mag wuoth koda ka omenda masiro somb jopuonjre mawuok e familia ma yutogi ni piny ka koro gibwogo mar kawo okang' kaluwore kod mibadhi ma itudogi godogo ka giwacho ni ma en mana mieno gi chilo ma ok ging'eyo chakruok mare. The allegations raised by the said members of CIPK are malicious, provocative, and misleading to the Muslim community and Kenyans at large. We demand an apology or else legal action shall be taken against them. SUPKEM does not deal directly with bursaries. That program stopped over 11 years ago. Hatuwezi kusema ya kwamba tuombe tu msamaha peke yake. Tumeenda saa hizi ofisi ya DCI. Sisi ndo tumesoma katika Quran, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, usiende kuzungumza jambo kule nje na wewe unatoka mbele unaanza kushtumu watu pasina kujua kwamba ni ukweli ama ni uongo. Giko weche manyien e yo machuok. Watudre saa 5 e wang'e kendo ne weche manyien e yo machuok. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ne lendo mag kuyo, lendo mag ohala kaachiel kod lendo moyiedhi ka intiere boma ma Ndhiwa, chop Ndhiwa kata Unga Road machiegni gi Ndhiwa Muslim Mosque kata ywa tole namba mar 07 26 94 38 15. Ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor, Kijabe Street kata ywa tole namba mar 011 09 22 773 kata 07 85 40 3 8 20. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor, Oginga Odinga Street kata ywa tole namba mar 07 28 06 87 86. Nyakwa Ramogi, amosi kendo ni oyawre, amosi kendo ni oyawre kamoro amora ma intie. En saa 4:07 mano endo mar Onyango. Nyinga en Winnie Oduor nyaka puonja chenro machielo, chenro mar duond mine machakore sani nyaka rom kanyo endo saa 5 e wang'e mano mar Onyango. Kaka pile, ma en chenro mwatwake kanyakla achiel, wechego eko moriwo mine, wechego eko makelo familia kanyakla achiel, wechego eko makelo ji kanyakla, nikech kama miyo nitie weche bedo makare, kama miyo nitie bende oriwo oganda malach ahinya. Kawuono ni endi e chenro mar duond mine Nyakwar Ramogi abro bedo kaendi kod wendo ma bende wabro twak e wechego eko motenore korka rito nyithindo mago eko ma ojwang'. Antiere kaendi to kod wendo ma bende osebedo ka rito nyithindo mopogore opogore. Wabro ng'eyo nyithindo gi eki to seche moko oyudo gi e yo machalo nade, ka bende sirikal wacho ang'o e wi weche nyithindo gi eki ma ojwang'. Nyithindo aparo ni iseneno ga seche moko Nyakwar Ramogi ka ilande habari ni nyathi ma kama nokwany nyathi matin, miyo ojwang'o nyathine. Nitiere nyithindo moko ma bende dong' e familia kacha chande ok ojwang' gi to gidong' kiye. Wendo mantiere go e studio kaendi okawo ting' makende mar rito nyithindo gi eki mojwang', nyithindo makiye e kar jot moro Nairobi kaendi. Koro omiyo wadwa winjo ane matut kaka irito nyithindo gi eki Nyakwar Ramogi gi sigande kaka nochako. En sigana mok dadwar mar mondo mi obayi kata matin ka in ng'ama miyo, ma en chenro ma nyaka kata ber ka iwinjo Nyakwar Ramogi. Wachako chenro mar duond mine bang' thuolo machuok. Kina mama hoye! Kina mama hai! Kina mama hoye! Kina mama hai! Kina mama oye! Kina mama hai! Kina mama oye! Akina mama hai! Magharibi oye! Mashariki hai! Kusini oye! Kaskazini hai! Kina mama oye! Kina mama hai! Kina mama oye! Akina mama hai! Toka bara la Hindi hadi ziwa Victoria, milima Kenya hadi bonde letu la Ufa. Kenyan women can. Mama msilege wala msiogope, simameni kidete kina mama. Yes we can. Simama uhesabiwe, kura yako haki yako, maendeleo na ugatuzi kote Kenya. Kenyan women can. Kenyan women can. Kenyan women can. Kina mama oye, kina mama hai. Kina mama oye, akina mama hai. Magharibi oye, mashariki hai. Kusini oye, kaskazini hai. Kina mama oye, kina mama hai. Kina mama oye, akina mama. Stand up mama, powerful wa mama, hii Kenya ni yetu sisi sote. Kenyan women can. Mbiu ya mgambo imelia, kweli Kenya kuna jambo, meli yetu tayari kang'oa nanga. Yes we can. Kwa mama kwa sauti moja, tena kwa ujasiri, Kenya yetu jameni yetu hitaji. Kenyan women can. Kenyan women can. Kenyan women can. Kina mama oye, kina mama hai. Kina mama oye, akina mama hai. Magharibi oye, mashariki hai. Kusini oye, kaskazini hai. Kina mama oye, kina mama hai. Kina mama oye, kina mama hai. Mambo ni kama hayo kina mama. Kina mama ria. Kina mama tebe. Haya. Mambo ni kama hayo. Tuwapigie wamama wenzetu kura, kwani kura yako ni haki yako. Okay. Twaweza. Kina mama, twaweza. Mama wa Kenya, twaweza. Twaweza. Mama twaweza. Kenya nzima, twaweza. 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 Women of Kenya, twaweza. Kitu kimoja, twaweza. Simameni, msiogope. Mama, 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 mama. Kina mama, twaweza. Mama, twaweza. Mama, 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 twaweza. Mama, twaweza. Basa nyakwara mogiso winjo kanyo endo Idi Achieng' kamano ting'eni wachaka chaka chenro mar duond mine dakika gin 13 mosekalo kaendi tok sa 4 mano endo mar Onyango nyakwar Ramogi. Wachako kaendi achiel kachiel chenro mar duond mine nikech aneno ka wendona bende osemol e studio kaendi. Aneno ka wang'e ler, ok ang'eyo ni chalo nade nikech inyalo wacho ni jomoko wacho ga ni wang' wendo nyalo bedo maler to nitie kaka wendo oting'ore mopogore machiegni mar mondo mi imos nyikwa Ramogi Ajwang' ilerri ni nyingi to en ng'awa tiwuok kon mane. Erokamano nyaka puonja. Nyinga iluongo ni Pamela Adhiambo. An onyuola e kaunti Homa Bay, Karian. Adak Nairobi ka. Chon nachwako chang'a. Maduong' ne en dipot. To higa 17 Nyasaye nowara nawacho ni awe chang'a mondo arit nyithindo. Koro nawe chang'a, naokoka, arito nyithindo makiye mowiti. Nairobi ka. Nairobi ka. Erokamano ahinya Pamela. Machiegni wadwa ni mondo mi wawinj ane sigana mari kaka ne ichako eko ma intie sani ma koro irito nyithindo mago eko ma ojwang', nyithindo go eko ma bende nitiere nyaka kiye iye kanyo, ibiro nyisowa matut. To kapok wadhi ahinya, inyalo leronwa mana ikar dhi kaka iwachono ni chon nichwako chang'a. Nyiswa ngimani machon kapok ing'eyo kata kapok ichako Hope for Children Kenya. Erokamano nyaka puonja. Ngimana machon, ndaka chon nadak Nairobi, kong'o aseuso mang'eny. Najachwak chang'a, achopo koro awuok e chang'a, koro Nyasaye nowara. Naneno ni mondo awe chang'a mondo arit nyithindo, agone Nyasaye erokamano. Nikech an awuon anyuol, an gi nyithindo manyuolo. Nyithinda nanyuolo nyithindo 6. Nyithinda osomo, an gi digri 4. Tich ema onge. To nyithinda nokadho penj, an gi digri 4. Omiyo naneno nawarra, agone Nyasaye erokamano mondo arit nyithindo makiye. Mane Nyasaye magoyo, mane erokamano magone Nyasaye kuom wara, awuog e kong'o mondo arit nyithindo. Mama, kong'o ni chwake kuom higni maromo nade, to ang'o momiyo tich moro amora nokineno neno mana ni mondo mi idonj e chang'ani, ang'o mane oketi mana e chang'ani? Naonge dak maler kuom joma wasegi. Koro chon nadak adaka nauso maragwe kagolo Migori. Imaka gi jo city. Koro nachako uso kong'o ni matin matin. Nyaka adonjora e chwako nikech ne an gi school fees maduong'. Koro aneno ni kong'o ne nyalo konya mondo adieri kong'o nokonya mane nadonjo apuonjo nyithindo. Mana achulo fee, nyathina maduong' nosomo Ramba, nyathina mar ariyo nosomo Dede Girls, nyathina mar adek nosomo Agoro Sare, nyathina mar ang'wen nosomo Homa Bay High, nyathina mar abich nosomo Rero. Nyathina mar abich nosomo Embakasi Girls, nokadho penj. Nyathina mogik nosomo Orero, Orero High School, mane okadho kendo nyocha okadho university gi honors. Wow. Koro nikech nimaki korka uso oganda koni momiyo nineno ni ichako uso kuong koni. Nimaka. To yie koni be dong' ing'e ni sirikal ok dwar wach mar chang'ani. Wini. Koni ema ne tek. Koni koro ema ne tek imaki tininde sel. To koro ne ber ber kiduogo to iuse iuse iyudo kaka ichulo fee. Omiyo naneno nawuogi e kong'o mondo arit nyithindo mondo wiye oyue. Nikech meko nobara ndas. Erokamano ahinya. Makoro ni to ang'o manotimore ei magi duto te? Nyithindi osetieko somo koso nyithindi ne pod somo gi ndalono makoro iwe uso chang'a ka idhi chako kar Hope for Children? Ang'o manomiyo ineno ni koro iwe uso chang'a? Kaluwore gi kong'o manauso to nyithinda penj mane nyithinda kadho, naneno ni mano gweth. Maneno ni koro awe aweya chang'a mondo adog arit nyithindo makiya, agonego Nyasaye erokamano. Nikech kata ka nauso chang'a to nyithinda ne kadho penj. Omiyo naneno anena ni agone Nyasaye erokamano, arit nyithindo kuom nyithinda, umo nyithinda. Nikech nyithinda go to ok nometho. Ne ok gimadh kata sigara. Ne gikadho mana penj. E kinde gi ing'e ni kinde ma ng'ato uso kuong' ahinya ahinya to ma sirikal ok opuodhogi, in e bat marach mar sirikal. To bende iwacho ga ni chang'a ni en gimoro ma rana rana nyithind ji e gweng' kata kuma ne intiere. Mae in kaka ng'ama miyo ne iwinjo nade seche ma maendi timore, to kata joma ne nitie alwora mari bende ne nitiere lwedo mane siemi? Lwedo Maga nachwako gi skari nguru. Naomo skari nguru awendo lori kopong'. To kendo nabago mogo kaka madala. Kwa hivyo maga ne ok en manyalo rundo ji. Alafu ne an ng'ama wiye ler an ok amadh kong'o. Ok nayie mondo imadh kong'o excess mimer saidi. Nayieni ni madho matin tiwuok idhi e odi. To kendo be ne ok ayieni ni tedo chiemo kara ka imiyo ng'ato. Ng'ato kosemetho matin to dhi ochiem e ode. Koro wang' to ne siemi nikech ijaus kong'o lakini an ang'eyo ni meka gi nachwako gi skari nguru. Ing'e ni kong'o mang'eny ok gichwak gi skari nguru. En kaka molasses gik machal kamano to meka nachwako gi skari nguru. To isitose naneno ni Yesu ohera momiyo naweyo kong'o awarra nawarora. Matiende ni warruok ema nogoli e chwako kong'o niendi ka idhi mar mondo mi koro ikony nyithindo. Mondo akony nyithindo. E kinde mane iwuok in miyo noendo mong'ere kaka jachwak changa koro idwa chako tiyo gi nyithindo. Maendi wuodhni to nobedo nade mondo mi ji ong'eyi koro mopogore gi gima nitimo chande? Erokamano Winnie. Nene en gima nobiro gi malaika. Nikech nachiewo nachwako kong'o darambe 18. To nene Nyasaye onyisa gimoro gotieno ni we kong'o mondo irit nyithinda. Ne an gi jotich mane andiko kendo ne an ng'ama ne yudo pesa mang'eny. Naluongo jotich ni kauru kong'o mondo umuog e cho. Awe kong'o awarora. Nobedo kaka gimoro ma gimopogore ne fani. Ma golo amiyo ji darambe manene achwak akuoge kong'o. Nadong' gang'wen kende ema aolo ne nyithindo pi sani. Omiyo ji kata sa skache be ne ok oyie, nostuka. Lakini nobedo kaka Nyasaye nowuoyo koda. We kong'o mondo irit nyithindo. Ma en gima ne Nyasaye manomiya. Nobirona kaka, kaka lek. Luong ma Nyasaye manomiyo ichako wuoth manyien. Madok e tabu to ne ok adok chien. Koro nyiswa, koro iseweyo yo marach, isewuok e mudho, koro ineno ler, ichako rito nyithindo. Ok inyiswa kaka organization mari mar Hope for Children Kenya niendi nochakore. Nichake nang'o? Wuodh chake nochalo nade? Nachake achaka matin kane sirikal oseng'eyo ni awe kong'o madier. To chife koro nochako miya nyithindo matin. Kendo we kong'ono nomoro ji. Nomoro jopiny. Jopiny nochako achaka miya chiemo. Ne giwacho ni ka Pamela ma nyicha choko kong'o maduong' kama to warore, wadwa support mondo wa support nyithindo. Koro ji ne kelo akela chiemo, ji kelo akela lewni, achaka achaka matin. Bas adhi adhiya kamano Winnie, notek to ne ok oyot. Lakini nikech Nyasaye nosegola kocha ne ok anyal dok. Nawacho ni koro an arito nyithindo kata tek kata yot, gima nyicha malaika okelo na natim ma ema koro atimo. Ma nichako ka intiere odi, ne intiere Nairobi kaendi? Achake ka Nairobi, an pok agero ot moro amora kata mara. Ot mane idake? Nadar kar kong'o Winnie. Ma adhi apango ot. E wakati ma pod ne ane gi pesa moko matin. Adhi apango udi mag nyithindo, apango ayudo plot moro. Ji nohera, ng'ato miya miya plot. Floor achiel. Koro nyithindo machwo aketo ka, to nyithindo manyiri aketo ka. Kanyo ne pok achako dak gi nyithindo mowiti. Nikech nyithindo mowiti gi to gin nyaka sirikal amini ni inyalo. In gi chuny manyalo rito nyathi ma jandalo achiel. Ma koro ichako dak gi nyithindo makiye? Makiye ma wuonegi otho, nyithindo molal sirikal miya. Adago kendo jopiny ne konya aterogi e skul. Nitie mapuonjo nyaka university. Koro nyithindo mokwongo e kinde mane ichako gi to ne iyudo gi kanye? Sirikal ema ne miya. Matiende ni nidhi ma itimo nyaka registration ma en duol ma sirikal ong'iyo? Ya. Natimo registration ma sirikal nong'eyo na an gi barua mar nyithindo. To bang'e koro ayudo maduong' mar government. Koro ka intiere Nairobi, kinde ma sirikal kelo ni nyithindo gi eki, ne gin mana nyithindo ma owuok Nairobi kende koso ni igolo ni kuonde mopogore opogore koso ne itimo nade? Erokamano Winnie. Nyithindo arito ma Nairobi. Onge kaka nyithindo nyalo wuok e county moro. An arito ma nyithindo ma Nairobi ma sirikal oneno, children office oneno, chief oneno, polis oneno ni nyathini olal. Teriu ka Pamela orite. Nyathini min gi gi wuon gi notho. Koro kata somo ok osom, tereuru ka Pamela dhi konye. Okay. Mm. Erokamano ahinya koro Ramogi wantiere kaendi to kod miyo aluonge ga ni minwa Pamela ma bende osebedo ka rito nyithindo mago eko mojwang' ma kisungu dendo ni abandon nyithindo go eko molala kiwinjo nindo nyithindo ma kiye bende osebedo korito kaendi. Ok inyisowa ileronwa ni isetimo maendi kuom higni adi? Sani ma hika mar 17. Higni 17. Mm. Kisebedo osebedo kaendi korito nyithindo nyakwa Ramogi, nyithindo mojwang', nyithi kiye, nyithindo ma ochando. Wantiere kode e studio kaendi kwang'iyo wadwa ni koro mi wadhi matut ahinya ni to rito gi to chal nade Pamela rito nyithindo ma koro omiyi mokwongo kichakonwa gi e seche mwalose niendi in gi nyithindo adi Hope for Children mirito Winnie erokamano. Sani an gi nyithindo 53. Kane ochopo higa 2 manokadho, sirikal nowacho ni nyathi moro amora mirito to nigi jogi odogi. Nene sirikal oduoko nyithindo madongo te manarito thuchegi nikech gin ema ne gimiya to ne ging'eyogi. Nyathi mane akwongo kawo mowiti sani en gi mwaka 12. Guok ema nokwanye. To bang' ja mwaka 12 ni nyithindo 52 luwe e sechegi. En challenge nyaka puonja nikech sama nyathi okeli gi ndalo achiel, an ok anind malong'o kata otieno. Nikech kata sani an gi nyathi ma ja wiga 2, an gi nyathi ma ja wiga 3. To bende kaka nauso gigena chon ka tabu odonjo kuoma wakati mana asewe changa, koro anindo e double decker kata sani. Nikech udi mayudo ma jopiny nyalo chulona matin tabu mar rent, ok anyal dwaro ot maduong' naketo otanda, an anindo ga e double decker. Nyathi ma kaka sani ja wiga 2 ni akete malo, to ja wiga 3 to aketo piny mare e tiende. To anindo e pis matino e double decker. En challenge to nikech Nyasaye noseluonga, an aonge shida Itime moro. atima. E, atime atima. Erokamano ahinya. Ing'e ni kang'iyo kaendi kaka uluongoru en Hope for Children Kenya. Ok ilernwa mana matin Hope for Children Kenya niendi. Ere ng'ama dobiro gi paro mar mondo mi kama irese nyithindo uluonga kama endi ang'o mane obiro e wiyi seche ma ineno ni mondo mi chak kamoro ni Hope for Children? Erokamano Winnie. Naparo gimoro ni hope. Ing'e ni hope, hope e irito gima biro. In gadieri ni gino biro In gi biro. geno. In gi geno. Emomiyo nachake Hope for Children. An gi geno ni nyithinda gi gibiro bedo ji. Kendo gibiro konyo ndalo mabiro. Kata wuoda mana kwongo kwanyo mane akwongo miya gi sirikal mane guok okwanyo. Ogo mpira to en nyathi ma ja mwaka 12. E ogo mpira. Kwa hivyo en hope ber biro biro. To nachako aparo naluonge ni Kenya. Nikech wan e Kenya to mago nyithi Kenya. Eh. Tich maber ahinya misetiyo. Inyalo nyisowa ni e kindeni duto te higni 17 kisebedo ka irito nyithindo machalo kamagi, nyithindo mochando, nyithindo mojwang'. To kinde ma sirikal bende keloni nyithindo magiyudo kaendi, ere kaka iritri kod nyithindogi? Ere kaka ineno ni nyithindogi ochiemo, nyithindogi onindo, ichulo rent? In ng'at achiel koso un ji mang'eny? An ng'at achiel Winnie. Ere kaka ineno ni magi duto te otimore? Neema Winnie. Hope. Nyathi kasekawo kosekela gi polisi ikelo gi saa 8. Talemo. Talemo wacho ni Nyasaye in mikelo nyathini ka. Nikech sirikal to keloni to bang' kata bampa okia kuma biro aye. Kata nano ok obi miyi. Lakini alemo akoni Nyasaye ikelo nyathini ka nikech gibiro to gionge nying. Nying an machakogi. Akoni Nyasaye kel chak ma nyithindo madho. Kel nan ma nyi- ma nyithindo madho to kendo kel bampa. To nyithindo gi te Nyasaye ritnagi. Koro lemono koro abedo gi hope arito gima aselamo cha. Tipo ka ng'ato obiro mana gi nan. Tipo ka ng'ato obiro mana gi bampa. Tipo ka ng'ato okelo kata chak mar katon miluongo ni gine long life. Nikech ok gin nyithindo modhoth. Kata madongo gi pod gimadho chak. Nikech ok gidhoth, gin gi del ma weak. Chiemo ma gichamo be opogore gi nyithindo modhoth. Eh, eh, Hope for Children Kenya ogo tach kanye Nairobi kaendi? Opo Children Kenya ogo tach Kayole. Ee. E kinde ma intiere Kayole, inyalo nyisowa bende samoro nyithindo mikelo nigi gin nyithindo mi inyalo wacho nang'o, inyalo describe nang'o, giwuok kuonde machalo nade, iseyudo nyithindo ma machalo nade, king'iyo gigi te, samoro mokwany, makiye, mo ma polisi okeloni. Erokamano Winnie. Mana hope ema duogonie. Nyithindogi kokwanygi momiyagi, amiye nying. Nikech gibiro gi nying mar abandol. Amiye nying. Wapenjo nying mar Biblia. Ng'enyne gite gin gi nying mar Biblia. Achiel achiel madiyud ni nying. Lakini wamiyogi nying mar Biblia. Koro an tija rito, an ok tija ng'iyo ni nyathini kabila mane. An ok ang'i kabila, an tija arito nyithindogi, achako gi nying. Kuonde migologi gin kuonde machalo nade? Ang'e ni mokwany inyalo yud kuonde mopogore opogore. Nyathi dhi wito kata e lum. To gima aneno kuom joma wito nyithindo, giketo nyathini kama ging'e ni ng'ato biro kadho to biro winje. Moko itite church. Ibi, obiro e church, iwe ni e ng'ano kawo nyathi, en gi nyathi ma jandalo 3. Obiro lemo. Obet molemo, lemo, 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 odhi ogol sadaka. Koro ing'eyo ni ng'ani en ka. Kachopo to obiro miyo mama ma en go ni makna nyathina adhi e cho to mano e kaka odhi. Nitie kata mowe e church. Nitie mowit kata e tie aore. Ma kobiro to en chandruok sana nikech kore koyo odonjo. Wan gi shida mar kor. Ma Mama Lucy Hospital e kama agoye tach sama nyithindo tuo. Ne gimiyowa kata gima anyalo yawogo kor nyithindo mok ok ochuno ni nyaka chop kuro. Koro naseng'eyo ni ka nyathi aneno ka kore chal modwa fuolo, chal ma kore dwa moko, ayawo kore to oduogo aduoga sawa. Being ni in miyo no endo mabed gi nyithindo machiegni, to bende in gi nyithindo, yes. Nitie bende tuoche manyalo gore kuom nyithindo. Bende nitie kata tiegruok moko ma samoro bende iseyudo, nitie joma osebiro mosemiyi tiegruok mopogore opogore kaka nyithindo gi eki inyalo deal kodgi kinde ma gik machalo kamagi ochopo. Nitie kuonde moseluongwa, mosenyisa kaka nyathi inyalo deal go. Koro an awuon an professor no. An ng'ama ong'eyo, ng'ama osomo rito nyithindo. Nikech ang'eyo nyathi gi ndalo achiel, ang'eyo shida mar nyathi, an professor no. Ang'eyo shida mar nyathi, kaka nyathi act. Nyathini ka tuo, aneno chon. Ka en gima onego yedhe kibiro kata e oda Winnie, to iyudo ka yath opangore. Mwagolo osiptal. Omiyo an professor no ang'eyo. Erokamano ahinya. Anya koro mogi penjo, en sa mar penjo, en sa mar jiwruok kanyakla achiel. Iwinjo kanyo endo kapo ni ichako chenro, iwinjo kuma Mama Pamela owuoke kapok ochako rito nyithindo gieki. Iwinjo kanyo ka nochako kae chande kouso chang'a. Iwinjo kanyo endo fwenyruok mobiro ne mowacho ni koro to odwa tiyo nyithind, odwa tiyo ne ma, ting' mar rito nyithindo nikech Nyasaye bende osekonye ma nyithinde te osomo, kendo iwinjo ka nyithinde go osomo e skunde madongo dongo, skunde mabecho, matiende ni gin nyithindo ma ne tiyo matek kata ma bende riek. Koro nyaka kuma ochope ni wacho ni en gi nyithindo 53 ma orito gi e sani gwenge mag Kayole, Nairobi kaendi. Pod wabiro mana medo puonjore Pamela mar mondo mi inyiswa matut ahinya e wi rito nyithindo nyaka kuma ichope. Kapok akawo penjo, nitie gimoro kae mok adwa ni wiyi owil go. Adwa ni inyisa situation achiel kata gimoro achiel manotimore ne nyathi mosekelni ma nyaka sama waloseni endi wiyi ok nyal wil godo. Nyathi mane okel ma kata mane iyudo ma gino nie chunyi kama wiyi ok nyal wilgo nyaka chieng' ang'o mane otimore Erokamano nyaka puonja. 213 nokela nyathi ma guok nokwanyo. Nyathini kanokele nadak kode mama Lucy. Adak kode dwe nikech kore ne nene kore nothung' nokoyue madak kode dwe achiel. Nyathini ngima nyaka sani namiye nying mar naparo Israel kaka chon nene en gi tabu mm. noduog mogwedhe mm -hmm. to nachako aparo ni Kenyatta nowuok e jela jomowuok e jela ji ochukia mana achake Israel Kenyatta ongima kendo ogo mipira gi en gi higa 12 mm. kata nyicha oyudo medal machiegni mm. mm. kwa hivyo pa wiya ok nowil gi kaka nobiro ira mm. an awuon nyaka puonja gik matimo gin gik ma opogore mang'eny gi ombe mm. nikech an awuon anindo e ward mm. ka nyathina ni kata Kenyatta tanindo kuro nikech pod adwa mondo daktache owinj kaka ne nyathini tuo mm. a, mondo ami anyisgi adieri ka gibiro chako thiedho nyathi kor ka abiro kelo kata ng'ato ma, makonya abiro, abiro we kanyo mm -hmm. mm. Erokamano adwa ni mondo obi kora kawane mos akaw ane kaendi penjo kowuok kuomi kata wach ma intiere godo kata wach ma dijiwgo nikech kama giniendi ma Pamela timo odwaro samoro uh, ati gi dhok mane jalno endo mantiere godo nikech kitime ng'ato achiel to odwaro resources mang'eny mm. odwaro samoro pesa mang'eny mm. odwaro ni ibed gi kanyo endo maduong' ma nyithindo nyalo tugo nyithindo yudo ngima makare kabisa mm. to par ni magi duto te otime miyo ong'ato achiel kamano nyithindo to 53 mm. ma ka ok kony mar uh, jogo eko ma chunygi ler mm. to samoro kata geno ma Pamela wuoye niendi ok wanyal bedo ni waloso odiochieng' ma kawuono mm. 0 7 2 2 2 0 9 9 7 7 kata 0 7 3 3 9 9 9 0 0 3 nyakwa Ramogi akawo kaendi penjo ma intiere godo. Hello Ramogi. Hello Ramogi. Hello Ramogi. Machiegni. An Pastor Boss Sida mar Kugura Masogo. Mm. Eh, apenjo jatelo no ni eh, agone erokamano ahinya kuom tich motiyo mm. kendo wachni pako dile kabisa. To apenjo to guok ma jawuoro guok ma konwang'o gimoro kata e bungu to chama chama ni To guogni nokawo nyathini mokelo e dala koso notero ne, ne, ne kama en kama wuon-gi opidhe? Erokamano. Aya, obro duoki. Elo Ramogi? Eh, winj. Yes. Oyawore. Oyawore ahinya. Eh, ma irado gi Peter Onduto ma jama winjo. Machiegni Peter. Eh, mos na wendo. Erokamano amor. Eh, awinjo awinjo kaka nochako gi kama osegike. Mm. To koro apenje ni koro challenge mage ma entie go ma kaka no kaka ne en to gi sani kaka sani koro en. Mm. Onyisa challenges moneno karo namba mogik. Mm. Ok ang'e ni muda ma nochako kawogo nyithindo ni. Mm -hmm. Ok ang'e ni osegik nyaka osegik maromo nade to nitiere age moro ma kosechopo to ogolo nyithindo kanyo kose nyithindo bedo abeda kanyo mabed madongo. Erokamano oboduoko. Peter Ndoto ma joma wego. Asante sana. Hello Ramogi. Hello? Hello Ramogi. Pole sana. Aneno kanyo endo ka wito jawinjo ne nyalo chako itemo kendo penjo mari nikech sa wabro kawo mapiyo piyo. Hello Ramogi. Hello? Hello. Machiegni. Wachane. Antie maber aloso gi ng'a? Iloso gi Lorin ka Umer. Machiegni Lorin. Agone mama na erokamano maduong'. Mm. Asante. Otiyo tich maduong' kabisa. An be chunya ne gombo ga chako gir kailano lakini naonge gi support. Mm. Mm, naonge gi support. O, awinjo ni otiyo Kayole. Mm. Abo biro lime. Erokamano. Erokamano. Karibu. Abo biro lime. Aya. Mama Pamela wang' no owe kaka inyalo tudre kode kaendi eh, tok ka watieko chenro nyakwara Ramogi. To gie sani adwa ni mondo mi waduok ane magi. Eh, Poa, Pastor Boaz oduoko ni erokamano kuom tich maber mitiyo. Amen, amen. To otemo mana penjore ni to guok ma koneno gimoro to en odwa adwa ni mondo ocham ni nokawo nyathini to otero kanye eka mondo omi iyude. Guogni kuma nogole nyathi chal ma nogole kata e tie aora. Nikech no, ne gin guoge ariyo, nokawo nyathini to otere e odgi, od wuon guok. To sa abiriyo otieno, ne min wuon guok ne winjo ka nyathi ywak to guoge ne be ngok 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 kuom nyathi. Nowuok kong'iyo oko kacha to noneno ka guok okelo gimoro. Ka nodhi to oyudo ka guok okelo nyathi. Manende ogolo guogene ma nyathini nokawo. Apani ne pok ong'ad pende. Koro ne ne giwinjo biero. To biero noumore kama. To Nyasaye bende timo. Mane okawo nyathini mane otero ka polis. Mimi an koro polis ema noluonga. Kamiyi nyathino. E kamiya nyathino to nyisa ni nyathini guok okwanye tere e osiptal. Madak kode dwe. Erokamano Pastor. Erokamano ahinya. Peter Nduto openjo ni gin challenges mage ma samoro iseyudo kinde mokalo kaka ne in to kod sani. Erokamano Misekale. Peter Ondudo. An gi challenge maduong' nikech kata ot marite nyithindo en rent. Nitiere shida. Chak ma nyithindo gi madho en nan to achiel kende 2000. En tabu. Bampa miboyogo nyithindo gi en tabu. To for jumla kata moserit ma jomwaka 10 gi wiye, jomwaka 10, jomwaka 9, jomwaka 8 pod chiemo bedo ga gi challenge. Erokamano. Mano e gima iseneno Akadhe. sani. Erokamano ahinya. To Ka nyithindo tuo en tabu nikech ka nyathino tuo atero mama Lucy tidwa nachul pesa to en tabu. To penjo kae kendo ni nitiere age ma samoro ka nyithindo gi osegik tigolo gi koso, igolo gi koso. Itimo nang'o? Pok wachopo e age no. To ing'eyo Maduong' en ja 12 years. en ja 12 years. Pok wachopo e age no lakini okang' nogole kaka nyithindo mag ji. Ibiro idwaro ni omiyo aterogi e public school. Nikech ka ang' okadho maber Equity nyalo konye. An kod nia mondo nyithindo gi obed ji kiny. Kwa hivyo ok en ng'ama igolo agola, en ng'ama idak go gi kwe, irite, imiye hera, itere e public school, kura sike sa te kuom jopuonj mondo nyithindo gi kiny gibed ji. Eh. Koro ionge gi nia mar golo. Idwa ni mondo mi ikawe kaka nyithindi ma Nyithindi. kochopo kuma koro onyalo bedo kien eka mondo mi obedi obedi dwaro. Nikech kata an be nyithinda naonge gi dala to nyithindo napuonjo gidak e utegi, onge nyathi madako. Okay. Aya, erokamano ahinya. Lorino owacho ni ogoni erokamano kuom tich Erokamano, mitimo Lorino. maber. En be owacho ni gi chunye nodwaro mar mondo mi ochak gima chal gi mari niendi. To kata kamano support ok noyudo moromo. Obro biro mar mondo mi olimu. Karibu sana Lorino. Mzee Omanga wacho ni Winnie penj na jalony ka bende osebedo gi challenge moro ni samoro nyathi onindo to ka nosebedo to otimo nade, odhi odwoko gi ir sirikal koso oiko gi kende? Erokamano. Nyathi manindo ok waseneno mang'eny. Achiel ema naneno kane Nyasaye osekawo to nwatere Lang'ata. Okay. Eh. In manitiere koso nidwoko ne sirikal eka? Ah, ah. Macha nyathini en nyathi mowit. Itere kendi. Iike Lang'ata. Okay. Sawa sawa. Winnie Mosna Pamela, story mare chal mana kod stoch Paulo e Muma. Amen. Wuokie changa to children guidance ok yot. Koro Amen. penjo na en ma. Kwani sirikal miyo nyithindogo ka ok ong'eyo ni source of income mare bedo nade? Then bende gin mane gibedo affected kod wuok mar jogo ma wuok e pinje mag Amerika manyicho owuok kande. Then security mare chal nade nikech jokwal nyithindo target kuonde aina gi. Machielo, nyithindo mikwanyogi moko onyuol kod joma njalme, donge moro nyalo kawo kit janyuolne mahinye? Engineer Lazaro penjo kamano. Obiro chako gi mokwongo seche ma sirikal miyo nyithindo gieki. Erokamano. Sirikal kosemiyowa nyithindo to ok gishughulika. Nikech kata ka tero nyithindo Mama Lucy tidwa nachul. Ka nyathi dak e ward kigole idwa nachul. Mak mana labda adhi ka social worker to ging'eyowa. Oneno ruma ni mama ni ohero nyithindo nikech an ok abi oro ng'ato ter nyathi osiptal ka onge. Nyathina ka tuo tabiro dhi osiptal. Ma mondo mondo akaw thuolono kaka nyathina wuon. Eh. Okay. Dibed ni samoro un mane ubedo affected kod riwruoge moko mane tend piny Amerika ogolo pacho ka? Hapana. Okay. An pok ayudo mano. Security chal nade nikech wacho ni kuonde aila gi eki ma jokwal nyithindo ka gi target ga mondo gibi gibi gikwal nyithindo. Nyathina ok dikwal. Ochiel kama nitie kendo en gi gate oko. To kadhi Mama Lucy, adhi gi nyaka achiel ma an gor makonya rit mandiko. Kawuok kata adhi ka daktache to en kanyo nyathina ok ami ng'ato ni maki. Kwa hivyo aonge gi aonge chance moro amora ma ng'ato nyalo kwalo go nyathina. Kata kuma idak kaka Kata kama adake en kama safe, watchman ni oko. Erokamano ahinya. Owacho kaendi nyithindo mikwanyo gi moko onyuol kod joma njalni, donge moko nyalo kawo kit jonyuolgi mahinye? Erokamano Winnie. Gima timore in bende iseneno kata nyithindo mwanyuolo. Ka Nyasaye ok oumi to nyithindi chandi achanda. Omiyo ok adbi rango ni moro nonyuol gi jenre. Nyathi rango ng'ama orite. Damuna ema nyithindo gi biro luwo. Nikech kadok chien kang'iyo kuma natede, nitiere ng'at ma natedo ne jaseme onyuolo nyithindo mamuol, engineer environmental to gi nurse. Jawuoyi ariyo. Ne wawuok kuro chon, notho chon. Otho bang'wa kwasewuok. To ng'ani onge nyathi monyuolo machal kode. Nyathino damu morite nie min gi. Omiyo jendeke ok abi wacho nyathi moro biro bedo jendeke. Nikech kata monyuol gi uneno useneno e piny kaka nyithindo chando jonyuol. To mana mare monyuolo. E wuodhi ni endi nikech ka inyisowa ka endi rito nyithindo gi eki gik mikwano nwa ka koro kata janyuol achiel mondo mi ibed gi nyathi achiel matin ma itiek kode process ni mabed ng'ama duong' ok en tich ok en gino mayot. To in nyithindo gi duto te in go kanyakla achiel, ketogi kaendi kata yudo kaka ukonyoru bende samoro bedo shida. Nitie kata seche moko misega bet piny wacho ni yawa, an koro a give up. An koro gini ok anyal. Erokamano Winnie. Mano ok anyal. Gini malaika manokelo kuoma. Ka achwako konge nan gi pesa mang'eny malich. Ok anyal wacho na give up. Winnie. An e dala na arito nyithinda. Gima aywago ni sirikal omiye nyithindo gi lowo mondo ogednegi, mondo gidag e dalagi. Kata ng'ato ang'ata mogwedhi owuogi mondo odhi okaw lowo moro mondo ogerne nyithindo dalagi mondo wabed go kwe. An ok anyal give up maka nyithinda. Iparo ni ei Nairobi kaendi ang'o manyalo miyo dhano kata ng'eny gin joma mine ng'enyne ma jwang'o nyithindo gi kata ma wito nyithindo, ang'o manyalo miyo iparo ni Nairobi kaendi ji wito nyithindgi? Winnie, kaluwore kaka piny chal, wadhi kata polise, waneno ka polise challenge nyithindo, mon mawito nyithindo gi gin joma jokong'o gi jochode ochandore. Nitie tinde kata ineno sani chwo be pesa gi gionge go. Onge ng'ama biro miye. Ng'ato miyi kosemiyi to boligo. Ng'ani bedo piny oparo ni samoro en mana dhako ma yande owe kata nyithindo moko dala. Ong'iyo wacho na wit ma nikech onge kaka odwa dak. Onge. Ma e gima aparo, ok ang'eyo lakini aparo. Pek mar ngima dimi ng'ato bol nyathi, wit nyathine. Ma jakong'o Winnie. Ojaba, ojapap. Koro sama en gi nyathi matin kaka ineno me kaka ibiro e oda sa en tibiro gi nyathi ma 2 weeks. Adiyo gi nie batha. To ma dhi diye sa adi to kodhi kuche koyudo chiemo biro miyo wite. Okay, nyakwar Ramogi iwinjo kanyo endo minwa Pamela ma bende en min ji mang'eny, en min nyithindo mang'eny, nyithindo mojwang', nyithindo makiye, nyithindo go eko ma owiti. Nyakwar Ramogi osebedo kodgi kendo owacho kaendi ni nyathi ma kes momako chunye kabisa en nyathi mane okwany kod guok. Nyakwar Ramogi ma sani en jahigni 12 to owacho ni gima duong' mosebedo ka sude nyime en geno. bedo kod hope ni nyithindo gi odwa ni mondo ngimagi makiny bende orienye. En gino endo madwaro chuny, en gino endo madwaro ng'ama nigi chuny kaka mar dhano, nikech nyalone bende ok en nyalo ok en jalno endo ma onyalo manyalo timo gigi kende. Onyalo time mana ka oganda ema onywako. Jakwar Ramogi, aduogo kendo nikech ma en gima walose kanyakla. Adwa ni mondo mi achak akaw simbe mamoko bang' thuolo machuok kete mana ka. Hey, nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando anadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndiyo kungoja wiki 2. We, mimi ni government lakini kimeniramba. We? I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya ma civil servants kama mimi na yeye. Una apply saa hii na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga star 531 hash sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu star 531 hash na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi iko sorted. Kina mama hoye! Kina mama hai! Kina mama hoye! Kina mama hai! Kina mama oye! Kina mama hai! Kina mama oye! Akina mama hai! Magharibi oye! Mashariki hai! Kusini oye! Kaskazini hai! Kina mama oye! Kina mama hai! Kina mama oye! Akina mama hai! Toka bara la Hindi hadi ziwa Victoria, mlima Kenya hadi bonde letu la Ufa, Kenya ni mbinguni. Mama msilege wala msiogope. Nyakwaramogi bende iwinjo ka chunyi ohero bedo e alwora makare manikod yien mopidhi makelo lwasi mamit dakie. Bende igombo neno ka kidieny mabiro dak mamor nikech lwasi makare. To bende ihero pidho yien kod rito alworani. Bas, in ema wamanyi mar mondo mi wadhiali The Africa Champion of Trees Act Awards, ma en mich makende mikelo ni kod riwruok mar Kenya Forest Service komakore gi Blue Focus Africa, osechopo mar dhiali nikech kawo okenge makare mag keto lwasi ma majanalum ne kidieny makiny. En ng'awa mabiro yudo kata nyalo donjo e laro mich gi eki? To ere kaka ng'ato nyalo donjo e piem ma kamae? Michgi gin adi to gibiro koda ber mage ne jaloch? To chakore karang'o? Ne penjo gi eki duto kod mathoth, chik iti e Radio Ramogi wuok tich nyaka tich abich e chenrowa mar Kogwen kaachiel kod mos gi tich, iwinj ler mathoth ewi Act Awards mosirni kod Kenya Forest Service komakore gi Blue Focus Africa. Join the change makers, act today for a greener tomorrow. Sisi sote Kenya ni mbinguni. Mbiu ya mgambo imelia kweli, Kenya kuna jambo, meli yetu tayari kang'oa nanga. Yes we can, kwa mama kwa sauti moja, tena kwa ujasiri. Kenya yetu jameni, yetu hitaji. Kenyan women can, Kenyan women can, Kenyan women can. Kina mama oye, kina mama hai, kina mama oye, akina mama hai, magharibi oye, mashariki hai, kusini oye, kaskazini hai, kina mama oye, kina mama hai, kina mama oye, akina mama. Mambo ni kama hayo kina mama. Kina mama ria. Aya, nyakwaramogi, aneno ka saa mayo wang'wa kaendi wadwa ni bende watiek atieka yawa. Yawa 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 sani koro ema dhi ng'wech sani ema koro dhi ng'wech de be ni wanyalo bedo gi saa mwamedo do amedo nikech maendi en eh, gima oriwowa kanyakla achiel kaka oganda nyaka puonja twak chopo na yo makare kabisa kendo amor gi miyono kuom ting' mokawo nindo penjo na en ni nyithindogi kosebed, uh, kosebedo kodgi kuom ndalogo jonyuolgi bende osega biro koso gionge jonyuolgi chuth ng'uono obed kod miyono kuom tim makare motimo chieng' vitalis wuod gem karariyo wacho kamano onge kaka janyuol nyalo ng'eye kuma otere onge kaka janyuol nyalo ng'eyo kuma nyathini otere nyathini iwite kamoro nyathi mathin kosekawo kata dweche abich kata en mari ok ding'e ni en sirikal biro kawe to biro ng'e ni om nikech ombe machalo kaka mara ok ging'eny ji mang'eny girito nyithindo madongo kwa hivyo hakuna hiyo kesi sina onge onge jonyuol mosebiro Eh, Ma aonge go. nyathina, adwaro Aonge nyathina. go, aonge to go. kapo nono ni ng'ato debi chieng' moro ni odwaro nyathine ok onyal biro nikech mano sirikal biro deal kode nikech nyathi ikelona gi barua kondik abandol nying an mamiye mano kes mok nyalre erokamano erokamano ahinya iparo ni ang'o ma sirikal nyalo timo in kaka in kwayo minyalo bedo go sirikal mar mondo mi okony e cases mag nyithindo machalo kama Erokamano Winnie, an anyalo kwayo sirikal nikech rent chandowa. Gi- Gimiwa lowo mondo giged ne nyithindgi nikech magi nyithindgi hata yie rito negi kony machandowa kaka sani koro ni nyaka wachul bill osiptal Mama Lucy magi challenge ma an go nan ma nyithindo madho bampa gimoro amora akwayo sirikal marwa giwuog oko mondo giwinj news ma kawuono ni mm. mondo giluw kuma aye mondo gibi gine nyithindgi mm. ng'ama ochopo biro neno ruma mm -hmm. mm. Erokamano ahinya. Adong' kod dakika abich kende e, nyakwar Ramogi adwa ni mondo mi ang'i ane kaendi jogo eko moro penjo opogore opogore to kok kamano amak simbe adek kende mogik nyakwar Ramogi gi penjo. Hello Ramogi. Hello. Hello. Machiegni. Nyaka puonja. Antie. Oyawore. Oyawore ahinya. Mos na wendo ma kawuono. Akawo. Aeto maridhika. Eh, asante. Ya, kara, kara weyo timbe ma ma kaka chwako kong'o go Nyasaye matele. Amen. Ineno koweyo chwako kong'o ma Nyasaye oting'e malo momako yo machielo. Erokamano. Koro ok ang'eyo ni puonj mane manyalo miyo mine ma pod chweko kata mine ma pod nie e yore mok beyo ahinya. Ere kaka nyalo jiwogi mondo giwuog kanyo gidhi ong'ala machielo. Erokamano. To mar ariyo, oting' mokawo ni to en gi famili. Famili mare ni eri uh, wacho ang'o kata nene nade? Kose famili ni unge lwedo kose gigombo mondo koro owe. Erokamano ahinya. Hello Ramogi. Pole sana nikech sa ibiro dwoko mana mano ka wadhi nyime. Eh, puonj minyalo miyo mon ma samoro pod uh, nitiere ma pod ichwako kong'o kocha chande samoro gi in gi safari mari inyalo nyiso gi nang'o? Erokamano Winnie. An anyalo yie mondo kiluonga chieng' machielo tanyalo wuoyo kodgi. Nikech ang'eyo an to Nyasaye manoluonga. Lakini katinde aneno to aneno niya ji mang'eny oneno ni mano e tich nikech kata giwuok tineno ka giywak gikoni kwa nini igolowa to an to Nyasaye manogola ka chieng' achiel mipango mondo iluonga mondo awuo gi minegi abiro wuoyo kodgi Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Eh, to iwacho ka in gi family ni jawinjo no penjo ka ni to family ni to wacho ang'o e wach ni endi ting' ni gineno ni samoro pek koso gi sapoti koso gidwa ni we. Sama nachako nyathina maduong' noyudo kosetieko digri to noseyudo tich nokomor lakini koluwore kaka dhi omor kendo sapota koro nyithinda gi sapota nikech nyithinda gitiyo Erokamano. Aya, penj na wendo ka be gichiwo nyithindo for adoption Evans Omwa- Ony- oh, Onywany mawuok Homa Bay. Adoption ni ok ahere nikech kiserito nyathini minindogo e dabodeka mm. nyathini chalo damu yako mm. ka koro ikawe idhi miye ng'ato samoro ng'ani dhi chande koro chuny ok ohero adoption mm. Erokamano. Isekawe ka nyathini ma nyathini. Isekawe ka Ma ng'ato ka nyathini dwa ma golo- nyathini koro ka ng'ato biro kawe Sana sana ka iyudo nyathi ma pod tin ja one month iwacho nyathi ma sani in go matin mogik en two weeks gin jo gin gin gi ndalo achiel achiel wini kibiro kacha Ibiro nenogi, ibiro mor, ibiro ywak nikech ibiro nyithindo mabeyo, nyithindo ma smart, nyithindo ma e we. Koro idak kode, anindo kode double decker. Ka tichiwe adoption, an ok achitim adoption. Erokamano ahinya. Erokamano, Min Val ka nitiere lela owacho ni thanks to Pamela for the good work, en jachuny ayie kode. Pamela iwacho ka endi challenges opogore opogore, intie nyithindo ma jo 2 weeks, in gi nyithindo matindo, in gi nyithindo ma samoro dwaro weche mag osiptal, samoro nitie ng'ama winjowa gi e kinde ni endi, mahitaji mag nyithindo ng'eny. Samoro parapara ni yawa, anto lepa ka ber mana katero ne nyithindo. Nyithinda, nyathi, nyithinda kata nyathina oseingo lewni. Anto mogo antiere go kama ng'eny, we adhi atere ne Pamela okonyre godo. Anto antiere gi gina moro kaendi matin, waor ne Pamela, onyiew nego nyithindo nan. Samoro ng'ato nyalo tudre kodi e yo machalo nade mondo mi samoro ng'ama dwa golo kony e yo moro amora otudre kodi. Amen. Namba na en 07 en nono 0725 13 24 14. Badilisha na lugha yetu. Inyalo nuoyo kendo. 0725 13 24 14. Mano namba na. 24. 0 7 2 5 1 3 2 4 1 1 0725 1 3 2 4 1 4. Awinjo ka nitie jogo eko mosechako manyi. Giwaweya matin mondo watiek duond mine. Kasto wayieni ka idwaro biro mar mondo mi ine nyithindo gi eki, en gino ma en gino endo madwaro chuny mana ka jawinjo achiel owacho kaendi, nikech bed gi nyathi ma bende kuma isechope ni mane isetieko pidi. An kata mamana kuma nitie sani ka atero ne nyathina wacho ni kochako ywak na, "Ah, an asetieko pidi." To in kama anenie ni endi ma pod ipiro nyathi ma ja 2 weeks mokelni, en tich madwaro chuny kendo en tich maber mitimo. Wakwongo winj ane kaendi weche manyien e yo machuok kod Collins Okaka, kasto kwaduogo to ibiro miyowa wach mari mogik, Mama Pamela. Erokamano, Winnie. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi, aneno ka endi koromo saa 5, en thuolo mar yudo weche manyien e yo machuok kod Collins Okaka. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, kar chuny Radio Ramogi. Radio kar chuny Ramogi. Weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Kamoro amora mintiere, arwakini machiegni. Piny owacho ka konyore kod jochiw sir mamoko dwaro neno ni gikedo kod mibadhi mokwako sekta mar pi e pacho kaendi, kaluwore kod jogo ma bende nyaka sani pod tudo pi e tok chik, gino ma bende kaluwore kod jatend migawo mar pi Eric Muga wacho ni kelo pek ne sirikal kendo kidek kelo pek kotenore kod lek ma sirikal nigodo mar neno ni kachopo higa gana ariyo piero adek to miere mathoth e pacho kaendi ni kod pi maler. Muga wacho ni apisas ma bende tudore kod jopiny e chenro ma kamago ibiro kaw nigi okang' kaluwore kod chik. And revenue water is the killer to our water service providers. It is also a hindrance to our rate of expansion to greenfield areas. These are areas that previously don't have water. It is a serious challenge across the country, whereby mifereji inawekwa, unapata kwamba inatumika vibaya, inavunjavunjwa, wengine waenda kuipima scrap metal. Komachielo en ni sirikal koro idwaro mondo mi omiye pek maino kata okete maino margi e choro chenro mag somo ne jopuonjre e yo makare kendo gine ni omenda michwalo ne jopuonjre masiro sombgi ochopo e wang' sa. Kaluwore kod jaod bura ma Naivasha, Jane Kihara, en nyaka sani thoth sikunde ok nyal tayo chenro mag somo e yo makare. Wira ni deko mar omenda ma ichwalo ne sikunde pod ok ochopo, gino ma bende koro keto jopuonj madongo kama tek. Bende openjo penjo mathoth kotenore kod chenro ma sirikal sani nigodo mag empowerment e pacho kaendi, ma bende odwaro mondo mi sirikal omi oganda jo Kenya ler ni omenda ma kamano wuok kuma nade. Capitation is not coming. The children have opened school. And yet we can see a lot of squandering of resources in things they are calling empowerment. If you are not empowering that child in the school, don't need to empower grown-ups by giving them beans and 2,000 shillings. We are telling teachers not to send kids home. Yet there is no money. But we are asking ourselves, where is this money coming from? If we have not budgeted for these programs of empowerment, where is it coming from? Watudre sa auchiel e wang'e kendo ne weche manyien e yo machuok. Sa abiriyo kaka pile weche manyien e yono ma adimba. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Aya, nyakwa Ramogi, wasudo nyime kaendi. Adwa nakawo dakika mana machuok tu mag Jakablaka aneno kosechopo ka dakika ariyo. Nyisa ni dakika ariyo kende emomiya mar mondo mi watiek kod mama Pamela ma bende ne watwa godo e iye kaendi sa emong'adowa to wacho ni odiochieng' machielo oikore mar duogo mar mondo mi wapuonjre e yo yore mamoko kotenore kod sigana mare okinyi ma kawuononi. Pamela, antiere kod penjo ariyo madwa ni mondo mi iduokna kitieko. E, kasenyalo chaki inwoyo nambani eka itieko. Nyisa gimoro achiel mamiyo kata tek machalo nade pile ka pile kata iyudo ni koro tek ma koro niendi to koro onge kata nyuka mimadho onge kata matres orumo onge kata nan onge kata onge gimoro amora to nyaka tibed gi nyithindogi ang'o ma gino endo ma miyo itime pile ka pile sa ka sa ma kata otek maromo nade kasto adwa ni mondo mi nyisa mana thuolo machuok tu ni ka omiyi thuolo nyithindo ma Kenya mawinji gi e kindeni nyithindo ma matindo madang' bed ni winji ang'o en jipo mane minyalo miyo nyithindo kaka min gi koro in min nyithindo kasto mogik mogik ne jonyuol jorit nyithindogi kaachiel gi jonyuol majwang'o nyithindgi. Erokamano Winnie. Iwachona chage mane? Chakna kanyo kinyisa gima miyo idhi pile ka pile kata bedo ni tek machalo nade. Erokamano Winnie. Family ni. Nyithindi. Akuna onge chieng' minyalo wacho ni nyithinda gi kawuono agologi. Ama kawuono awe miyogi. An alemo. Ago chonga piny. Akoni chiemo ma waneno ka chako rumo Nyasaye. In kure or jogi. Omiyo onge chieng' manyalo wacho ni koro aweyo. Aweyo nade to magi family na Winnie. Ok anyal. Mano family ni kata tek machalo nade. Kata tek machal nade. Lemo. Mana ka Lemo. miyo dang' lam gi nyithinde Ni seche ma nyithinde, piny dhi matek. lemo. Erokamano ahinya. Nyathi Kenya ma winji kawuono wacho ni awinjo mama moro e Ramogi kaendi to wacho ni en minwa. Inyalo nyise ang'o? Erokamano nyithindwa duto me Kenya an mamau. Soduru kacha une nyithindu. Erokamano. Mago weteu, nyimegeu, to an to an mamau. Na nyithindo matindo samoro madhi skul in kaka ng'ama miyo inyalo nyisogi ang'o? Nyithindo madhi skul anyalo nyisogi ni gisom. Orang buk nikech an somo no Winnie mano e gima bende omiyo aonge stress. Ang'ama ong'eyo fuatilia somo. Adhi ir japuonj alosogo. Asike e sikul kila saa. Nyithindo mondo osom. Nyithindo mondo osom. Mine kaachiel to kod jonyuol duto te, jonyuol ariyo ma jorit nyithindo kamoro amora ma gintie. Inyalo nyisogi ang'o e wi rito nyithindo to kasto gi mine ma jwang'o nyithindgi inyalo nyisogi ang'o? Erokamano. Mine marito nyithindo anyalo gonu erokamano. Umed bedo gi chuny mar rito nyithindo. Nikech ok en chuny mayot, en chuny matek. To majwang'o nyithindo to wakwerou. Ni ng'i maber ni biro ti. To kiti to nyithindo gi nisewito. Unarudi wapi? Ng'ama biro mako badi en ng'a? In iling' kanyo iwito nyithindo, Pamela rito. To modhi ka Pamela gin nyithi sirikal. Ok onge chieng' achiel mane giduogni. Iti biro timo nang'o sama ibiro bedo mwaka 60, 70, 80, ibiro ng'ama noiki kitho. Erokamano ahinya mama Pamela, warwaki kendo odiechieng' machielo. Med tiyo matek, med mana bedo gi chuny nindo mar konyo. An gowini. Imed Asante. mana konyo nyithindo, imed mana ritogi maber. Erokamano. Ne ng'atno endo ma samoro dwaro mar mondo mi ochop kacha chande. Kinde mwachomo Disemba ng'eny ji timoga charity work mang'eny ahinya. Odwa ni opog lewni, odwa ni onyiew ne nyathi ma ja 2 weeks ma mama Pamela nitiere go chande chaka. Nyise kaka onyalo chopo iri. Namba yangu en 0725 13 24 14. 0725 13 24 14. Mano e nambana. Erokamano ahinya. An bende abiro bolo mara kanyo endo matin mar mondo mi nyathi bo oyude nan Erokamano, kawuono nyithindo Winnie. matindo mirito. In Erokamano, bende jawinjo Winnie. kiwinjo inyalo bolo ma Nyasaye ogwedhi godo kata mana tero in kind ma intiere go nyithindo chiem, nyithindo orwak lewni, nyithindo dhi skul. Kik irang ni tin. Erokamano. Matin no ka intie bola bola biro konyo gimoro. Erokamano ahinya. Warwaki kendo odiechieng' machielo, med mana bedo gi chunyno. Nyakwar Ramogi, mano kanyo endo ne en mama Pamela ma wantiere godo odiechieng' ma kawuono ni endi nyakwar Ramogi ka wang'iyo ting' ma intiere godo mar rito nyithindo mago eko mojwang'. Iwinjo kanyo endo sitori mare kama nochake gi kama koro entie nyaka sani ka ok mana chuny ok odwar ni nyaka isom migig kanyo nyakwar Ramogi kaka iwinjo kowuok kuom mama Pamela gigo eko mosetimo ok odwar ok ochuno ni nyaka ibed kod PhD eka itimo mano ok ochuno ni nyaka ibed kod milionde maromo nade eka ichop kuma ochope nendo to chuny mar bedo kata chuny mar dhano ema miyo mama Pamela osechopo kuma ochope nendo kendo timo gigo eko mosetimo. Chenro machielo mar duond mine biro biro ni chieng' ngeso manyien chakre saa 4 nyaka rom kanyo saa 5 nyaka Ramogi. Kaka kamano adwoko ni erokamano kuom bedo koda chakre saa 11 mar okinyi e chenro mopogore opogore. Iluonga ni Winnie Oduor nyaka puonja awe kendi e lwet Milton Jaka Black jirani mondo mi openja ne nyawo ni kawuono bo odhi tero pi e baf koso e chenro mar Benga Ramogi. Oditi masani iluonga ni Winnie Oduor nyaka puonja. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Afrina gola kachako wende nyamama dundo ngima na manya wayende nyargi wili bebi tageno Afrina gola kachako wende nyamama dundo ngima na manya wayende nyargi wili bebi tageno Wayende nene unyuolo nyako jipuoyo Afrina lando rieny kataya dhahabu kowuotho e ndara ji duto range Afrina e ber to weni Wayende nene unyuolo nyako jipuoyo Afrina lando rieny kataya dhahabu kowuotho e ndara ji duto range Afrina e ber to weni Oh, Afrina, a pretty girl. Adundo lake tar kachiewo koenyo mbanya tiduogi wuoro almasi wiye kolo samoro akoringa nyargi wili chal murabu Adundo lake tar kachiewo koenyo mbanya tiduogi wuoro almasi wiye kolo samoro akolinga nyargi wili chal murabu tar kachiewo Koenyo mbanya tiduogi wuoro Almasi wiye kolo samorwako rinda Nyar gi wili chal murabu Adundo lake tar kachiewo Koenyo mbanya tiduogi wuoro Almasi wiye kolo samorwako rinda Nyar gi wili chal murabu Jahera kama bete baby pi wang'a ho Kaparo ndalo rusa ka wan kodi Jahera kama bete baby pi wang'a ho Kaparo ndalo rusa ka wan kodi Obera nyar gawi nohani nirwaka gi mor Kabiro neni mwezi wa Disemba Obera nyar gawi nohani nirwaka gi mor Kabiro neni mwezi wa Disemba Rambanya nyarwa yende anino nyuoli gi ber Ichal malaika nyathi gi sipi Rambanya nyarwa yende anino nyuoli gi ber Ichal malaika nyathi gi sipi Ah, machiegni bwana. Apenji. Hey. Mano TV koso wan e sinema? En mana 75 inches kende to oler aduwa. Bwana. Hey. To dak isechanwa an bende aomoka. Sina milioni. Yaw ndhadhu mar soda ma idwaro mondo iyud thuolo mar loyo milionde modhuro mag pesa. Nyiew soda rapim mar milimita 300 obed Fanta, Coke, Sprite, Crest, Stony kata Novida. Or kod ma iyudo e bwo pekeno e namba mar 4 0 1 1 1. Sani inyalo loyo data bundles, omenda kata mana bedo milionea. Nyiew soda rapim mar milimita 300 e duka mantiere machiegni kodi mondo ichak safar mar bedo jaloch kawuono. Promotion ni en mar mar joma osechopo higni 18 kadhi nyime kende. Promotion ringo kochakre tarik 15 dwe mar aboro nyaka tarik 14 dwe mar 11 higani. Opuodhe kod BCLB namba 00 00 256. Weche kod chike mantiere nyaka luw. Tug kaitang'. Funua, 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 flavor, funua. Nyakwaramogi, sani koro inyalo relax kendo i-enjoy Christmas mari e yo manyangafu. Ma kokalo kuom Cooperative Bank makeloni riekni manyasani mag tiyo kod pesa. Ma kokalo kuom Coop ATM kod M-Kopa. Bengi mar Cooperative e bengi moyiedhi manyalo biro konyi oro pesa, kowo pesa kamoro amora ma intie e yo mayot nono maonge chudo moro amora. Ka in ja Kenya modak oko mar Kenya, inyalo oro ne wede osiepe pesa ka in kama intie no man Eliwinji wendi anyango nyadundo alisi Eliwinji wendi anyango nyadundo alisi Alisa luongo nyinge nyagibeno pondo manyamina wuor Alisa luongo nyinge nyagibeno pondo manyamina wuor Amor kaluongo nyinge nyar kindu karachuonyo Amor kaluongo nyinge nyar kindu karachuonyo Kanosomo sekondari kamagambo motieke penj Kanosomo sekondari kamagambo motieke penj Belio somo Mombasa nyadundo mama Belio somo Mombasa nyadundo mama Kochako puonjne sikul wagwe to nyithindo pako Kochako puonjne sikul wagwe to nyithindo pako Ochew puonje ma nyithindo yie kod chikege Ochew puonje ma nyithindo yie kod chikege Belidhuma ni mama kiwinjo Belidhuma ni mama kiwinjo nyadundo Kanyako somo gimaber ahinya nyanga luori nyakindu Kanyako somo gimaber ahinya nyanga luori nyakindu Joma dhiyo Nairobi buore odhi mos na Beldina Joma dhiyo Nairobi buore odhi mos na Beldina Jokilo duto wapako ka wapuoyi nyaka wuo Jokilo duto wapako ka wapuoyi nyaka wuo Kuom rwako welo tawuoro i Alice wapuoye nyaka wuo Kuom rwako welo tawuoro i Alice wapuoye nyaka wuo E dalau nyakindu anyango wadagi mitimo jopako E dalau nyakindu anyango wadagi mitimo jopako E dalau anyango nyadundo rienyo wadakati chung' suna E dalau anyango nyadundo rienyo wadakati chung' suna Rienyo wadakati chung' bita Ma Ramogi Radio. Rienyo wadakati chung' bita Iwinjo Ramogi Anyango Radio. wadakati chung' maseno Anyango wadakati chung' maseno Apenyo wadakati chung' nyabondo Apenyo wadakati chung' nyabondo Tumbo kubwa, nyama choma, choma wadhi githeri. Ah, Medina. Mon frère Sophie, Sophie Semek. Karibu Kenya. Ah, Flora. Mwenda Mari. Hale, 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 hale. Mano George Ramogi kaweronwa Beldina kinyi ochopo e saa 5:25. In gi thuolo inyalo orona ote kikwayo ngolo mano kokalo e WhatsApp namba marwa ma bende en namba mar Safaricom ka. Aneno ote ka wacho ni loud and clear, you make my weekend, Rumba Ramogi. Ma en Benga. Mano Dr. Idi Owiti Oele Beach Imbo Nyamonye kanyo. Kaeto ma to ne penjo mane dhi ne Winnie, owacho ni penj na windo ka be gichiwo nyithindo for adoption. Owacho ni en Evans kawuok Homa Bay. Wabiro miyo Winnie penjo no mondo obi openj wendo. Aya, kaeto wadhi komachielo bende ka wayudo Awino Lawi. Ing'e ni joma chon ne samoro ji nong'iyoga ni date ji romo saa 8. Mak mana ni nok ang'eyo ni jomoko kane dhi e date to law ma girwako pile cha ema girwakoga. Awino Lawi wacho ni weronwa Jane Atieno kowacho ni lepi manihero rwako ka wan gi date. Kochwa wako gi nyathi Onyango Jaragenya DC wadhi mos Kalando Jeni wadhi mos wachako penjo bondo kune Atieno kune nyaki Joyce nyako mohero. Kochwa wako gi nyathi Onyango Jaragenya DC wadhi mos Kalando Jeni wadhi mos wachako penjo bondo kune Atieno kune nyaki Joyce nyako mohero ya. Nyamara huyo makata nidhie nang'o unaye maji chopo ega wega hera kiweya malich mana kamano ichi niweyo koda pachi niweyo natimra nadeni nifanyaje mama. Josiepeni penjora gi chati, jani ni kure? Jani okego chieng', oke usene kakelo, ating'a gi adhiambo. Bebinya gi Peter, kipare jarumba. Faleti maniero rwako ga chieng' ma wan gi det kitgi nosiko e wang'a Gor Mahia wadhi neno to mano wan gi jen ani manyauyo makaka Nalando sulani nene gaga manenda parola Faleti maniero rwako ga chieng' ma wan gi det kitgi nosiko e wang'a Gor Mahia wadhi neno to mano wan gi jen ani manyauyo makagwa Nalando sulani nene gaga maneka parola Hey, debe nie noguyo do penji ni agoni thum miang'o Ne wasomo wan go nyalu un nyaluku. Mana wino lawi kaweronwa kanyo jena Atieno ochopo e saa 5:30 mar odiechieng'. Erokamano ahinya jogo ma oronwa ote ka. En wach maber mokalo. Ote bironwa mang'eny ka asedonjo kodi e chenro mar Benga Ramogi ka. E, owacho ni mora mar atari. E, owacho ni en kodwa nyaka giko e chenro ma kama e dier pacho ka waywago mana wuora manyocha nowewa Omwar dala mar Gem Masogo. E, mano iluongo ni Ochieng' Vitalis wuod Gem Karariw, pole sana. Kaeto machielo ni Jaka Black gini winjore maber e chuny boma ma Kisumo ka mano Dick mako ero baba Tony. Hello Jaka Black asedonjo an Timo Wino Awino Lawi. Indik, yes an Timo Awino Lawi. Erokamano Seth Owite ka ntiere iluongo nang'o Acha Post Buruburu Samburu County. Hey, we Iwacho ni winjowa maler sana. Miya moro mar Opiyo Bilongo. Abro miyi Opiyo Bilongo bang'e no ero. E, kanyo ero bende aneno ote machielo ng'ato orona voice note to voice note pod aketo message e computer koro voice note ok anyal kawo e computer direct. Abo ng'iyo kaka adloke e simu mondo e, koro wawinj ane gimiwacho. Ka ok kamano, lawruok mag anyuola. Owiti Origo. Ing'e lawruok mag anyuola? Winj ane. Mana kamano awinjo ka padono ok ler ahinya, pod adwa miyi mano Owiti Origo machielo nikech awinjo ka ok oler ok obina e yo makare. Wawinj awinja Oyugi Kaska mogo kod Owiti, Owiti Origo gi Kajulu Boys Band. Teenagers are building Chako gi dhok maneno mayie. Eh, aya twende kazi. Ing'e ni thumbe machon ne kuongo winyore eka kwanyo. Mano koro san winyore kwanyo. Oyugi kaka yandi luongowa, ne wago